Nyakorongo jongo soromo kanyo saa 12 mar okinyi. Okinyi ma jaber geno mara ni kamoro amora mintiere gweng' mintiere ichiew makare. Wan waseru kawuono en chieng' tarik 15 dwe mokwongo higa mar 2026. Machiegni ma en chenro mar Rupiny nyinga Sharon Ong'awo. Oyawore nyakwara Mugia Jong, kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono, ageno ni ichiew maber kendo ageno ni iikori mar dhi e kari mar orako. Wan bende wasechopo e studio kae mar mondo mi watayi e chenro mar Rupiny. Bed kodwa nyaka giko, nyinga Joyce Odur. Nyakwar Ramogi Jong oyawore kendo machiegni chenro ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango machiegni. Cleophas, Sharon. ichiew nade? Achiew maber manene. Chakre odiochieng' manyoro, Eh. naneni mana ka mogik saa abich. Aduogo kayudo kusedhi. Ufuoloru afuola ng'wech. Ada gocho to awacho ni piny. Niwewa kata mana oriti. Piny en piny. Oluchore. Koso ni dhi chamo Iluchore gimoro iwuok. to ok idwa ni waluwi. Eh, nitie kumoro bathe ka wacho ni ichame ichame nyama wet. Gi Gi Januar. fry. Eh. Iwinjo maber. Eh, mana Januar. Joyce chiew nade? Achiew makare, Eh. wago ni Nyasaye erokamano. Nyasaye ber kendo tayowa maber mochopo kaka kawuono. Weche thoth ahinya. Nyoro sama wawuok ka weche mag somo kapod iluwo. Akelo misori pod amedo siemo wang' jonyuol. Awan kode ka odiochieng' manyoro. Kendo iwacho ni en weche mapod dhi nyime yiero, yiero mag kupet kuonde mopogore opogore counties mopogore opogore mane obagi e weekend mokalo. Bende pod medo mana kelo liet. Ka moko kuom wacho ni ero yiero onego tim nade? Onego nuo. Chung' mar wach en mane? Adiera en mane? Sikunde moko to nyoro nopong'. St. George's ma Nairobi ka skund nyirino nyoro odiochieng' mar ariyo ji ang'eny moloyo odiochieng' mokwongo mane gintie. Ponono wigni te wadhi neno ka ji pod donjo e sikunde gi pogruok mopogore opogore ma pod nitie. Mago duto te wabiro bedo kwaluwo nikech nitiere moko kuom jonyuol ma bende kata samoro rito mar loko ne nyithindgi e sikul. Nyakwar Ngwejwang' bang' ma Cleophas biro bedo kakeloni weche manyien. Nonro mar gazet abiro bedo kakeloni chakre saa 12:30 nyaka saa 1 mar okinyi. Weche mopogore opogore omi pek e gazet, wach mar somo bende omi pek. Jopuonjre mane otimo penj mar KJSEA ma bende sani koro riwore gi skunde mago mag, mag senior. Ineno kanyo koro iwacho kanyo ni jopuonjre mahewo 800,000 pod nitiere dala. Wira nikech ang'o? Odiochieng' ma kawuono bende kik wiwa wil, piny Uganda dhi e dembe. Ting'eni piny Uganda ka dhi e dembe ne giloro mbui chieng' tich ariyo, ndalo ariyo kapok gidhi e yiero maduong' mabiro. Taneno ka jochung' gin aboro, Bobi Wine nitiere kanyo, Museveni ma bende koro kapo nono noyiere ma obiro bedo kochung' e seventh term. Koro the seventh koso e piny Uganda. Duto te nyaka rogo joga dhi bedo ka kelo ni e nonro mar gazet gi The Standard. Achiedh nade makoni kod kocha ma bende koro okwako kambi mano mar ndeke pachoka mano mar Kenya Airways. Nitiere ndeke 11 mawachore ni opiyo apiya piny. Wira ni gionge koda fuondni magi. Iwacho ni parts magi samoro ousi, samoro moko bende okwal e kind mamoko. Ma bende osebedo ka miyo jo ohala nitiere koda midhiero nikech wang'e ni ndeke mag Kenya Airways bende itiyo godo ahinya ahinya gi jo ohala. Ka waoro maua kadhi e pinje mamoko, maua sani kethore. Nitiere bende jowuoth ma bende deko kaluwore koda wuodhe ma bende koro ng'ikore. Duto te adhi bedo gi jafwambo Barack Oduor, adhi bedo ka keloni e nonro mar gazet kapok Joyce Oduor odonjo kod twak e chenro mar Rupiny. Nyakwar Ramogi Ajwang' e twak mokwongo okinyi ma kawuono abobedo kae kod jaod bura mano ma Suba South mano Caroli Omondi kama wabobedo ka wagoyo kata watwak kotudore kod siasa mar duond bura mar ODM. Ahinya ahinya to gi sani ma duond bura mar ODM osewacho ni obobedo ka oporo wach kod duond buche mamoko mar mondo mi gine kaka ginyalo donjo e riwruok mano motelo ne yiero mar 2027. Kopogore kod mano, jaod bura ma Suba South mano Caroli Omondi bende nosewacho ni e 2027 obochung' mak mana ni ok obobedo kochung' kod duond bura mar ODM. Ochane nang'o? To ang'o momiyo nyalo bedo ni jood bura mamoko bende bobedo ka keto tenge duond bura mar ODM to koro giriwore kod duond buche mamoko? Wabobedo kode e twak kochakore saa achiel nyaka saa ariyo gi nus mar okinyi. Bang' mano, kawuono en chieng' tich ang'wen, akia ni Sharon oikonwa pok mane? Kete aketa ka, dong' wachako higa to wachake gi sironyo. Koro ikete ka chakre saa ariyo gi nus nyaka saa adek mar okinyi mar mondo mi ing'e kit pok ma onagi timo. Cleophas, kawuono imakonwa wie rwath e chenro mar Mbaka Oromo. Be wadhi be be wadhi be wadhi bedo ka gi sironyo ndi. Wacho ni Sharon ochako mana gi Nyaka obed gi sironyo. sironyo. Mana marita rita ni pok ni to en mane. Aya abicho moro imanya kaka pango apango chupni. Mana Moko kumoro kamano. wacho ni talent opogore opogore nyakoro. Mane pok. Ma Sharon Ankelo kaeto bang'e Mbaka Oromo kawuono kae kang' wachako wachako kod twak ka wapenjo kacha ni lek mar Owalo en mane? Mano lek mar Eliud Owalo mosenyiso dwaro mare mar laro kom tend piny Kenya e yiero mabiro ma higa manyien ni to en ang'o ma odhire ma koro owacho ni chung' to nyaka ochung'. Ang'e ni kawuono kochako saa achiel gi nus Kata sa 2 odhi bedo kacha e redio Ramogi, kaeto bang'e ang' obiro wabed kode ka e yo machuok bende okone ogandawa ma po nono ok owinje e redio ni to en gi lek mane, paro mane ma entiere godo. Ka watieko mano, wadonjo e twak mar siasa kod telo madhi bedo kae kod Kennedy Ondiek, wadhi bedo kae kod Kasmuel Makoure kaachiel koda ka Dr. Agnes Salome Awuor madhi bedo e studio ma Kisumu. Wapenjo ka ne siasa to ahinya nyoro gima otimore e kaunti ma Nairobi ka, ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga ne nitiere kar dak ma Kibra. Osidhe kod jodong Luo ma Nairobi ka. Mano tiende nang'o? Siasa ochung' kama chal nade? Rowere ni kanye? Kasmuel en achiel kuom jogo mantiere ODM Youth League. Gin bende koko osegogi kacha. Gionge kata president. President margi wacho ni osewuok e bracket mar youth. Ni dano owuogi. Dong pod en youth leader. E kinde To en mano wacho ni Pod chama mar ODM oyie ne jatend ODM mano mar chung'. Pod en young at heart. Kabisa. Wadhi bedo kode ka watwagane weche mag siasa kod telo. Mano ka oromo kanyo sa 5 ang' watieke kanyo koro mojang kod ndiko masani e giko mar chenro. SMS line oyaw en 2 3 6 0 0. Facebook yudo gi nying mar Ramogi TV, YouTube wantiere kacha nying mar Ramogi TV Kenya. Kan be tudri kode e mbui duto te mag Facebook, X kod mano mar Instagram gi nying mar Cleophas Oluoch. Tudri kode nyakwara Ramogi Ajwang' kokalo e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Fan page mara e mbui mar Facebook yuda gi nying mar Sharon Ng'ao machiegni nikech ma en Rupinya. Mokwongo magi thund weche. Makoni beda beda ka mang'o madh nyaka chae gi principal no kok udura koro are nyoro to tamre ni mama aol gi dok e sikul bedo kenda. Shida en ang'o e skul? Chief kadhi to chief go chika nabi. Aseuso nyaka muer tebo manyaso form. Joma kowo ni pesa kowi simbe jomoko timaye. Yani salary, mshahara, we have asked you over and over again. Imagine two things which are basic needs for us. Insurance, comprehensive insurance cover and salaries. Machiegni nyakwar Ramogi Jwang' weche manyien okinyi ma kawuono kadhi bedo kata e nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokio nyaka Chisango. Wachako ka ni ogai mar UDA ma bende en jatend piny Kenya William Ruto koro omi thuolo gi duond burano mano mar chako lalruok gi duond buche mamoko gi lek mano mar loso riwruok mano mar siasa motelo ne yiero mar higa mar 2027 ma oyangi e romo mag kuku mag tend UDA ma obagi odiochieng' manyoro kendo mane ochuo e kom gi William Ruto owuon. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, lalruok gi ODM en achiel kuom weche ma omi pek e romono. Ne en romo mokawo seche buora mar kuku mar tend duond bura mar UDA. E bura mane ochuo e kom kod ogai mar duond burano ma en jatend piny William Ruto. E oboke mar Ramogi TV ochuoyo wang'e. Oyango ni kuku mar tend duond bura mar UDA ogonyo ogai mare thuolo mar timo lalruok kod duond buche mag siasa mamoko man kod lek mar loso piny owacho ka ranyisi ma onyiedho en duond burano mar ODM. E romono, duond bura mar UDA ochiwo thuolo ne Ruto mondo olos kaka duond burano to kod mano mar ODM biro bedo kod lalruok mar chopo kare twak mar loso riwruok motelo ne yiero. Romono oyango chopo kare mise 10 mane ochwe kogno KCC kod Prime Minister machon mosenindo Raila Odinga e kod jatend piny William Ruto higa mokalo. UDA oyiere mar keto e tim lipot mar NADCO mane onyuolo winjruok mar bedo kod piny owacho mar Manywanda. Lipot masani nie lwet ute mag od bura 2 mar seneto kod od bura mamalo. UDA bende omenyo malach okenge mag tayo yiero kod welo mag jotende e kor gwenge e kaka yor tego chamano. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Duond bura mar ODM koro lero ni onge chenro mano mar riembo jotelo manigi paro mopogore. Ogai mar duond burano Dr. Oburu Oginga owacho mano e romo mane gibedo godo e kar dak ma Kibra buore Nairobi kama ne girome gi oganda. Jafwambo marwa Eric Owenga nigi lerno. Bang' tend ODM ng'ado ni gibiro chako twak gi duond buche mamoko ne ikruok ne yiero ma higa manyien, ogai mar duond burano Dr. Oburu Oginga nolimo Kibra e buore Nairobi ka e okang' mokwongo mar chiwo lipot e wi twak ma nyo gibedo godo e kaunti ma Kilifi kaka jodito. Raila kila wakati alipotoka nje akirudi hapa Kenya, message ya kupatia Wakenya wote alikuwa anaanza na hapa Kibra. O Raila wakati yoyote alipokuwa anataka kutangaza kitu muhimu kwa Wakenya alikuwa anaanza na Kibra hapa. Kwa hivyo Kibra kwa historia yetu ya Kenya ya siasa ni muhimu zaidi. Limbe mar Oburu Kibra obiro seche ma duond burano apaka goyo kaluwore kod koso winjruok makare. E romo ma Kilifi chieng' wuok tich, moko kuom apisas madito mag ODM nobuono romono. Kata kamano, Oburu wacho ni ok gibi riembo ng'ato ka jogo madwa wuok to tim kamano mana giwegi. Tutajadiliana na vyama vingine kwa sababu hatuwezi kungojea mpaka siku ya uchaguzi. Ni lazima sisi kama chama cha ODM tujitayarishe, na hatuna nia ya kufukuza mtu yoyote kwa chama. Mtu akitaka kutoka kwa chama aondoke mwenyewe. Jodong Luo ma Nairobi nokawo thuolono mar sidho Oburu kaka ogai kendo jatelo mar oganda. Jotelo mag ODM mane oyuoro Kamkunji Kibra e duol achiel oramo ni onge dok chien e dwaro margi mar tiyo gi piny owacho motelo gi jatend piny William Ruto. Yeye party leader wetu aanzishe mazungumzo na vyama ambazo ziko like minded, ikianza na chama cha UDA, kwa sababu tuko ndani ya broad base. Sisi juzi tumesema party leader aanze mazungumzo rasmi. Hatutaki kuingia 2027 wakati hatujielewi. Na tumeamua kama wana ODM tutasimama tuhakikishe kwamba tumetengeneza serikali mwaka wa 2027. Tutatengeneza kama chama ama kama coalition. Ogai mar ODM Laktar Oburu olero ni en dwaro mare en ni ODM obed motegno motelo ne yiero ma higa 2027. Sisi ndio chama kubwa Kenya mzima kushinda vyama vingine vyote. Hatuwezi kwenda kwa meza kuongea na wengine tukiwa wanyonge. Tukiendelea mbele, sasa tutakuwa na chama kwa serikali ambaye sisi pia tutaunda, kwa serikali ambaye sisi pia tutakuwa na sauti zaidi. Koro ka koro jotelo mag ODM biro chako chenro mar limo alwora mopogore opogore e thur ka kaka okang' mar twak kod johera maggi e wi okang' ma gibiro kawo mar twak kod duond buche moko motelo ne yiero maduong' ma higa 2027. Eric Owenga, Ramogi TV, Kamkunji, Kibra, Nairobi County. Riwruok mano mag jood bura kadho nam chumbi koro oramo ni duond buch ODM nyaka to nywand pachgi e winjruok moro amora ma gichano timo gi duond buche mamoko kitimo ikruok ne yiero mabiro higa 2027. Kotenore kod jood bura ma Likoni, Mishi Mboko, jood burago mane oloso Mombasa oramo ni jatend migawo mag mwandu mantiere Bulo Hassan Joho nyaka keti ong'ala manyime twak makamago kaluwore ni kaluwore gi maino ma gikone osebedo go e duond burano. Tunaita Kiingereza technocrats, na kuna wale ambao watakuwa ni wanasiasa, wabunge, na hata kama kutakuwa na vitengo vingine, tunasema lazima viongozi wa pwani ama wa pwani wawakilishwe vilivyo. Apart from the discussion of His Excellency the President, any other positions, then the coastal leadership, coastal people should be recognized and awarded what deserves to them, because we are stakeholders and we are seriously going to be stakeholders going forward. The times when tulikuwa tunangojea maembe is long gone. Within ODM, the parties that are going to negotiate for and on behalf of ODM, Ali Hassan Joho must be in that table. And that is not negotiable. The coast has contributed heavily for ODM to be where it is. Kunegotiate mambo ya 2027, tunataka agenda ya pwani iwakilishe vilivyo, kwa sababu tunajua most of these big parties Wamekuwa na tendency ya kuneglect mambo ya pwani especially katika meza ya mazungumzo. E kinde ma jopuonjre mag grade mar 10 donjo e sikunde moko kuom sikunde moketie kidieny mano mar 4 koro ywak kuom lewo yudo jopuonjre ka kuomgi nyaka nyoro mano oseyudo mana jopuonjre manok. Sikunde sekondar kaka Cheni, Kasinga e kind mamoko oseyudo matin ne jopuonjre 5 mano ka irango ka Kiima Kimwe to pok oyudo kata japuonjre achiel. Ka moko kuom jonyuol koni gionge omenda mano mar tero jopuonjre e sikundego. Judith Omondi miwa ler. Okinyi mar odiochieng' mar 3 mar donjo mar jopuonjre mag grade mar 9 e senior sekondar, walimo moko kuom skunde mag cluster 4 e kaunti ma Machakos, kendo Kasinga waromo kod japuonjre mobedo mar 4 mariwore kod skundni yare wuok tich mane jopuonjre ochako donjo e skunde. Nilikuwa nasomea Iluvia Comprehensive School. Nilikuwa nimeitwa at Ngelani High School Boys boarding, na kwa sababu mzazi hakuwa na uwezo wa kunipeleka in that school, tukaona tukapendelea tukuja hapa Cheni and tumemaliza kuadmitiwa. Skundni japuonj maduong' yango ni ne omi jopuonjre 90 kata bed ni gin kod thuolo mar jopuonjre 150 e klas mar grade mar 10. Ka nyaka sani jopuonjre 4 kende ema giseneno. We had a projection of 150 students, 3 streams. The government has placed only 96 students. So we have a deficit of 64. That the students who have been placed to come to Kasinga Secondary have not turned up, and this is the second day. As per today, honestly, I've admitted only 4 students. Day 2, 4 students. And 4 students, the 4 students whom I have admitted are not ready to settle in class. They are lacking 1 or 2, 3 things, and others were coming to look at how the school is and where it is, so that they can go back and come prepared to settle. Japuonjno bende koni, jopuonjre mane omi thuolo mar somo e skundno gin jopuonjre maya mabor kendo ok nyal nyalo dhi e skundno kaluwore ni en day school kata skul ma jopuonjre dokie pacho. Students who have been placed to join schools which are C4, like Kasinga Senior School, come from very far from where the school is situated. Kasinga Secondary School is a full day school. My students who have been placed on the portal come all the way from Kajiado, all the way from Kathiani, Kangundo, Mwala. Skunde mamoko mawalimo kaka Kieni, mabende en cluster 4 oseyudo mana jopuonjre 3 ka Kiima Kimwe to kata ndach japuonjre 1 ema pok oneno. Jodak ma alworani man kod jopuonjre koni gionge kod omenda mar chulo mar somo. Watoto kuingia shule ni juu wazazi hawana pesa. Income iko chini kiasi. Wazazi wanaendelea na kutafuta pesa juu wapeleke watoto shule. Huko tumetoka na fare, kukuja hapa tumekuja na fare. Itabidi turudi na ingine. Na wakati mtoto anakaa nyumbani anaendelea na kupoteza wakati. Thoth skunde gi nyicha osetimo ikruok mar senior sekondar kendo moko kuomgi ni kod masinde kaka kompyuta ka koro gidwaro mondo mi migawo mar somo oresgi. Judith Omondi, Ramogi TV. Kapod wantiere weche motenore kod somo, jopuonjre 3 kende ma osechopo e sikul mano mar Got Kwach Secondary e ward ma Makalda Kanyarwanda sub county ma Nyatike, mano nyaka nyocha yaw sikunde juma mokalo. Ka koro jokanyo mamoko e sekta mar somo nitiere kod luoro ni sikundni dhi podho. Jojuma miwa ler. Juma mar 2 tok yepo mar sikunde pacho kae, mana jopuonjre 3 kuom jopuonjre malo 50 mar skulno mar God Kwach e sub county ma Nyatike emochopo e sikul. Jopuonjre ma oyawo sikulgi oting'o 2 mantie klas 12 kod 1 mantie klas 11. E kinde limbe mar skundni ne wayudo ka onge chenro mar somo malong'o madhi nyime ka jopuonjre 3 go ne somo mana kendgi, ka jopuonj Sanja ma oriko ne ochopo e sikulno ne oriko ywe tie yien kar saa 3 mar okinyi. Sikundni mar God Kwach manochakre higa mar 2015 nitiere kod gige somo mabeyo ka kata klese olos maber kendo ka dier ot oket nyaka tiles. Penjo maduong' en ni to chopo nade ma sikundni koro odong' kod jopuonjre 3 kende. Ndi nyobiro kende ka indik pile pile, nyobiro samoro oyudo ng'ato achiel, samoro gin ma japuonj no eh, principal ema koni bed abeda ka ma ang' omadh nyaka chae gi principal no kok oduogo dala. Koro are nyoro to tamre ni mama aol gi dok e sikul bedo kenda. Koro abe kaka chwale ni dhi idhi bed e sikul, tama en dala. Gombo gi chunya matut ni ka obed mana maber nikech kaka anyalo tere kuma chielo onge. Mana ka ng'ate mojola to nyalo dhi. An apana an e board, the first board mane, mane antie, wawe ka form 1 streams ariyo. To sani to koro odok to nyithindo nyithindo adi? Adek. Mano en dok chien kabisa. Kaluwore gi bedo ni nyithindo namba mar nyithindo e secondary dok piny tam ka tam, kelo negative attitudes kuom jonyuol gi nyithindo mawuok e primary mar biro somo ka. A wadwaro kawuono ni board mar skundni gi administration owuog oko mondo onyiswa chandruok maduong' man kanyo. Moko kuom jonyuol kod oganda mawuok e alwora mar sikulni ka otelni kod Eli Duro ne olimo sikulni ka gimanyo duoko giomo jopuonjre koro dar e sikulni. Wach mokwongo en performance mar skul ma osedok chien en dok chien mokadho mar skul kaluwore kod somo man ka kata management. So wan kaka jokar ka wan concerned. Kawuono en juma mar ariyo nyaka nyo yaw skul. Nyithindo pod ok odonjo e skul, usenyo ni nyithindo ariyo kende. The board kata management mar skul pod ok oluongo jonyuol motimo bura monyisowa ni shida en ang'o e skul. Sani mwawuoye ka ni en higa auchiel ka sikundni pok oyudo kata C. Kendo nyithindo mane biro ka ok gin nyithindo mofuwo. Nyithindo yudo dika to wamanyo negi sikunde kuonde moko to gidhi gitimo penj. Kata manyoro wuok ka, manyoro manyocha ogol, manyoro timo penj higa mokalo. Achiel nyoyudo B+, achiel ochako oyudo C+. Ywak nitie duoko marach e penj maduong' ma skundni osebedo godo kuom higni maromo adek mokalo ema osemiyo jopuonjre osebedo ka koro dar kendo dhi e skunde mamoko. Kane watimo penj ka in 2021 ne wan over 300 kendo kanyo nwakadho penj. I'm one of the students mano excel well and pursued to campus. Sikundwa ni entie kae sani eri kata ka ubiro nudwa ng'iyo ni to bende nyithindo ka somo ginyalo somo gotieno taya onge. Last year ne wabedo gi meeting ka kod our area MP mane wanyise sida mar skundni. Jonyuol mag sikundni mar God Kwach kod oganda mamoko mane ochako sikundni wach ni lokruok nyalo mana bedo ka sikundni koro tim lokruok e tende ma oting'o jokanyo mag board mar sikulni. Gimomiyo odok chien en ang'o? Administration ok ber mar sikul. Board manitie ok nyal wacho issue mondo mi gilos sikul obed makare. MC ma Makalla Kanyarwanda Felix Okwanyo okwayo migawo mar somo mondo koro okonygi e chiero sikulni ka omedo ni en kaka MCA ma skul yudore e ward mare odhi loso bura kod jokanyo duto e sekta mar somo mar ng'iyo kaka inyalo res sikulni. Skul ma jopiny emogero, community emogero kokawo pesa gi otuonore chiemo ka gigero skundgi to kasto koro ni koro school collapse is paining me. So mjumbe call a stakeholders meeting. Luong jo Nyatike te, principals te, gi stakeholders te mondo wabed piny mondo ng'i to ang'o ma jo Nyatike olak, skunde ma Nyatike olak ma we cannot perform as other schools. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ne George Juma ne sigana no mano ma sikul ma pono dong' gunda. E weche mag somo podi, jopuonjre moko ariyo manyiri e kar chung' bura mano ma Homa Bay Town mane orieny e piny mar grade mar ochiko. Lek margi mar dhi nyime kod somo nyalo gore piny kaluwore gi chan mano ma okwako miere ma giwuokie ma ok nyal miyo giyud sikul fees mano kod gige somo mamoko. Jafwambo marwa Ali Abich miyo ler mar wachno. Kata odok ni jopuonjre mane otimo penj mag grade ochiko ne osechako donjo e skunde mopogore mane oluonggie ne somo mar tam mokwongo, to moko kuom jopuonjrego to pod piny ochamo kod jonyuolgi nikech onge mar school fees kod mwandu mamoko ma ginyalo donjogo e skunde mane oluonggie. E gweng' ma Nyatagwe kar chud bura ma Homa Bay Town, japuonjre Pamela Tieno mane otimo penj e skund primary ma Nyalkinyi kendo oyudo points 66 ne oluongi e skund nyiri ma Butere, to kata kamano lek mare mar bedo laktar oneno ka nyalo nimo nikech onge mar school fees. Ka natimo grade 9 an gi 66 points kendo natimo pathway mar STEM. Lek mara ne en ni nadwa timo nadwa pursue career mara in medicine. Koro ka naduogo ot to pesa onge. Koro kanyiso mama to onyisa ni ok onyal tera skul. Koro abet abeda e ot pesa onge. Jok mane wasomogo Monday by tarik 12 nitie jok mochako osechako donjo skul. An ok anyal donjo skul kaluwore ni pesa onge. Koro akwayo akwaya ka nitie ng'at manyalo konya mondo adhi skul. Min japuonjre no Linet Adhiambo kaachiel kod kwargi wacho ni chan mokwako dalagi osetamogi yudo riekni ma ginyalo terogo Butere Girls kama ne oluonge kane gikwayo jotelo mopogore kaachiel kod joma chunygi ni thuolo mondo oyie oresgi. To nyalo tama kaka ater nyathi skul onge. Naloko to nagora piny, onda manaloko madachuo e lweta nogore piny. Wuon gi bende onge gimoro amora matimo. Koro kaka nobiro embe chuny nyathi, kaka nyathi ywak ne thage, kaka nowuok nyoro, pok oduogo nyaka sani. Kago simbe ok ayude, nikech ka nobiro to oyudo ka nyathi ywak to owacho ni Butere kuma noluonge ne madwa nodhiye. Koro pod amoko gi nyathi, masika wa nyathi ni mondo oling' aling'a skul moluonge no obro dhiye. Nyakwara ni kaka anene ni piny oyiech joodwa. Akwayo ni kaber ayudo jakony moro manyalo konyo nyathi nikech nyathi ywak ma koro dwa kata derena dala. To e gweng' ma Nyalkinye kar chud bura ma Homa Bay town, japuonjre Letitia Tieno ma bende notimo penj mare e skul achielno kendo oyudo points 64 bende pod okwamo pacho kata bang' yudo gwel e skund nyiri ma Kisumu ka okoni lek mare mar bedo midusa nyalo gore e buru poni ok oyudo thuolo mar dhi nyime kod chenro mag somo. Tunatimo penj klas 19, tunagombo dhi skul, janyuol onge kwa, janyuol onge gima nyalo konyago. Onge gimoro, tagombo dhi sikul, ng'ama nyalo konya, konya dhi sikul. Yuto malong'o aonge go ma dang' atere e skul manoluonge, noluonge Kisumu Girls. To daher mondo sirikal kata well wishers mantie omakna bad nyathina ni mondo oyud kaka nyalo dhi skul. Pek ma an go, tich matiyo malong'o onge, atiyo mana hotel to wuon gi pesa ni nigi ng'ol ok nyal yudo jua kali mago. Wuon gi nwago kokoto to kidi lo noa malo to ogore onding'e. Japuonj maduong' e skund primar ma Nyalkinyi Charles Odeny wacho ni jopuonjre ariyogo gin e kind jopuonjre manorieny e penj kendo wigi bith kane okwayo joma chunygi ni thuolo mondo oyie oresgi. Nyithindo moko ne nigi sida ma koni gi kocha kuom donjo e skul, to malich ahinya ne an gi nyithindo ariyo mane oluonge e C1 schools, to jonyuolgi osebedo ka gomo chiemo koni gi koni mondo gidonji. Koro nyaka sani wan gi chandruok serious. An kaka head teacher asewinjo malit kabisa gi wach mag nyithindogi. Koro akwayo ka nitiere ng'ama nyalo konyonwa nyithindogi mondo ochop lekgi. Magi nyithindo gin nyiri ma very potential, gin very disciplined and still very young, to giriek be. E kinde ma jopuonjre manotimo penj mag grade 9 higa mokalo dhi nyime kod donjo e grade 10 e skunde mopogore manoluongie, lek mag jopuonjre ariyo manyiri gi eki samoro nyalo ruombore piny kaluwore kod onge mar school fees momiyo pod gin pacho. Maendi be nyalo duoko chien okenge mosebed kigoyo kod sirikal kaachiel kod migepe mamoko e kaunti ma Homa Bay kaendi e siro somb jopuonjre manyiri. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jogo manyalo konyo jopuonjre ariyogo mondo mi okonygi, mago jogo manyalo mako lwetgi gichop lek margi mano mar somo ochop kare. Kamachielo ne okoromo e kaunti ma Siaya, chenro mar kawo opande kod ndikruok kaka jolut ombulu ochopo odiochieng' mare mar 2 mano e kar chung' bura mano mar Alego Usonga e kaunti ma Siaya. Kaka Steve Biko lero, kwan mathoth mag jodongo bende medo mana nyiedhore e lela kendo kawo opande ka giywago midhiero magikale kuom rem bedo maonge opande. Ariyo mar kawo opande kar chung' bura ma Alego Usonga, jopiny nomondo kar romgi mar yudo chenro ni mitimo nono. Ondamo manok kende kiwuok e library Malunyu e ward ma Usonga, wayudo Michael Onyango, jaduong' ma jahigni 74 kendo osedak maonge opande chakre higa 1982 mane owito opandene kowuok nam chumbi kendo duogo pacho. ID mwanzo nilichukua 71 ile ya blue, nikakaa nayo nilipokuwa 82 1982 nikiwa nikirudi hapo, nakuja hivi natoka Mombasa narudi, ilipotea ndani ya gari. Sasa kuanzia hapo silichukua ID yoyote. Kuom higni go duto, Onyango lero ni osetemo manyo opande to kata kamano pok wuodhe onyuolo lemo kaluwore kod bor mar boma ma Siaya kod nengo mamalo mar kawo opande. Asebedo kaonge opande, asetemo dwaro kuom higni go te mopande Naduogo to koro chunya ochido aseyo kuom chife chife to chief kadhiye to chief gowa chika na bi. Asewuotho nyaka Muer, Thebo majaso form. Kasejaso form to kendo onge gima tire. Moko kuom wede Michael lero ni giseyudo kinde matek mar dak kode nimar ok nyal orne omenda e simu ka achudhe moko bende rem ma ok ochwalone omenda mosiepe kod wede orone. Osebedo kokali sida ma kata wuoyo moyarono en mana dhok momosni nikech opande e gimoro amora ma kiongogo to kata mana pesa ok nyal kowni. Joma kowoni pesa kowi simbe jomoko timaye. To kata mana age ma en gono oromo kawo mondo okawe mondo sirikal omiye ga gima tin mar konyruok. Bedo matek kabisa. Nkupa tiyo nera gini ema konyaga makonaga pesa. Nera au megena moko manu makor mama ni maminwa ni ema konyaga. Kaluwore kod Paul Kanoti, ruoth morito Usonga location, kwan mathoth mar jodongo ma hikgi oniang' to onge opande kae inyalo tud gi tich mane jodongo gitimo e bombe maoko, gino manomiyo girem chopo pacho mar kawo opande kuom thuolono duto, wach manosir kod jaduong' Wilson Omondi. Mombasa ne wadhi kuro ka en bunge to watemo mondo mi warwak mwandu maa e pinje mek wagunda to ne warwako mwarwako ndalo Moi, warwake Kibaki, waduogo go dala ka. Nitie jodongo manok nyal ndikre e pes jodongo cha nikech ne gionge opande. Koro kaka nyocha okele machiegni to gol chudo cha omiyo gibiro machiegni emomiyo koro ineno ka ji ng'eny kama mapok oyudo opande. Ka koro sirkal okelo chenro mar kawo opande nono, Michael Onyango kod jowetene mamoko onyiso mor margi ni mar mae biro reso fukegi kendo konyogi e yudo chenro mag sirkal kaka SHA, omenda jodongo, bedo gi ong'we yamo mar tiyo gi M-Pesa e kind chenro mamoko. Kendo agonu erokamano. Nyasaye omedu. Temuru matek umi vijende kipande ma kik dong' kata achiel hasa Usonga to dong' chien. Ka chenro mar kawo opande odonjo odiechienge mar ariyo e kar chung' bura ma Lego Usonga, nono marwa yango ni thoth jodongo kod deme e kind higa 70 kod 80 onge opande e gweng' ni eri. Mae itudo kod kit tich ma thothgi ne timo e bombe madongo kaka Mombasa kod bombe mamoko kendo ne ok gidewo duogo pacho mar kawo opande. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Mano ahinya Steve Biko gi ripodne makelo e giko mar weche manyien gi sani aweyo lwet Joyce Oduor, aweyo lwet Sharon Ong'awo madhi keloni kaka gazet achiel kachiel mano mar rango ni gazet ma kawuono to wacho nade. Anyinga Cleophas Oluoch Kisumu kanyo kwar mokiewo nyaka Sango warade chenro mar mbaka oromo oriti masani. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com or simply send your shopping list on 07 10 487 487 and let's make your back to school experience a little more easier. Citizen Duka, the home of Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien ma nyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mga jong chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro N Londa Kumar. Wewe twende. Hey, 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 hey. Leo tunakunja kitanda. Be ikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa dak kethore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Some people say love is about grand gestures. Others say it's about words. But sometimes, love is simply choosing time together. It's slow mornings by the sea, shared discoveries, quiet laughter, and moments where the world feels far away and nothing else matters. In Seychelles, discover the islands at your own pace with a half-day island tour and a marine park experience where the ocean becomes part of your story. Enjoy 4 unforgettable nights in the island Seychelles from $3,960 per couple, because love deserves time and moments worth remembering. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Nyakorango jang dakika en 38 tok saa 12 mar okinyi. Kamoro amora mintiere machiegni ma en nonro mar gazet matai nyinga Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono nyakorango jwang' ok an kenda ka, antiere gi Barak Oduor ma bende obiro bedo kwalidho godo nonro mar gazet. Kata kamano weche momi pek bende nwasenyisi motelo. Achak anuo ne jogo eko moko ya wang' jowi magi. Okinyi ma kawuono aneno ka thor weche mopogore opogore omi pek e gazet okinyi ma kawuono. Daily Nation thor wach ma bende gimiyo pek otenre kod jopuonjre ma bende donjo e senior school e grade mano mar 10. Ka nyaka sani oyangore kanyo ni jopuonjre 800,000 manego bed ni riwore koda senior schools pod gintiere dala. The Standard to keto kanyachiedh nade makoni kod kocha ma kambi mar ndeke ma pacho ka Kenya Airways osebedo ka kadhe. Antiere gi Barak Oduor. Barak, inyalo mana kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' geno mar ni chiew makare. Erokamano Sharon, achiew maber ahinya. Aneno ka Nyasaye orita. Ichako higa maber to kimose kata nyikwa Ramogi Ajwang' ni happy new year. Dong' me okang' mari mokwongo e higane. Amoso nyikwa Ramogi duto ni happy new year. Aneno ka en higa maber ma Nyasaye oyawnwa. Mana kamano, aparo ni wachak ane gi gazet mano mar Daily Nation, weche mabende osebedo katimore juma nyakwa Ramogi Ajwang' chakre chakruok mar jumani. Jopuonjre donjo e grade 10 e senior school. To wang'e ni penj mar KJSEA kane itimo higa mokalo nyakwa Ramogi Ajwang' jopuonjre milion 1.3 notimo penj makamano. Chakre wuok tich mar jumani gisebedo ka gidonjo e sikunde. Kata kamano oyangore ka ni jopuonjre mohewo 800,000 bende pod nitiere dala ka girito mar mondo mi giriwre koda senior schools. To bende ochiw Weche mopogore opogore gin yore momiyo ni jopuonjre pod ni dala. Mano jopuonjre 300,000 kende emiwacho ni osedonjo e sikunde. Koro ochiw kanyo ni fees osebedo ka thago jonyuol, transfers nitiere moko kuom jonyuol ma bende rito mar mondo mi samoro gilok ne nyithindgi skul e kind mamoko Barak ma bende inyalo lose. Sharon, wach motelo e it oboke mar Daily Nation ka en wach mar somo nikech iwacho ni nyithindo 1.1 million manotimo penj mar iluongo ni mar junior, KJSEA. Mar KJSEA ni nitiere nyithindo mathoth ahinya mapok oripot e sikul. To mae kelo luoro ahinya ni to nyithindo gi gin kama nade nikech iwacho ka ni nitiere weche mathoth momono gi donjo e sikul. Wach mokwongo en sikul fees. Ondike oboke kae ni nitiere jonyuol mang'eny marito sendi kata marito pesa kata marito bursary mar NGCDF mondo giter nyithindo e sikul. Sharon, nitiere weche mag transfer, nitiere weche mag wuoth ng'ato a Homa Bay oluonge kata mana Mombasa oonge weche mag omuom nyaka gibed gi ikruok. To king'iyo it oboke ni jonyuol oloso mopogore opogore kakawo mana matin Sharon nitiere kata king'iyo nyathi manotimo penj ni iluongo ni Evelyn Adhiambo mano ok Evelyn mano ka wan Homa Bay town kata Homa Bay county iluongo ni Pamela Tieno en oyudo point 66 kata 66 ni noluonge Butere Girls to owacho ka maler ni jonyuol ne onge pesa to nogombo ni kare ka ok onya donjo kata Butere Girls no oyud kata Sumbi kata oyud Ogandi Girls to en kamano gi jomoko bende kata mana nywedege moko ma bende notimo penj koni koni koro en midhiero to jo sirikal bende oloso kae Sharon aneno jagoro mongirore e weche mag somo iluongo ni Julius Bitok ma oloso kae kowacho ni en adieri mana kaka jo fwambo osewacho ni nyithindo to osedonjo matin e secondary school to mae ne bedo expected nikech mae for the first time ma nyithindo dhi e grade 10. To bende mana kaka ute mag fwambo osebedo ka go turbin mag e skunde mopogore opogore mago mag senior school mar neno kaka girwako jopuonjre be wach ma bende omi pek e ite mar ariyo kanyakla kod mar adek. Nitiere skunde Nyakorom Gajwang' ma nyaka sani jopuonjre sanja kende ema osedonjo e skunde ma kamagi. Gigeno jopuonjre kata mana miche gi miche tiwacho ni jopuonjre kata mana matin ne 10 ema osedonjo e skunde ma kamagi. Achiel kuom skunde ma kamano aneno komeny e ite mano mar adek en skul mantiere e county mano ma Nakuru mong'ere kaka Kivumbini Mixed Day School ma nyaka sani kana jofwambo odhi limo kanyo chal ka gima jopuonjre kata pok odok e skul chal ka gima ji pod nitiere holidays mano mar dwe mar 4 dwe mar 8 kanyakla kod dwe mar 12 kaka jachalo. Ing'eyo Sharon, gima miyo sirikal luoro ka nikech sirikal e lengo mar sirikal en ni gidwa ni mondo gitim gima iluongo ni 100% transition. Nyiso ni nyithindo manyo otimo penj onego bed ni dhi e secondary gi te ma ok onego bed ni moro dong' dala. To luoro bedo ni nikech koro nitiere sikunde ma koro ikwano mopogore opogore ma nyithindo pok odonjo e maber to jofwambo nodhi e sikul yo Nakuru Town East kocha chande sikul moro osebedo higni madhi 10 skul miluongo ni Kivumbini Mixed Day Secondary School mano oyud ni nyithindo mosedonje onge malong'o koro kelo luoro ni nyithindo gi to gin kama nade dibed ni gimbe gin gi midhiero manye wawacho ka nikech king'iyo kata kwadok kocha cha iyudo ni ji donjo e cluster wang' ni sirikal ne oketo ni idonjo e secondary gi cluster cluster mokwongo ne en C1 ma nyithindo mosedonjo e C1 en atamalo 18 nyithindo mosedonjo e level mar C2 en mana 25 mano atamalo kor C3 en atamalo 15 to C4 en atamalo 41 nyiso ni pod nitiere nyithindo mathoth pacho mapok odonjo e sikul. To par ni magi gin kwan Nyakorom Gajwang' ma bende nochiw kanyo gi migawo mochung' ne weche mag somo manochopo odiochieng' manyoro. Kiwinjo kanyo C1, C2, C3 gi C4 Nyakorom Gajwang' gi dhok ming'eyo C1 gi National School, C2 gin Extra County, C3 gin County School, C4 gin Sub County Schools. Kaluwore koda sama bende dhi Kasudo mapiyo. Wach machielo ma bende aneno ka Daily Nation omiyo pek en yiero ma bende piny Uganda dhi e debe odiochieng' ma kawuono. To e kinde ma bende gidhi e debe nyakwar Mgajwang', ji nyalo ga mana paro ni Museveni kanyakla kod Bobi Wine kende ema samoro nitiere debe. Kata kamano, bende ing'eyo ni yiero ma wang'ni e piny Uganda oywayo kanyo jochung' 8 manyiso ni Museveni gi Bobi Wine gin moko kuomgi. Kata kamano, ayangni kanyo ni Museveni ma en okang' mare mar 7 ma bende koro biro bedo kochung' e piny mano mar Uganda. To kochung', par ni osetayo piny Uganda kuom thuolo mano mar higni 40. Dibed ni e debe kanyo, gibiro bedo ka giyiero ng'a? Mano e penjo maduong' e kinde ma bende gibiro bedo ka gidhi e debe odiochieng' ma kawuono. Sharon, yiero madhi timore piny mar Uganda okelo nigi weche mathoth nikech en yiero ma ing'iyo ahinya, obed piny mar Kenya kata obed pinje mamoko ng'iyo gima timore Uganda. To kata kamano, owach kae maler e ite mar 21 sigana mondik gi Anthony Kitimo gi Agri Mutambo ni Uganda kata dhi e yiero kamano to no lornegi mbui, manyiso ni ok ginyal donjo e weche mag Facebook kata ok ginyal donjo e weche mag internet kata ok ginyal nono ni to ang'o madhi mbele e pinjego, to kata mana jopinje mamoko be ok nyal nono ni ang'o madhi mbele kuno. Mana kaka iwacho en ni ok en Bobi Wine kende ema dhi rakore gi moluor Museveni mosebedo jatelo e pinyno nyaka ne chakre higa mar 1986. Nitiere jochung' mamoko to Bobi Wine ne moket mbele nikech en e jachung' malich ahinya kata ming'iyo ma inyalo wach ni nyalo miyo Museveni kibaji. To ywak osebedo Sharon koni gi koni nikech ywak mosebedo en ni sirikal makono kata mana obila kata mana jolweny ok osebedo kadhi maber ahinya gi joma pingo sirikal motelne gi Bobi Wine gini. En geno ni kwe biro bedo mana kaka jomochung' kata joma loso e weche mag ratiro mag oganda osebedo kawuoyo, nikech nitiere ywak bende kata ng'ur bende Sharon ni nitiere riwruoge mopogore opogore matayo weche mag ratiro mag oganda mogeng'negi ma ok ginyal dhi timo gimiluongo gi kizungu ni observation kata ok ginyal dhi neno kaka yiero no itayo mondo gigol report margi. To wachni par ni ma en wach ma bende wabiro bedo kwa luwo. Museveni wachore kanyo ni e higni 40 go nyaka rom Gajwang'. En chakre chieng' tarik 26 dwe mokwongo higa mar 1986 pod en mana e telo nyaka sani. Koro higni 40 go dibed ni pod odwaro higni mamoko e wiye nyaka rom Gajwang'. Duto te wabiro bedo kwa ng'iyo. Kata kamano wach ma bende ne giseyo okang' mager moko kuom joked ne ratich oganda en dwaro mano mar piny Uganda mar loro mbui. Ng'eny ne giloro mbui ndalo 2 kapok ochopo chieng' yiero mane odiochieng' ma kawuono, mano chieng' tich 2. Seyo ma koni kod kocha pod imedo chwal ne okang' ma kamano. Kata kamano, wan kaka piny Kenya wabiro bedo kwagoyo wang'wa kaluwore kaka gibiro bedo ka gibago yiero margi. Waneno gino ma bende otimore e piny Tanzania. Piny Kenya bende wang'e ni wadhi e yiero maduong' higa mabiro e dwe mano mar 8. Mano mapiyo piyo weche mamoko ma bende omi pek. E ite mar 4, weche motenore kod ohala nyakwar Mgajwang', piny mano mar Amerka bende gi sani koro nochako keto kendo rak ma bende koro biro bedo kadhi nyime mano mar AGOA. Wach ma kamano koro en mor ne jogo eko ma bende osebedo katimo ohala e pacho kae, ahinya ahinya jogo eko ma bende osebedo ka oro mwandu e chirni mago mag pinje mago mag Amerka. Koro nyaka sani en thuolo mar higni 3 ma orak ma kama ochor biro bedo ka rumo chieng' tarik 31 dwe mar 12 higa mar 2028. Tudruok makare e pinje mago maoko. Sharon, ing'e ni jatend piny ni migosi William Ruto osebedo ka nigi dwaro ahinya mondo miyo jo ohala ma pacho ka kata ma Kenya ka oyud chiro mantiere Amerka, nikech ing'eyo ni nitiere mwandu mopogore opogore ma jo Kenya nyalo tero Amerka kucho mondo mi piny mar Kenya olos pesa. Kata king'iyo sigana miwacho mondiki gi Luka Nami e ite mar 4, jatend migawo mochung' ne weche mag thieth kod ohala iluongo ni Lee Kinyanjui oloso ka owacho ni thuolo momi piny mag Afrika kata piny mar Kenya gi piny mar US ma yawo chiro mar iluongo ni African Growth and Opportunity AGOA, jo Kenya dhi tiyo godo maber ahinya mondo wakaw mwandu mantie Kenya ka wadhi water pinje ma piny mar US. Ing'eyo ni Kenya en achiel kuom pinje wan gi gima iluongo ni export processing zones mantiere Athi River kocha chande milose weche gik mopogore opogore itimo processing kanyo iloso lewni iloso materials mi itero oko. En sigana maloso ahinya ka e weche mag uchumi kaka Kenya koro dhi bedo kama ber ahinya ka luwore gi thuolo moyaw gi piny mar Amerka ni thuolo ni oyaw mabiro dhi nyaka December 31st mano 2028. Higni iwacho ni 3 owuok kuom sani. Kopogore gi mano Nyakwar Mgajwang', bende par ni yiero bende okayo e duol mano mar LSK, mano duol mochung' ne okinde e pacho ka, ma bende wang'e ni ka giyiero ker margi, en ga tam mano mar higni 2 non-renewable. Gi sani wang'e ni Faith Odhiambo bende ker mano mar LSK. Nitiere ji mopogore opogore ma bende osewuok oko mano mar laro kom mano mar ker e kaduol mano mar LSK. Achiel kuomgi en jalup ker ma sani mano mar LSK Mwaura Kibata. Ibiro bedo kisome e ite mano mar 6. Wadhi mapiyo piyo e ite mar 8 Nyakwar Mgajwang'. Weche motenore kod siasa bende lalruok osechakre ayanga. Neno kanyo ka duond bura mar ODM osechako lalore koda duond bura mano mar UDA. Odiochieng' manyoro bende nwaneno ka jo ODM kotelnegi koda party leader mano jatend duond bura mar ODM mano Dr. Oburu Oginga na gintiere Kamkunji Grounds e county mano ma Nairobi kar chung' od bura mano ma Kibra. Sharon, nyoro ne en siasa mochwo chieng' Kamkunji mano Kibra nyoro saa 8 madhi saa 9 kanyo kuma ogai manyien mar duond bura mar ODM mano moluor kod kendo seneta ma Siaya mano migosi Oburu Oginga notelo ni kweth mar ODM e rally mane gitwak gi jopiny kacha mokalo. To chenro to wach maduong' mane giwacho en ni gidwa ni mondo gibed gi riwruok ma kik pogruok bed e duond burano nikech gin gi lengo mondo miyo gidhi gilos sirikal e thuolo mabiro kata mondo miyo gidhi gibed part mar sirikal no. Koro nye gikwayo jowetegi mane chama no Sharon ni giwe bedo gi kibaji kata giwe pogore, gibi abiya mondo giti kanyakla. To nye Oburu oloso kanyo kowacho ni en owuon kata kaka giwegi kaka jochama ok gibi riembo ng'ato to ng'ama ni dwa dhi to be ok ginyal tamo mondo owuogi e chama no. To naneno kanyo Sharon ka siem no owuok mager ahinya koni gi koni kane isiemo godo joma dwaro tungo, giwacho ni joma dwa tungo chama ni ok gibi yie paro machalo kamano nikech gin ging'eyo ni riwruok gi magisedonjo miluongo ni broad base magitiyo godo gi jatend piny migosi William Ruto, mano e riwruok mag yango kendo gibiro tiyo kode e yiero mabiro mar alufu iluongo ni 2027. Ting'eyo Sharon, wach mabiro kani nyoro godhiambo no sechego gimoro kar saa 12 bura manyo obed gi duond bura mar UDA motelnegi gi Ruto nyokalo, gin bende ne gikalo ni gimiyo migosi Ruto thuolo mondo odhi olalre gi duond bura mar ODM. Nyiso ni gima nyiwacho Kibra kani en aena wach achiel kendo nitiere paro ni duond bura mar ODM gi UDA biro chako twak machiegni. Mana kamano, mano bende ken kaluwore koda romo ma bende kuku mar ODM nobedo godo e gwenge mag Vipingo e county mano ma Kilifi. Nyaka sani Nyakwar Mgajwang' jokanyo mago mag ODM mantiere e gwenge mag Kadhowadh Nam Chumbi bende kwayo mar mondo mi gin be oriwgi e lalruok ma kamano. E ite mar 9 Nyakwar Mgajwang' kawuono en chieng' tarik 15 duol mar EPRA chieng' tarik 14 mano mar dwe ka dwe gijachiwo nengo manyien mago mag modhi. Koro odiochieng' manyoro Nyakwar Mgajwang' nengo mag modhi nochiwo ayanga, nengo ma bende biro bedo karinge e kind thuolo mar dwe achiel mabiro nyaka rom kanyo chieng' tarik 14 dwe mar 2 higani. Aya, modhi aneno kanyo ka odok chien gi siling 2, mano modhi duto te, mano moriwo mano mar mauta mar mafuta mataya, nitiere mar petrol kanyakla kod mano mar diesel. Kintiere Mombasa, ibiro bedo kinyiewo petrol gi nengo mar 179.24, diesel ibiro bedo kinyiewo nengo mar siling 167.19, ka mauta mar taya ibiro bedo kinyiewo nengo mar siling 150.49. Ka in iyudo thuolo Nyakwar Mgajwang' ing'e ni bombe madongo e pacho ka ma bende wang'e ni wantiere gi cities 5 mano moriwo Mombasa, Nairobi, Nakuru, Eldoret kanyakla kod Kisumu. Ing'i ane kaka nengo biro bedo karingo e kind thuolo mabiro. Mauta mar taya olwar gi siling 2, diesel kanyakla kod mano mar petrol bende olwar kod siling 2. E ite mar adek Nyakorom Gajwang', odiochieng' manyoro nwaneno ka ohendni mopogore opogore buore Nairobi ka ne omuki, wach ma bende nokelo seyo ma koni kod kocha, ahinya ahinya mwandu mago mag gavana e kaunti ma Kiambu mano Kimani Wamatangi. Moko kuomgi nomuki e gwenge mago mag Nyayo mantiere kaunti mano ma Nairobi. Oboke ma bende Kenya Railways bende nogolo nowacho ni giikore ne tuke mago mag AFCON ma bende piny Kenya biro bedo ka bago e higa mar 2027. Kata kamano, Wamatangi koro wacho ni magi gin weche motenore kod siasa, emomiyo ni mwandu mage mathoth bende nomuki. Ka bende owacho ni en ohala ma bende nochako timo kanyo chakre higa mar 1994. Wach ma kamano nitiere ite mar 10. Sharon, ne en ywak ahinya kendo kuyo kendo ne en gine weche mane obedo mathoth ahinya nyoro yo gine kuma nomuke mwandu e barabara miluongo ni Douglas Wakihuri Road tok Nyayo Stadium kanyo kuma mwandu mar gavana motelo ne jimbo ma Kiambu mano Kimani Wamatangi kuma ne omuke mwandu. Ting'e ni no oywak ni osebedo e doho kuom thuolo mokalo kata kuom thuolo malach ahinya kotemo geng'o mondo mwandu gegi kik kethi, to jokareru kata mana Kenya Railways Corporation osewacho ni mago mwandu mosebedo e yo kendo gidwa ni mondo giyaw kanyo nikech en yo ming'eyo mana kaka isewacho Sharon mochomo halap tuke manyien migero miluongo ni Talanta. Idwa ni mondo yawe mondo obed maler kendo ok en Wamatangi kende mane oyudo lal. Nitiere jomamoko mathoth bende mane oyudo lal koni gi koni. To en to notudo muk mar mwandune no gi siasa kowacho ni nyo oloso kanyo kowacho ni ok bi chune mondo obed achiel kuom kweth moro mar siasa mago siasa yo thurgi kocha cha miluongo ni Mount Kenya ni kata mana rallies kata mana buche mag siasa go kendo kekore ibro dwa nodhiye to ok obi dhiye. To jo Kenya Railway nowacho ni gin ok gigo siasa kendo ging'eyo ni gitimo tich maler ka mwandu mane e yo gibiro muko nikech ne gisechiwo notice. Wach ni en wach mapod ni e court kendo en wach mapod Wamatangi ne ywago e court ka nikech sigana ni wacho ni Wamatangi nyoche otero nyaka bath wach ni e court juma moro mokalo kopingo muko kendo ketho mwandune e yo machalo kama. Kata kamano wach ma bende naji oganda seyo odiochieng' manyoro en ni nang'o ni muko ohendni ma kamago notim mana otieno to bende notime gi arita mager. Kopogore gi mano bende Wamatangi nowacho ni noyudo lis mano kowuok e duol mano mar reru KRC mar thuolo mar higni 65 to osebedo kochulo duol mar KRC omenda dwe ka dwe. To bende owacho ni achiel kuom ohendni mage ma bende nochako kanyo mano mar car wash, ohala mano mar luoko nyamburko nochako e kind thuolo mar higni 40 mokadho mano higa mar 1994. To bende kopogore gi mano wang'e ni kopogore gi jo ohala bende nitiere koro jogo eko ma bende olalo tijegi. To bende king'iyo kata mana e ite mano mar 10 nitiere jodak ma Mariguini mantiere South B buore Nairobi mohawo Alpha Beach ma bende gin bende koro gi ibiro thechgi oko. Kothechgi oko nyiso ni kata mana koro kata mana kama gibiro bedo ka gijote bende onge. Aparo ni kapok wadhi gazet mar The Standard watiek gi machinglo mantiere ite mano mar 15. Dibed ni piny mar Uganda e kinde ma bende gidhi e yiero odiochieng' ma kawuono ne gisomo rieko mana piny Tanzania otiyo godo. Nineno kanyo ka bende kinde ma bende ne gidhi e yiero piny Tanzania gin bende ne giloro mbui margi. Uganda gin bende mbui margi nolor. Aneno ka tipono nyiso kaka gin e blackout. Akia ni nene gi wang' mane, Barak? Aneno machienglo ni kaka aneno tipo kata machienglo mar ma chalo na mana jatend piny ma Uganda Yoweri Museveni to gimoro ni e wiye kama ma debed musoma. To owacho ni yes Samia, next step please. To dhoot moro ni kocha mondik ni Uganda to ondik ni internet blackout nyiso ni ogo weche mag mbui oket mudho. Ochalo na mana ng'ama kawo instruction kuom Samia iluongo ni Samia Suluhu nyiso ni odwa ni mondo otim kaka Tanganyika ne otimo. An kamano e kaka nene. Mana kamano Nyakorom Gajwang' iwacho ni pach jandiko gi pach jasomo opogore to musuma mantiere e wiye no chal ka gima ema kelo ne ler nikech koro wang'e ni gin e blackout mano motenre kod mbui. Kata kamano wan wang'i anena kaka piny Uganda biro bedo ka dhi e debe. All the best. to Ugandans kapo nono ni gibiro bedo ka giyiero jatend ndawa manyien. Dibed ni gidhi gi Museveni, dibed ni gidhi gi Bobi Wine koso mamoko auchiel ma bende odong' kanyo. Aparo ni wadhi e gazet mar The Standard mapiyo, aneno ka jaod bura Caroli Omondi osechopo e studio. Gazet mar The Standard nyakwar Mgajuang' ne gimenyo achiedh nade ma bende nitiere e Kenya Airways. Mano kambi mar ndeke maduong' e pacho ka, Kenya Airways. Ka bende chal ka gima kuo moro osebedo ka timore mibadhi. Nikech nyaka sani jo ohala ywago reyo nyakwar Mgajuang'. Nitiere perishable goods, magi mwandu makethore piyo, ma bende wang'e ni moko kuomgi piny Kenya wajaoro e pinje moko maoko kaka maua e kind mamoko. Ma nyaka sani kethore nikech ing'e ni maua gini kokawo thuolo malach kapok oter kama onego bed ni iterogi e chirni ma kamano to gikethore. Kopogre gi mano, bende nitiere jowuoth ma bende osebedo ka ywago reyo. Gisebedo ka gideko. Iwacho ni Kenya Airways ka samoro giwacho ni ndege obuk kata mana saa 3 to gibiro bedo ka gidhi kind thuolo malach mabiro. Achiedh nade nitiere ka? Nitiere ndeke 11 miwacho mana ni opiyo apiya piny kanyo, wera ni gionge fuondni moko, body parts mage gionge, parts mage kata body parts, parts mage mag ndege. To nitiere weche mag mibadhi malikore ka. Emomiyo nondik kanyo ni turbulence at Kenya Airways. Sharon, erokamano. Ing'e ni Kenya Airways en ndege ma iluongo ni ndege, iluongo ni the national carrier. En ndege maduong' ma jo Kenya ma ogeno kaka piny mar Kenya. To Kenya Airways osebedo gi shida mathoth kuom higni mathoth nikech higa ka higa Kenya Airways loso hasara to sirikal pod dhi jole wacho ni ooyo we wamany pesa kata los hasara kamano mondo wajole. To ywak nitiere ni nitiere weche mag mibadhi ma koro odonjo e kaka itayo Kenya Airways. Mana kaka iwachono nitiere ndeke ma obedo grounded ma ok ti ma kata spare part gi kaka inyalo timnegi service onge. To oket jodito ka e motelo ne Kenya Airways. Waneno migosi Titus Naikuni mane notelo higni mokalo 2003. Waneno Sebastian Miskos mano bedo jatelo 2017, Alan Kelavuka mano 2020, kendo koro jatelo masani tiyo e yo makojolo mano okawo telo machiegni. To kata kamano iwacho ni Kenya Airways tiyo gi pesa mathoth ahinya. Notiyo gi milion 60 dwe ka dwe mondo gi kodesa godo ndeke madongo miluongo gi kizungu ni Boeing jet. Mano nyiso ni piny mar Kenya ok nyal sustain. Oboke mar Standard ni kolo weche mag mibadhi matimore e Kenya Airways manyiso ni giywak ni gima timore gi Kenya Airways nyiso ni management ema ok ta Kenya Airways maber. Mana kama nyakor Mgajwang' wach ma kamano anisom koni nyiewo gazet mar The Standard gi wach mogik Barack Oduor kwaloro nonro mar gazet. Wachna mogik en ni wayawo higa maber kopogore gi weche matindo tindo made bed ka chendo. Wakwayo mana kwe kende e weche mag siasa to seche duto wakaw Nyasaye waket mbele. Mana kamano agoni erokamano ahinya kuom mondo e nonro mar gazet okinyi ma kawuono jafwambo Barack Oduor. Nyakwar Mgajwang' dakika osekadho 3 tok saa 1 mar okinyi. Yiena mar mondo mi atieke gi kanyo. Gazet momori e kind The Standard gi Daily Nation idhi nyiewo. Moko kuom weche ma bende omeny e gazet gin weche ma bende wabiro bedo kwaluwo ni odiochieng' ma kawuono ahinya ahinya e kinde ma piny Uganda bende dhi e debe odiochieng' ma kawuono. Yiena make gi kanyo Joyce Oduor osekre gi twak. Siasa mago mag ODM. Nitiere kod wendo ma bende osedonjo e studio mano jaod bura ma Suba South mano migosi Caroli Omondi. Akaw yo matin, nyinga Sharon Ong'aw, rituru masani. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Bila Mungu mimi siwezi, mimi siwezi. Hello viewers all over the world, this is Obi Alpha, a gospel artist from East Africa, Tanzania. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial star 811 star 343 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Nyakwara Mgejwang' dakika en 9 tok saa 1 mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny. Matayi nyinga Joyce Oduor. Okinyi ma kawuono antiere kae kod jaod bura mano ma Suba South, Mheshimiwa Caroli Omondi. Mar mondo mi watwagane kotudore kod siasa mago mag duond bura mar ODM. Ahinya to gi sani moseneno ka nitiere gik mathoth matimore ei duond bura mar ODM kaluwore ni ne nitiere romo mane obagi mano Vipingo e kaunti ma Kilifi to nitiere moko kuom jotelo ma jo ODM mano moriwo kanyo jagoro margi Edwin Sifuna kaachiel kod Osotsi nokochopo e romo ma kamano. Mano nyiso nang'o? Nyalo bedo ni nitiere pogruok ei ODM to kopogore kod mano bende wang'eyo ni ODM oseyango ni gibiro bedo ka giporo wach kod duond buche mamoko mano moriwo nyaka duond bura mar UDA mar mondo mi gilos riwruok ma gibiro bedo ka gichung' godo mano e yiero mar higa mar 2027. To jaod bura mano ma Suba South Caroli Omondi bende biro bedo konyisowa ni ento chung' mare e ODM nitiere e yo machalo nade. Ahinya ahinya to gi sani ma bende noselieko ni 2027 obo bedo kolaro kom mak mana ni kom ma kamano ok obi laro kod otiko mar ODM. Ochung' kanye kose pache en mane? Yiena mar mondo mi arwake twak okinyi ma kawuono. Mheshimiwa, ichiew nade? Achiew maber ahinya Joyce. Wanindo very late nikech mpira manyigoyo. Waneno mpira nyaka saa 7 apani gi 49. Tim mari nolocho kose? Nigeria noloyo e penalty. Koro ok amor ahinya. Kata kamano iwacho ni weche mag adhula ok ikete kori ahinya kata ok ikete chunyi ahinya. Nyakwar Mugejo, mana kaka iseneno mano jaod bura mano ma Suba South mano Caroli Omondi. Bed thuolo mar chwalonwa paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor _. Ka wachako twak marwa ayanga okinyi ma kawuono mheshimiwa, ODM gi sani higa mar 2026 wanyalo wacho ni en mana dweche manok motelo ne yiero mar higa mar 2027. Chung' mar ODM gi sani, akia kapod in jakanyo mar ODM ni kama chalo nade? Mokwongo, we achak kama endi. Kawuono en tarik 15 January. Apani en ndalo 91 or 2 nyaka baba ne wewa. En mana dweche 3 nyaka ne baba wewa. To an e weche mag ODM kaka kawuono, adwa ni wawuoye kwa nyalo mulo weche ODM, lakini wawuoye weche oganda Luo. Gi kaka oganda Luo osebedo katimo siasa gi joma gisebet ka giriworego gi teko mwasebedogo nikech riwruok gi jogo. Nikech ODM to kwadonjo ni emwadwa wacho ahinya, tapani ok wabi konyo jopiny ng'e gima timore e Kenya maber ahinya. Nitie weche ODM kaka party to nitie weche mag onagi kaka oganda. Kech ODM ka baba kura manyo baba otimo mogik ni 2022 baba noyudo kura madhi 7 milion. E 7 milion ni joluo nyo gin mana 24 ewi 100, 24%. Nitiere ji 76 manyocha joge baba ewi 100, 76%. Jogi ema nyaka wang'e ni to gin kure to giwacho ang'o, nikech mano e ngufu manyocha joluo nigo. Teko ODM joluo nyocha nitiere to teko no nyocha wuok ni wan gogendni mamoko manyocha wariworego. Koro ing'e ni kata seche ma wawacho weche ODM seche moko tinde oneno mana ka gima wawacho gige joluo. Ok gima wawacho gir chama manyocha nigi kura 7 milion. Ang'o momiyo nyalo bedo ni sani koro weche olokore ni wawacho mana ODM, kwawacho ODM to wawacho mana weche mag joluo, to ok wang'i ni ODM ni ok en mana mar joluo kende, en mano mokelo nyaka jogo mawuok e oganda dhoudi mamoko. Lokruok ma kamae obiro nang'o koso ang'o makele? Gima timre, nyocha iwinjo ka mama Aida owacho gimoro. Maybe joma nochiko itgi kata mong'eye maber ne nyalo understand gima nowacho. Nowacho ni kapok utimo gimoro, timuru kaka Raila ne timo. Jakom ne timo consultations. Sani ing'e ni ODM ineno ni ipenjori nyo gin Kilifi Vipingo. Nyo gidhi jomoko matin mar NEC ma giseng'ado bura. Jakom kane pok otimo gima kama, niwinjo ni wan gi bura moro Tom Mboya Labour College moting'o Luo professionals, moting'o joma moko. Kata wadhi Uzima University. To ni winjo nochako owuok odhi oromo gi jotok Kodera. Masani Kenya siasa ka nyocha igo Kenya ka Baluya nyocha chalo kiwacho Baluya to chal ka gima iwacho Joluo, kiwacho Joluo to chal ka gima iwacho Baluya. Koro gik matimre sani gi pok awinje noluonge kata jo Baluya moko nopimgo wach kumoro. Pok awinjo noluong jo Wakamba. Ing'e ni ji pod ok ong'eyo ni ODM ni Baluya nochako chung' gi Jaramogi ndalo Wamalwa gi Masinde Muliro. Ji opogre matin kae ji ochako duogo. To waseringo aringa kodgi yiero ang'wen mosekadho gi. Wakamba ing'e ni nwachako go mana e LDP. Wich osewil. Nwawuok kodgi e KANU. Emane wawuoke gi Kalonzo. Mwawuok oko. Mwabedo kodgi LDP. Ma ndalogo jatend LDP ne en Musila. Wich ing'e ni osewil. To waseringo kod jogi. Nwakethre matin. Ka nwabago gi weche ne nitie mwanyalo wacho. Kae to gichak giduogo giseringo kodwa elections 3. Masai, Pokot, jo Kisii to koro watero kanyo. Nikech tinde kwa wuoyo e weche ODM gi, tiwuo mana ni en gimoro mar kona achiel. Koro an adwa ni kwa twak kawuono nikech weche ng'eny mapani ji raia owinjore ng'e. Raia owinjore ng'e ni to siasa ochomo kanye, to joluo ni kar kanye e siasa ni, to ngufu wadhi wuok kanye. To kaka odhi ni, aseneno problems mang'eny mabiro mbele. Mang'eny kabisa. Problems kaka mage. To bende nyalo bedo ni adier adiera ODM nyaka gi sani, ang'e ni weche mwatwake gi bende gin weche nikech kaluwore ni tok ka ogai mar ODM nosewito ngimane. Ji bende ne nitiere kod luoro ni duond bura mar ODM mosebedo kuom thuolo mar higni 20 koro, odhi bedo e yo machalo nade? Pogruok. Bende nenore e ODM, ahinya nyaka waneno ka jotelo manitiere ODM, moko kuomgi wuoyo e dhok ariyo mopogore. Nikech nitiere jogo ma ochung' motegno ka gisiro jatend piny Kenya William Ruto, ka giwacho ni jatend piny mosenindo Raila Amolo Odinga noweyowa e broad base. Owinjo bed ni wasiro jatend piny nyaka yiero mabiro, mano mar higa mar 2027. To nitiere jotelo moko ma gin to giwacho ni oyo, mano ok e gima Raila nowacho. Nyalo bedo ni nitiere pogruok moro. Ahinya nyaka koro gitemo wacho ni mosenindo Raila Amolo Odinga mane en jatend ODM nowacho kama, weche pogore nang'o? Nitie gik moko mapani koro nyaka wakel e lela nikech wan e akirikiki mondo raia ong'e ukweli ni kanye. Gima notimre bang' yiero kane oselos sirikal ne ji opogre. An kaka gi wabunge moko, wan wadhi wa engage gi president e weche mag maendeleo to ok weche mag siasa. Ne gin weche mag ang'o? Maendeleo. To wadhi adhiya kamano, noyanywa, ineno rallies notim mang'eny, ji nowuoyo mang'eny. To onge ng'ama nong'eyo ni nitie jomoko Kenya ka ma chieng' nomuoji makel tulo ma iluongo ni Gen Z ka. Onge joma nong'eyo gino. Ji nyaka understand ni tang'o momiyo jaduong' baba nodonje sirikal mar Manywanda ni. Gima notimre ka Gen Zs nosevamia bunge, weche nobedo matek. Weche nobedo matek nikech kane ing'iyo gik manotimore seche ka, jorit piny nonyiso jotelo ma civilian ni losuru gini. Baba nowacho gini ni Uhuru ema noluonge, ema nowuoyo kode, to nyise ni dhi ne president mondo une kaka wakwe piny. Donge unya paro baba dong nowacho kamano? An gi pacha kaka neno, apani baba noneno ni gik moko ne nyalo kawo direction mane ok ber. Emomiyo nodok piny owacho ni wa stabilize Kenya. To bi ing'e ni gima kamago kane timore, joma chalo baba gini ne dhi bedo first casualty. Nikech en ema nonyalo golo jopiny mokwer ni gik ma kamago ok dwar. Koro kane ji osedonjo kanyo, an koro adwa nyisi gima ang'eyo. Kane ji donjo kanyo, okuongo baba nok dwa ni josiasa ema mondo odhi obed e sirikal. Mani adieri. Nodwa ni waor technocrats. Ma ka weche Joma okethre. noor ka, dong gin josiasa? Rita rita mondi. Ma ing'e ni kata kane pok oland gigo, baba nokwer modhi Dubai. Mowacho ni ji kik dhi. Ma Ruto kuongo lando side mare. Ma ne nitie ywaruok kabisa. Ka koro noparo ni technocrats ema nyalo dhi. To but sechego, ji mang'eny nosechot mosedhi moloso weche gi kigin kocha. Iwinjo? Omiyo kata ka baba noduogo, kisomo statement manokuongo golo sama noa Dubai, e weche mag keto sirikal ma Nywanda. Dhi ng'i statement no mondo ing'e ni ne baba nowacho nang'o. Eh? Ma ji no o accuse ni en gi double speak, kia nowacho ang'o. But nowacho gima ne nitie e chunye. Ki ng'ama nong'e gik mane timre. To ka mago nosetimre, koro wabedo kanyo. An gima ang'eyo, eh? Bura mogik ma baba otimo gi wajumbe mag joluo od nyik Professor Dr. Nyikal ma en jakombwa ma duol. Baba nowacho ni wan e gini nyaka 2027. Mano e gima nowacho. To nitiere 10 point agenda. 10 point agenda ni wadwa neno kaka otime nade? Olose ma ka chieng' ochopo sechego to watimo penj ni to be ne otime maber wa achieve objectives wa. Kanye mwabro decide ni to ji bro dhi kanye. To kendo baba nonyiso nowacho maler e burano ni weche mag two term wabunge kik wuoye. E, nowacho ni Mbadi gi Wandayi emoyienegi wacho wach two term kende. Kaluwore ni gin ema koro gin e sirikal. Gin ema gin e sirikal. To jomodong' nowacho ni kik wach two term. An awuon an Karoli pok niwinjo kawacho two term. Imany kumoro amora. Nyalo bedo nang'o momiyo koro gwenyruok e paro Nikech nitiere? baba ne wuoyo ka ne en gi experience mane wasebedo go wa joma osewuotho e wuodhni mang'eny. Gima notimore ndalo machon en kama. Higa 2002, donge inyalo paro ni ne oyudo ka koro wan e KANU. Ma baba no onego chama wa mar NDP ma odonjo e KANU mobedo Secretary General KANU. Moi nonyisowa ndalogo ni kinde kind baba gi presidency en osetieko koro Nyasaye emodong'. Osetimo gimoro amora mane oyiene mane idwa ni otim. Motimo kod joluo bura. Kane waloko ng'ewa, ochako oluongo jo Kalenjin, onyiso ni Uhuru Kenyatta emodhi chungo. Ok mano ing'e ni ne giwuondowa. Kane wadonjo e sirikal gi Kibaki, wan gi jaduong' Rachiere mane watimo MOU, koro nwang'e gik mane ondiki. Kane wadonjo adonja ni nolornwa gate, simb baba ne ok gimaki, weche nolokore. Koro nitiere kaka wasebedo betrayed diriyo. Koro an gi pacha, naneno ni baba ng'iyo ni kapok wadhi mbele, kik wachak watim mistakes mane watimo chien ka. Mondo wabed gi options, moro chom koni, moro chom koni, ma kama ok odonjo to ma dhi. Kama odhi, we are okay. Ineno kaka nene. Koro nitiere a lot of things ma jowa owinjore ng'e. Yeah. Ma jowa nyaka be, joma kia nyaka be koro wanyisi. Mondo ji ong'e gik momiyo gik moko dhi kama. Oseuswa koni gi kocha. To seche moko wan ema wa make mistakes ka ji rikni. Koro kaka sani, an gi pacha, gik maneno matimore e ODM gi, nitie rikni moro mobiro ma kuma oaye akia. To en rikni ma gik mi iwacho ni ODM dhi timo, pok openj rank and file gi grassroots, gi kabinde mwariworego gi. Kech chalo ka gima koro sani joluo wigi owil ni ngufu ma nyocha gin go, nyocha Baluya emomiyogi. Nyocha Wakamba emomiyogi, nyocha Masai emomiyogi, nyocha jo Coast emomiyogi, Turkana, Pokot. Jo Pokot moko nobiro nena, nyo gikelona, nyocha konyogi yudo tije moko ne nyithindo moko. Koro nyocha gibiro gona erokamano. Magi joma ne trip mane baba okuongo loso otimo gi Hama ka Hama koko Amerika. Ne wadhi Pokot. Gin joma osechung' kodwa higni. Koro sani gineno mana ni waloko ng'ewa. Wan wawuok wadhi. Pok wadhi wanyisogi ni to jodalawa un unene nang'o. Koro nitie problems ma wadhi bedo go mbele ka ma sani joma tin manyalo bedo gi chir mar wuoye. Nikech sani king'iyo kata mana gik matimore, ing'iyo ni nitie jomoko mantie gi agenda, man gi script mosemi gimoro ni chieng' ma kama nyaka utim kama, chieng' ma kama nyaka utim kama. Miwauru duoko kama. To itero ji ka gima gigo ne ji oseyalo koni. To gigo pok ne onge gik mane To ji obedo piny problems moyalo. milose gi mheshimiwa, problems kata chiedh nade milose gi. Nyalo bedo ni nitiere jogo ma mamiyo wabedo e shida machalo kamae. Mano emomiyo seche moko koro oganda dhoudi mamoko koro paro kata osechako winjo ni wan to koro e ODM ni wan koro we watenge, ochalo gir jo oluo kende. Nitiere jotelo ma seche moko ema keto problems ma kamae kose telo mar ODM gi sani ema ok ongirore motegno. Nitiere ji ma ok jo ODM to dwa tiyo gi ODM. Kaka jomage? Nitie joma oseng'iyo mosego opimo ni mondo ati gi jogi adwa nang'injgi. Ng'i gik manyocha otimore e yiero manyo okadhogi. Kakamega en duond ot mar ODM. Kweli au si kweli? Adiera. Dong' kanye ma baba yude kura te, wajumbe wayudoga kuro. Eh? Nyo nitie by elections. Nyo ODM onge kata gi candidate. To governor ma kanyo ja ODM. Malava ni ei Kakamega. Nyo ok wachungo kata candidate. Penjri ni tang'o manyo timre. Ka nyi dhi Kisii, Nyamira kocha, nyo nitie by elections adek. Dong' mago ngome marwa. Nyo waonge kata candidate. In ipana ng'a timre? Ipana ng'a timre? We gima jotelo nyisi. Chik iti gima jopiny wacho. Dhi bed gi japiny. Kik ine mama moro ni uso alot kata omena e chiro moro. Koro in ikadhi akadha ni in e gimoro ni Central Management Committee mar ODM. Ni kure mudhi yale bura. Penjri ni ng'ani dwaro ang'o? Eh? Raila nok dhi timo decision koni kaeto oduogo nyiso jopiny. Nodhi okuongo winjo jopiny kok obiro make decision koni. Mano e kaka nwatime ndalo machon. To masani ni ji opogre ineno ni jomoko ok ong'e kaka piny dhi, jomoko kinde kok odonjo e siasa to gik ma kaka ODM machanganyiko manyocha en go ni jomoko odonjo e positions to onge experience. Gionge gi roots mag chama. Gionge gi roots mag struggles mag oganda. Gionge gi connection gi joma ne Raila timogo siasa. Ma kata ka gimoro machalo kama tinyalo kawo sime tigo sime ni moro kata loka. Ni un unene nade joma nowuotho gi Raila gi joma nowuotho gi Jaramogi. Jogi onge gi this connection. Koro weche nitie mapani gikone gik moko bro dhi kaka gibro dhi no to ok gibi bedo kaka ji paro no. Yeah. Iparo ni weche nyalo lokore? Nikech ing'eyo ok wanyal bedo e siasa ma 76% mar constituency wa waloko negi ng'ewa. Joma nodhi Kilifi ka, gima nowinjore gikuong giwachi ni wadhi consult gi partners mane Raila oweyo 7 million ka. Wakambo otimonwa ang'o marach ma ok wanyal dhi bedo kodgi piny wawuo kodgi? Mkamba otimone ang'o marach? Mkamba gi Kalonzo ema ne wawuok godo e KANU 2002. Waloso go LDP. Musila ema ne chairman. David, dong' inyalo paro? Wabedo kodgi kwadhi election ma 2007 ma 2002 no kane wandiko kata MOU gi Rachier, Kalonzo e ng'ama ne tek mane go koko mondo Kibaki osign for one term. Kendo ne ong'ama tek kabisa. Ma wadhi karomo 2007 ne wan kodgi koro wan gi ne wa register parties mang'eny. PDP ne wa register, ODM Kenya ne wa register, ne wan gi parties mang'eny nikech ODM original ni osiepna ma Mugambi Manyara cha ne nigo. Koro ka e ema Kalonzo wacho ni en be odwa bedo jalup nikech 2002 nidwa ni Mudavadi obed president to Kalonzo obed jalupne e LDP kacha. Ing'e ni Kibaki gi Ngilu gi Wamalwa gin e gin kocha. Koro weche nodhi ma ji okethre kanyo. Ma kanyo ineno gima Caleb Atemi nondiko e gazet kaka Raila nowuoyo e wachno. Raila no feel ni nitie miscalculation moro mane nitie e 2002 momiyo Kalonzo nodhi. To bang' mano Kalonzo oduogo. Mkamba gi Wakamba gi osechung' kodwa 2013, 2017, 2022 ka kata ka Kalonzo onge ticket. Gigo kura king'iyo percentage gi ni malo mohingo ma joluo. To a man. Baluya ne wachako gi Masinde Muliro ka Jaramogi ochung'. Bukusu ema nogochone ji 200,000 gi wiye 300 gi joluo. Jaramogi ne namba 4. Bang' mano weche odhi olokre mwachako waduogo ma koro wan awana kodgi te. Ma ji obiro. Gitimonwa ang'o marach momiyo ok wanyal dhi bedo kodgi piny wawuo kodgi? En ting' mar ng'a ma owinjo bed ni luongo jogi duto kanyakla mar mondo mi gipor wach ka koro ODM pok ochung' malo ba wach ni koro ma e chung' marwa. Ng'ama owinjo bed ni kelo kanyakla oganda dhoudi mopogore opogore milosogo ma koro miwachogi ma osebedo ka chung' kod ODM kata obedo ni ok gin oganda joluo kuom thuolo malach ahinya higni 20 koro nyaka ne los duond bura mar ODM. En ting' mar ng'a gi sani? Ing'e ni Joyce, gini Raila ne time. Donge kaka notime? Kamoro amora mane baba dwa timo gimoro, donge odhi Kakamega? Owuok kuro, odhi Ukambani. Owuok kuro odhi kuma. Ok en gima nyien. Yes. Koro kidwa wacho ni idwa telo ne joluo, nitie gik ma nyaka itim. Ngufu mar jaluo Ok en jaluo. Ngufu mar jaluo en nitie ogendni mochunga kodwa moyie supportwa. Jo-Kisii, Jo-Kisii, mage ma joma ne yudo tek mogik. To ne aneno kaka Raila nochandore ma gidonjo te mwayudo kombe Kisii ma Kisii obedo karwa. Wawite sani. Onge ng'ama odich kode. Oluong ng'at achiel moro wuoyo kanyo to onge ng'ama dhi bedo piny. Moluongo Abagusi elders. Dong wan gi Simbarati kuro, kose en ok oromo? Baba nok tim ni dhi wuoyo gi Governor Ongwae kende. Niluongo professionals ma Kisii, iluongo elders ma Kisii, iluongo businessmen, itimo consultation giwacho pachgi. Nok luong ng'ato ni Arati noa Kisii waromo go Kilifi, ni koro jo Kisii osewuoyo. Ok en kamano. Ok tim kamano. Te kindegi ma bende pod wanyalo wacho ni nitiere jogo ma nitiere kod duol mopogore ahinya nyaka e duond bura mar ODM, nikech ok wanyal wacho ni ODM sani wuoyo e duol achiel. Kata obedo ni ne gibedo kod romo mano Vipingo e kaunti mano ma Kilifi, odiochieng' manyoro bende ne waneno ka ogai mar ODM mano Oburu Oginga ne nitiere e gwengego mago mag Kamkunji mano buore Nairobi ka. Kendo dagomb mar mondo mi wawinj ane report mano los odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Eric Owenga, kama duond bura mar ODM koro nolero ni onge chenro mar riembo jotelo manigi paro ma opogore e duond bura mar ODM. Adiera nitiere kanye wachno, kaluwore ni nitiere jomoko ma ang'e ni nitiere ODM mosebedo kod paro ni jogo mantiere kod paro mopogore owinjo bed ni igolo oko koro manyo duond buche mamoko. Kata kamano wawinj ane report ma kamano mondi. Bang' tend ODM ng'ado ni gibiro chako twak gi duond buche mamoko ne ikruok ne yiero ma higa manyien, ogai mar duond burano Dr. Oburu Oginga nolimo Kibra e buore Nairobi ka e okang' mokwongo mar chiwo lipot ewi twak ma nyo gibedo godo e kaunti ma Kilifi kaka jodito. Raila kila wakati alipotoka nje akirudi hapa Kenya, message ya kupatia Wakenya wote alikuwa anaanza na hapa Kibra. Raila wakati yoyote alipokuwa anataka kutangaza kitu muhimu kwa Wakenya alikuwa anaanza na Kibra hapa. Kwa hivyo Kibra kwa historia yetu ya Kenya ya siasa ni muhimu zaidi. Limbe mar Oburu Kibra obiro seche ma duond burano apaka goyo kaluwore kod koso winjruok makare. E romo ma Kilifi chieng' wuok tich, moko kuom apisas madito mag ODM nobuono romono. Kata kamano, Oburu wacho ni ok gibi riembo ng'ato ka jogo madwa wuok to tim kamano mana giwegi. Tutajadiliana na vyama vingine kwa sababu hatuwezi kungojea mpaka siku ya uchaguzi. Ni lazima sisi kama chama cha ODM tujitayarishe, na hatuna nia ya kufukuza mtu yoyote kwa chama. Mtu akitaka kutoka kwa chama aondoke mwenyewe. Jodong Luo ma Nairobi nokawo thuolono mar sidho Oburu kaka ogai kendo jatelo mar oganda. Jotelo mag ODM manoyuoro Kamkunji Kibra e duol achiel oramo ni onge dok chien e dwaro margi mar tiyo gi piny owacho motelo gi jatend piny William Ruto. Yeye party leader wetu aanzishe mazungumzo na vyama ambazo ziko line minded, ikianza na chama cha UDA, kwa sababu tuko ndani ya broad base. Sisi juzi tumesema party leader aanze mazungumzo rasmi. Hatutaki kuingia 2027 wakati hatujielewi. Na tumeamua kama wana ODM tutasimama tuhakikishe kwamba tumetengeneza serikali mwaka wa 2027. Tutatengeneza kama chama ama kama coalition. Ogai mar ODM Laktar Oburu olero ni en dwaro mare en ni ODM obed motegno motelo ne yiero ma higa 2027. Sisi ndio chama kubwa Kenya mzima kushinda vyama vingine vyote. Hatuwezi kwenda kwa mesa kuongea na wengine tukiwa wanyonge. Tukiendelea mbele sasa tutakuwa na chama kwa serikali ambaye sisi pia tutaunda, kwa serikali ambaye sisi pia tutakuwa na sauti zaidi. Koka koro jotelo mag ODM biro chako chenro mar limo alwora mopogore opogore e thur ka kaka okang' mar twak kod johera maggi e wi okang' ma gibiro kawo mar twak kod duond buche moko motelo ne yiero maduong' ma higa 2027. Eric Owenga, Ramogi TV, Kamkunji, Kibra, Nairobi County. Mheshimiwa, iwinjo kanyo kaka ogai mar ODM Oburu Oginga noloso odiochieng' manyoro kane nitiere Kamkunji. Wacho ni gin kaka ODM ok gibi kawo okang' mano mar riembo ng'ato ang'ata e duond burano. Ng'ama ok owinjore kod gigo ma gitimo gi sani owinjo bed ni wuok oko mar duond burano. Mano nyiso nang'o? Kaachiel kod paro ma sani koro gibiro godo ni gidwa chako poro wach kod duond buche mamoko mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Duond bura ma kamano oriwo nyaka UDA ma koro giwacho ni ginyalo bedo godo e mesa mondo gilos sirikal manyien mar 2027. Nitie weche ariyo kanyo. Mokwongo king'iyo gazede sani mimiya kagi. Nation page 8 wacho ni ODM rebels to leave as unity drive starts. Standard realignment looms in ODM. We are, and then Dr. Oburu, we have no intention of kicking anyone out. Donge ineno ka gigo interpretation gik manotimre kanyo opogore opogore. Gima adwa nyisi en mae. Gima timre ni kane wadwa bedo gi discussion ni wadwa formo sirikal either as a coalition. Donge ne wan e Azimio? Ne wawuok e Azimio karang'o? ODM pok owuok e Azimio. Donge ne ber ka kanyo ema wachake wuoye ei Azimio gi partners, traditional partners wa. Joma osechung' gi jakom, mano e legacy mar jakom, 7 million people. Donge jogo ema nokwongo wawuoyogo? Kaeto wawacho ni wakere e paro, koro wadhi manyo jomoko mwadwa gerogo new alliances. Ere kaka inyalo dhi ni idwa timo new alliances gi jomoko to legacy joma jakom noweyigo ka mosechung' gi jakom e yiero circles ang'wen tiloko nigi ng'eyi. Mano is the question mapenjo joluo. Emomiyo nanyisi ni gini ok wanyal wache kaka ODM. Chieng' ma jaluo moro kendo nowuogi ni dwa manyo kom mar president, wadhi nyiso Baluya nang'o? Jaluo machielo osewuok. Wabro bedo ka wagoyo mbaka Wabro ne nyiso bende. Wakamba nang'o? Wabro nyiso jo Kisii nang'o? Ni wan wuoth kochopo kumoro tupo mana ni waselal. Ma wasego kona mok wanyisou, mok wapimonu. Wan waseyudo osiepe manyien wadhi. Mano destroying legacy mar Raila. Legacy mane Raila oweyo en 7 million people. En riwruok mar Jobaluya, mar Joluo, mar Wakamba, mar Masai, mar Jokisii, mar Pokot gi mar Turkana gi Jopwani. Mano e legacy mar Raila. Ma ng'ama dwa timo siasa, kanye michake? Ok ichak gi jomoko manyien. Ma e ne en gir kojolo mondo wa stabilize country. Ma e gima nyiso joluo ni ka ji okawo rudno, jomoko biro kawo the opposite. To gik moko biro biro mbele ka, ji biro yudore kuma nok gipar ni gibiro chope. Nikech sani nitie fitina miketo gi gik matindo tindo, siasa ma kichiko iti, ng'ama ok ong'eyo to nyalo winjo ni nitie gimiwacho. To ng'ama ong'eyo to neno ni gik miwacho kae to ok ochomo yo. Akia ni wawinjre kanyo maber. Koro, joma idwa riemb e chama gi, we mondo anyisi gima timre ka. Nitie joma ose decide e ODM ni gin mae direction ma gidhiye. Gise decide. Ma bura notim dwe mar 12 ma ji oseyie ni magi e steps. Un dhi timuru kama, wan watimo kama. Wadhi kama kama kama. Gin kata itim ang'o? Kata item wuoyo kodgi nade ni wadhi koni, kata gik mawachogi ok gibi yie. Nikech gin gi arrangement gi ma gisedonje ma gidhi. Ma jomoko sani nawinjo ka luongo gi ni wachezaji wa kulipwa. Nitie joma osekawo line. Ok ibi gologie. Omiyo kata ng'ata matemo kelo contrary view, gibiro wuondre ni ni wanyalo winjou, oh ok wabi riembou, oh ok wabi timo kama. Onge bura mibiro dhiye mabiro bedo gi kwe, ji biro gore e burago, ibiro dinni, ibiro bayi gi kidi, gigi wang'eyo. Wang'eyo. An ema nyocha agolo duonda ka gisechako process mar riembo Sifuna. Donge an manyocha agolo duonda? Ka giseketo ng'ato ni dhi ndik barua, oseket lawyers, Oseket joma ndiko charges, oseket joma timo ka. An ema nyocha agolo duonda ni stop it. Ma gidok chien. Koka gineno ka ni kato piny wacho ang'o ka. Omiyo nitiere joma osekawo korgi, gin gidhi. Nitiere joma pod nika manyocha pod kia gima timore, koka wang' gi yepo sani. Omiyo gik madhi bedo mbele ka anyisou, ji destroy legacy mar Jakom to ok gine. Ma is the problem. And this is the truth. An nyaka nyis joluo gini. It is the truth. An abedo gi Raila ka waonge gimoro, ka wathagore. Iwinja? Mondo wager ODM. Ka wan gi, wachako gi Jaramogi, MPs 23, wadhi 32. At our peak, e parliament mar ji 110, ne wan gi 96 seats. Wagero gi Raila Wuod Amolo. Mwaketo, mwayombo Kibaki. Ka campaign wan ji 5 gi pro. Sani ODM, isewinjo ni nitie kata strategy team moro mar jodongo. Wan Raila nok nyal timo gimoro kok oluongo Professor Yuga Kong'o gini. Gi joma siasa ok tim gi walo. Siasa ok tim gi joma ichulo pesa to dhi chung' kumoro to goni ni ne waromo gi ji. Siasa itimo gi gini. Yeah. Mago tinde onge. Koro an kaka nene, an ok an ng'ama riambo. Emomiyo an anyisou ni an ase decide ni aseneno gigi wasebede. Ne wan e Ford Kenya. Bing'e kaka we Ford Kenya ne tek. Party mar Jaramogi. Bing'e kaka ne tek. Ne waii kanyo gi Raila. Ne waii kanyo. Nodhi odinwa maonge kuma wadhiye. Ma Raila owacho ni wadhi watemuru Kibra. Mwadhi modonjo. Wayawo NDP. Tinga no nguruma, tinga no nguruma. To nwadong' mana karwa gi joluo. Bang' mano, watemo gi KANU. Ema wawuoke gi Wakamba, ema koro LDP chako miyowa national outlook. Gi Baluya mane wadhigo. To kwawuok kuro, wadonjo e NAC. Kwawuok e NAC, to wabiro gi ODM. Ma koro Raila obedo national figure. Surely, we want to destroy it. Kech ka wadhi ma ok wawuoyo gi traditional partners wagi, gidhi were kodwa. Nyi neno kaka liend Jirongo nyodhi. In gi kanyo ok uneno gi undercurrents manyo timre kacha ka. Nitie gima timre. Yeah. Koro nyaka wa decide at what point ni wan koro wachot wadhi kendwa. Yeah. Aneno ka janeno wa moro kae openjo penjo kae ka koro ong'isa kae ni mar mondo mi apenje ni en Gideon Ndaya mar Ooga Kabondo. Ong'isa ni penjna jatelo ni weche duto mowacho ang'o ma kotim to nyalo kelo kwe e ODM gi sani. Gima nyalo kelo kwe e ODM. ODM otim kaka Raila ne timo kendo kaka ne Raila dwaro. Raila nowacho ni ok wawach two term, giwe wacho two term. Kidwa negotiate gi ng'ato mondo iyud the best deal, mondo wane ni oganda benefit gi jo ODM, nyaka watim two things. Number one, yeah, nyaka wadhi wabed piny gi jogewa manyiso ni jo Wakamba, Baluya gi jogi te. Ma ng'ama wadwa dhi wuoyo go cha nenowa as a bigger group. Iwinjo? Kaeto en nyaka wawuo kode koni, jomoko be nyaka wawuo go koni. Ok inyal wacho ni in idhi negotiate gi ng'ato, to ng'ama idhi negotiate go ni, isewacho ni idhi support. Koro idhi negotiate ang'o? Ang'o midhi wacho kode? Kech ma koro public relations exercise, iwuondo go raia ni nwadhi watimo ka. Kisewacho gi dhogi, kata ka in nyako iseri, To ji pod seri, jogam moko oor, jogam moko dwa wuoyo kama, kia ng'ane dwa timo kama, pod ing'iyo jodalau moko dwa timo research ni jogi gi jojuogi gin kama. Ito to iseyie, iwacho ni an adhi tedo ne ng'ane. Koro mano tang'o? Mano kise Raila mane? Chalo miyo moor e chiro, ni dhi ng'iew chiemo iduogo, tiromo gi ng'ato kanyo to ngeri mana kinge angere, kisera en angere. Onyisi gimoro kanyo ni kama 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 kama, to kar mondo isungrie mondo itamrie, mondo onyisi ni ambe na angeri angera. In isenyiera nyiera misebuonjo misewacho ni wan wadhi adhiya. Chiemo mane itero dala wiyi owilgo. Koro jo ODM onge rikni, en rikni manade? Baba koko otho dweche 3 mokadho. Ang'o ma iketowa gi Kilifi, buche moko kia ni Masai Mara, kia buche ni kure. En rikni mamane? Ma koro winjo bed ni gidok chien gibedo piny mondi, gipango odgi makare. Ma gipangi. Yes. Ma gipenjore ni wadhi ka. Ma ging'e ni tang'o matimre. Wang' moro na an e studio mar Citizen English kocha. Nakonogi Ni yiero mabiro 2027 dhi bedo mopogre gi yiero ma wasebedo go te. Wang'ni onge okuyu madhi chung' president. Anyisi kawuono ka. Ma kamoro ochung' to dhi yudo kura 10,000, 20,000. Ok dhi bedo kaka chon ma jaluo ma strong emochung' president to gokuyu ma strong. Dong' mano e kaka osebedo. Osebedo ni jaluo ni koni, okuyu ni koni. Jaluo ni koni, okuyu ni koni. Kanyo okuyu onge koni, nyo en Kalenjin ma okuche emokelo. Anyisi ni yiero mabiro ni, onge okuyu madhi chung' president, onge okuyu madhi chung' vice president. I'm telling you today. I never get these things wrong. Yes. Warito neno ni obobedo e yo machalo nade. To kapod wagoyo mana mbaka marwa, wang'eyo ni Eliud Owalo yande ogwe tawo kendo koro wacho ni en bende obobedo e ng'wech mano mar laro kom tend piny Kenya e yiero mar 2027. ODM osebedo ka temo gwele mar mondo mi obi ochung' kod duond bura mar ODM. Ang'o matimore? Eliud Owalo ni nyalo bedo ni en project mar ng'ato midhiro koso ang'o matimore? Chung' mar Eliud Owalo ma koro ODM bende temo lombe. Ing'eyo, Eliud osebedo osiepna ndalo mang'eny. Nwang'ere mana ka wan joma tindo. Wasebedo osiepe ndalo mang'eny. To gima nyo otimo ni, nitie kaka nyocha asechako neno gik moko kabiro ma nyocha be anyise ni in nitie kaka chich kodi. Nosechako nyiso ranyisi. Nachako janyise ga kamano. To but nok wadhi e details. Nikech nyaka unya bedo osiepe timiyo ng'ato respect. Gima an dang' ok adonjie, ni ko Owalo owuok ni oyawo chama ne, nodwa chung' president. Koro wawuok awuoka dichiel mapok watimo nonro ni en project. In ing'e ni en project, in evidence mane ma in? In ing'e nade? Nikech mano e gima timre ga kaluo. Kibiro gi paro mopogre gi ma jomoko ne osebedogo. Iluongi ni andhoga, ja Jubilee. Tinde ing'e ni kipenjo gimopogre, macha ja DCP, macha ja DCP, macha ng'at Gachagua. Ne giwache kamano milele na milele. Tek ni pachi opogre. Omiyo Owalo kose decide ni en mong'e, Owalo gini en ong'e kaka nodonjo kocha. Ma an na support ka en kura, anyise ni ichopo ka kony jopiny ne kaka ikonyo jothurwa. Donge? Kowuok kuro, oyawo gire. Weuru Owalo tim siasa ne. En ma mondo obi o explain gigo. An ok anyal explain on his behalf. To ok anyal wuok ni awacho ni Owalo ja DCP kia ni en project mar president kia nang'o. Owalo obi o explain gigo. Mondo ji upenje penjogo, obro duoko. To an aonge, ok ane anything wrong. Gowalo bedo gi chama ne, Gowalo timo gik modwa timo. Mano e democracy. Ng'i ka luo kata yiero ma nyotimre Kasipul. ODM nyoyudo 16,000 votes, donge? Joma nyok ogocho ne ODM nyo gin ji adi? Nyo gin about 11, 12,000, donge? Manyiso ni about 40% or 42% nyok ogocho ne ODM. Mano e gima timre. Koro there's Owalo be maybe neno space ni. Wawe otim gire. To wach ma ODM matemo lombe ni mar mondo mi oduoge ODM be mano nyalore? Pok olando ni en e chama mane, pok awinjo kolando. Onya duogo aduoga. Ok ane problem. Ok ane problem. We asoma ne moko kuom ote, aneno ka ote odonjona kae, mano mar Elisha Bok. Ong'isa kae ni kon Mheshimiwa Karoli ni Kalonzo Musyoka mowuoyeno ne obetray Jakoma e sama Jakoma ne ochiek ne telo. Be oparo ni ng'ato kaka Kalonzo noringo gi certificate mar ODM last minute to penje ni nang'o motimore momiyo oweyo broad base to gin e joma ne okuongo kuno. Wan waonge wasiwasi, wan e sirikal kuma ne owewa gi Jakom. Very good. Wacho gik mamit kabisa. Number one, ok awe broad based. Atimo mana tija kaka MP. Kendo atimo sani awuoyo kaka ng'ama niga bit of experience e siasa. Ok awe broad based. Kech wan thurwa en ni kiwacho gimoro ma ji paro ni ok owinjore iwachi tiseringo. An ok awe broad based, pok awuoke. Dong' kanyo ma wantiere. An awacho gima dhi idwa tim after 2027. Correct. Number two, owacho ni Kalonzo no betray wa. Raila is on record kowacho ni Kalonzo nok betray ye. En mano betray Kalonzo. Nikech asepimo ni ok no apani nok ochiko ite. Nwawuok gi Kalonzo e KANU. 2002. Nidwa ket Kalonzo running mate mar Musalia Mudavadi. Nowinjore wadhi wa launch Musalia Mudavadi Kakamega. To last minute Musalia no abandon wa. Ma koro kwadhi kucho, Awuori ema ne warwako ne kinyasa mar sikul. Maybe en okia ndalogo. Kalonzo waduogo go, wabedo go koni. Mwabedo 2002, mwayawo LDP nyaka 2007, watimo kodgi referendum 2005, wadhi kodgi e LDP 2007. Koro 2007 Kalonzo embe nodwa timo ang'owa? Bedo ang'owa? Presidential candidate. Iwinjo? Mano e gima embe nodwaro. Wan be nwadwaro. Kata jakom, chieng' mane wadhi timo mane wasign gi gini gi memorandum gi Nyachae. Nyachae be ne wacho ni jakom nouse, noringo weye. Dong' ne kamano. E siasa ka ng'ato dhi manyo mare, mano ok ousi. Noko, omiyo this idea ni Kalonzo nousowa, ma propaganda mokel mondo justify something. Nitiere sama kata wan kaka oganda, nitie joma wasebedogo mwalokore. To sani to watimo ang'o ne jogewa? Watimo ang'o ne Wakamba go? Nikech gigonwa kura didek. Didek ka. Iwacho ni ne giusowa dichiel. Didek ka to ne ginang'o? Manyocha gigochonwa didek cha. Baluya mosegochonwa dibich gi. Gitang'o ma koro gikoso ma koro wago kona wadhi. Omiyo ng'ama nyisi ni oh, Kalonzo ni no ma jakom otiko kiang'o? Eh? En nomanyo mare, Raila be ne manyo mare. To kata mana president ma koro wadil go ma Ruto ni. Dong wadonjo 2007 kodgi. By 2009 nosewewa nodil gi Kibaki. Mano to ok giwuoye nang'o? Mano to giwuoye nang'o? These are facts. Koro ing'e ni idwa keto gi gik moko propaganda ma ng'ama ok ong'eye manyalo believe. To ng'ama ong'eyo Caleb Atemi nyocha ondiko e gazet Raila's sentiments about Kalonzo. Nyocha ondiko less than 3 weeks ago. Gidhi gisom mondo ging'e. And there's a tape kama Raila wacho ni Kalonzo never betrayed me, I betrayed Kalonzo. Nitie kodwaro to ang' oor namba orni. Asoma ne ote machielo mano mar Frederick Onyango Obonyo. Ng'isa ka in oyawre Joyce, apenjo kama. Omondi wuoyo kaka jachama mane? Mokwongo awinjo kok owuo kaka ja ODM. To bende wang'eyo ni Omondi nosedar e ODM ka Raila pod ngima. Okwong oyang party mare. Nakoni chon ni an ok awuoyo e weche ODM. Nakoni nawuoyo e weche joluo. Kaka community. Dong' mano e gima nachako koni. Ni wacho makare. Yes. To penjo machielo ma bende dagomb mar penji kapok wadhi e yueyo mokwongo okinyi ma kawuono. Wang'eyo ni yiero mano mar higa mar 2027 biro kendo wadong' mana en mana higa mabiro, en higa manyien. Kata kamano isewuok ayanga kiwacho ni ok ibi bedo, yes ibo bedo ka ilaro kom mano mar telo e pacho kae. Tisebedo isewacho ni ok ibi bedo kilare kod otiko mano mar duond bura mar ODM. Ang'o momiyo ineno ka ODM ok ongirore motegno ahinya ahinya to Suba kamiaye kose ang'o matimore? Ineno gima timre? Wan wachako gi Jaramogi ka wan e university. Wan e Kamkunji mane ineno rally maduong' cha. Ne wan kanyo. Wan watelo, wan wawuok oko ji auchiel konego uko, kwatimo maandamano. An e ng'ama nokwongo dhi e gir Saitoti committee mane KANU oketo ni mondo ji okel opinion kidwa gol section 2A. Asebedo e wuodhni. Asedhi adhiya kamano. ODM ni nochake ka watieko referendum. An kanyo. Kendo asenyiso ji ni kik wawuondre. Pesa mane wakwongo yudo mane wachako go ODM, Gachagua ema nokelo kowuok from Uhuru Kenyatta. Iwinjo? Asenyiso ga ji gigo. These are facts. Ang'eyo ODM. ODM ni, kata gik mineno giwacho tuko tayari, slogan go, an ema aloso negi. Colors gi wan ema waloso gi Ted Josiah. The People's President wan mwaloso gi Sarah Elderkin. Gigi ang'eyo. ODM ni kana achung' senator Homa Bay mayombo ne gimaya. Kaduogo achung' 2017 mayombo Mbadi e nomination ne gimaya. 2022 jakom oluonga mwabedo piny. Ka koro nasewuok adhi chung' independent. Mabedo kode piny mo explain ni ichiegni koda mok adwa ni bedo oko. Bed ka. Koro modong' to kadwa donje. Mwawinjre maduogo. An kata application fee mar 250,000 mag ODM ka nok achulo. Nanyise ni jakom aduogo to ok adwa sign anything mar ODM. Kech asebedo gima usetimona e gini. Kata joge na dala mondo adhi anyisgi naduogo dhi bedo problem. Jodala ong'eyo. To naduogo humble myself. Kadonjo e bunge ODM nuni. Ayudo ji kanyo nobiro manyien ne gitamre kata keta e komiti. An oketa e komiti mar sports gi speaker nikech rules wacho ni nyaka bed e one committee. An ne gitamre miya komiti. Nikech ndalogo ne giwacho ni nachung' gi Mbadi mondo Mbadi obed ang'owa minority leader. Kwatimo ne Mbadi campaign mondo waket Mbadi to nok gidwar Mbadi. ODM ni wabedo kanyo kadhi nyiso Ruto notiek na yora lam o release funds mane osemoko nyaka nawuog e sirikal 10 years ago mondo okel ne josuba lam. Ne gitemo riemba e party. Adhi mana e court malo gi case owach ni gichula 690,000 be pok abandhogi. Koro history wa gi ODM kik ng'ato wuo ka gima akia ODM. To gigena mosetiye kanyo ka wagolo list joma wuoyogo gin be giwacho ni magi magi mosetiyo kuro. Koro weche ODM to kadwaga chike ita. Yes. Ni ng'ato dwa lecture about ODM. Mi lecture who are you? Who are you? In supporter go kura. Ing'eyo nitie jomoting'o ODM mong'e weight mar ODM what it is. We joma sani odonjo kwasegero ODM wan gi structures political party funding nitie ji oherowa ODM duong'. Ne wan e ODM ka waonge anything. Iwinjo? Koro an ase decide to nyaka nanyis jogena chon ni jothurwa nyocha gitemo riemba. Raila mano osiepna be koro onge. Wakauru route machielo wadhi. Route machielo muda kawo no mit iloso duond bura moro ma idwa chung' godo 2027. An asewacho ni an ase give notice ok adhi chung' e ODM. Be ok adwa riambo be ok adwa pando. Abro officially abro ndiko negi barua mondo koro ging'e ni atoto I will not seek to defend my seat. Kata David Ochieng' notimo mana kamano. En be ndalo moko nondiko negi mana barua politely. Wase work together koro ji nyalo were gi ka wadhi uru mbele. Onge gimoro marach ni ng'ato dwa nyisi ni kiwuok e ODM to koro ing'ama rach. Mago siasa maonge ka. Wan wachako gi Raila, Ford Kenya, NDP, KANU, LDP, NAC, ODM. To onge mane tek kaka we Ford Kenya mar Jaramogi. Magi yot. Magi ok tek ahinya. Matiende ni in koro iseng'ado bura. Kata kamano duond bura to wariti iboyango ka 2027 podi. Yes, of course. Aya, nyakwara Mugejo ang'e sana ka oyueyo madundo gi sani ka waduogo to pod wabomedo goyo mbaka kotudore kod siasa mar ODM gi gima inyalo tim mar mondo mi oganda Luo omed chung' motegno kata obede gi jal manyalo loso e logi e yo makare. Wakawo yueyo madundo med chwalo ote magi abobedo kasomogi bang' yueyo mwakawo gi sani kik idhi mabor. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio uhusia babangu. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati Katikati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa Radio Citizen, radio number one. Radio number one. Machiegni kae, donge nyocha idhi bedo gi nyathi? Kosebedo gi nyathi wabiro timo nade? Koro biro bedo maber konowacho ne Dani adiera mar gimoro amora. Dana, adani mondo isingrina ni gima dawacho ni iyi ok bi wang' koda kata gi joma nie odni. Eve, in wuog ane kae. Kapo ni pari biro wacho adier to en duoko mane mana biro miyo Dana? Koro biro bedo maber ka wuoyo kode bang'e ka wan kendwa. To mama to Dana noromo gi pari karang'o? Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. January isn't about stopping everything. It's about stepping into something new to clear your mind, refresh your energy, and reset your perspective. This January, reconnect with your rhythm in Dubai, a city designed for contrast, beauty, and effortless discovery. Enjoy 4 nights in Dubai from just $1,365 US per person sharing, including a half-day city tour, marina dinner cruise, and a desert safari. Experiences that stimulate senses, restore balance, and leave you feeling renewed. Because sometimes the best reset is a change of pace and a fresh perspective. Start somewhere quiet. Restore through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabiro budho manyanga ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar piny kama waloso kotudore kod siasa mag ODM. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod jaod bura ma Suba South mano Mheshimiwa Karoli Omondi. Med chwalo ote magi asingo ni nabobedo kasomo. Wilson Ouko Adur wacho ni ODM sani bagni kabisa. En chama maduong' kendo en momanyo ng'ama giriwre godo nang'o. Aya, boy wacho ni oneno e yo makare ka entiere Naivasha, wacho na mor gi twak. Onyisa kae ni Joyce, ODM leadership masani decide gigege kigena without consulting jopiny. The likes of Governor County ma Homa Bay nochako wero tutama kata ka jakoma pok otho. Ote machielo Oginga Jareda Nyarwath wacho ni Karoli should be realistic on what he is saying. Wacho ni he shouldn't talk because people are talking. Wacho kae ni they are the first people to join Ruto. He has announced he'll not defend his seat on ODM party. Wacho kae ni no, his chief advice on the wrong being done. Mago moko kuom ote ma nyakwara Ramogi Ajwang' chwalonwa. Awiti Jarodi bende nyisowa ka en oneno e yo makare ka entiere Rodi Kopanya. Mago mana ote ma nyakwara Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorwa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Aneno ka janeno moro kanyo wacho ni telo mano mar ODM ema nyalo bedo ni ok ni kare. To nitiere josiasa moko katiyo kod ranyisi kata kaka Babu Owino ka bende osebedo kawacho ni duond bura mar ODM winjo bed ni keto ng'ala manyime mano telo mano mag rawere matindo ahinya te duond bura mar ODM. Nyalo bedo ni mano e gima ODM okoso gi sani mano nywako lwedo rowere matindo ma gin bende gintiere ng'ala manyime mag manyo kombe mopogore opogore kod telo to chunygi gombo ni gibede ODM to ODM seche moko be oseyawo thuolo makare kata lwasi makare ne rawere manitiere e siasa e pacho kae mheshimiwa? Rawere to ng'eny e ODM. King'iyo kata mana party organs kata elected offices jomoseyier balance no baba noketo maber. Jo ji nitie jo ODM oting'o joma tindo mang'eny, gibed joma miyo, gibed joma dichuo. Mano kanyo baba notimo gima ber kabisa. Gintiere apani gima babu temo wacho en mana ni tolerance odok piny, contrary view ji ok dwa winjo, kaeto decisions itimo kaka ja bura moro wacho kanyo maonge consultations. Apani magi complaints mag babu. Omiyo babu bende ji owe yanyo babu, ji owe go babu, weuru babu owach mana mare, un uwach maru. Ka ji winjore, ji biro ng'ado bura kumoro. Siasa kaendi kata ogendni mang'eny ing'e ni ogendni ma pimo wach to ng'ato ka ng'ato omi thuolo wacho mage dhiga mabor, to kochopo kuma nitie gimoro ni echo chamber mari cha emiwinjo, eh? To ka ng'ato dwa temo pingi tisewuok gayany to konyisi ni giri no close point to kidi emisebayo tisechako go koko. Ing'e ni tinde ochopo kuma functions magwa iting'o ji gi bas timwago kumoro, gone uru koko, eh? Kata function pok orumo ka gisego koko ineno ka ji wuok ji dhi e bas obed liel. En gima rach, watimo siasa marach kabisa moduoko oganda luo piny. Nyaromo gi jaduong' Okero, Isaac Omolo Okero, ka wadhi iko ne watimo rapar ne osiepa monyocha otho ni Professor Lore Okero. En 97 to kineno Okero ndalo mane en minister for health, minister mar transport, ndalogo to natin ok anene. An ang'eye ka ne en chairman mar Kenya Airways. Kawuono aneno ka turbulence at KQ headline ka Okero ne second chairman mar Kenya Airways kane wasetimo privatization. Okero kane owuok kanyo nowe 4.5 billion cash in the bank mar Kenya Airways, excess cash profit manoweyo. To tinde king'iyo joma chalo Okero ka ineno ni ndalo ka leadership kaluo ne obedo based on gik moko adek: competence, capacity gi character. Gigo ne nitie. Tinde weche nitie kaka gin. Koro an ok anyal wacho ni wan kama ber ahinya. Owinjore wapenjre ga gik moko. Omiyo we aweya babu owach mare, ng'at machielo be owach mare, ji ochik itgi, yeah. Mondo eka ji biro yudo formula ma terowa mbele. Ken Joshua bende ng'isa kae ni mosna jatenda Karoli, penjnago ni en gi paro mane ne josuba to odhi e kom mane ma koro osewacho ni ok obi bedo kolaro kom kod otiko mar ODM ni. An adhi defend komba mar ubunge mar Suba South. Ema adhi defend. An ok adwar kom moro amora. Mano kende. Kendo adhi yombo mabor ahinya. Intiere kod chir. Adhi yombo mabor. Adhi yombo mabor, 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 mabor. Ing'e ni owadwa nitie nyathi maluwo bang'a. Kane gidinona, tanyise ni donj e ring. To ndalogo Mbadi ne chairman mar party kendo minority. Kura ne gin mana kindgi ne kura moko mia gi wiye kama. Miche moko e wiye kanyo. Onge Suba wadhi yombo mabor. But wa welcome, wadwa ni ji ochung' kodwa mang'eny, wadwa ni ji ochung' mang'eny. Ok ma ng'ato ok wach ni kia nang'o, wadwa ni gichung' te. Ote machielo ma adagom mar somo owacho kae, mano Liam ong'isa kae ni oyawre Joyce, amor sana ni kare wan joluo podi wan gi thuondi ma pod nyalo chung' ma wach adiera kaka Honorable Karoli wacho. Joma nochung' gi jakom Raila kiloso ODM kaka Anyang' Nyong'o, Orengo, gin to gin kanye? Jatelo Karoli onego ochung' motegno kod jotelo mamoko ma podi riek kaluo. Kaluo kae mondo gimiwa direction chon, we won't disappoint. Mano ote mano mar Leo Mate. Adier adiera nitiere jotelo manochung' kod Raila mana kaka owacho kanyo, kuom ranyisi Orengo, gavana e county mano ma Siaya kod gavana e county ma Kisumu mana Anyang' Nyong'o. Gin to chung' margi nyalo bedo ni en mane ahinya ahinya to gi sani mwasebedo kwaneno ka dhok opogore e ODM kae, mheshimiwa? Ing'e ni jakom ne jakona gosiepegi. Seche mana winjoga maber ahinya gi jakom, ne en ka wan ji ariyo kata ka wadhi e safari Kata ka wan loka to walorore e ot ji ariyo. Tapenje ni to Anyang' to nuchako bedo go osiep karang'o? Koro opimona. Jakom ne omiyo Anyang' a lot of respect. Kendo nokona ni Anyang' in terms of strategic thinking gi analysis, Anyang' ni malo kabisa. Nojakonaga ni chik ga iti gima owadgi Mary wacho. Eh? Anyang' a consult go e gik mang'eny. Eh. To Anyang' pok owuoyo e gigi. Omiyo ng'ama riek to ne osechich. Kaka iwinjo jagono. Ni to Anyang' to ni kure. To be penjrie ka jakom ne dhi AU, Anyang' ema noweyo. Donge? Penjri. Nyatieng' Orengo ne ng'at Jaramogi. Orengo kiseng'eye en gi chir. Orengo wiye ler e gige chike chike gi. Kendo Orengo en ng'ama nigi mbi moro e Kenya ma kudhi kode kata e negotiation to ji biro ng'iyou differently. Ne wan kode Serena. Gima mondo ji owinjore ng'e ni Raila ka gik moko ne kama, ne wan gi strategy team wa manoting'o kabinde mang'eny. Strategy team ni notelne gi Professor Oyuga Kong'o. Noting'o nyaka joma a oko. Professor Anyang' gini ne nitie iye. Kata ndalo mane wadhi yalo Serena, saa 12 okinyi waromo, ginyisowa kaka wadhi watim bura. Saa 12 odhiambo waduoko negi report gi gik midhi tim. Sani siasa mitimo onge group mag joma nigi lony e weche mag siasa mong'eyo manyalo guide oganda. Ji wuok awuoka ni jomoko 20 nodhi oromo kumoro, ji owuok, ji ong'ado bura. Anyisou ni mano dhi nyumowa e bugo. Nikech ji nigi skills mopogre, nitie joma oseneno gigi mopogre opogre. Yeah. Koro mano sani onge. To wadgi Mary koling', nitie gimomiyo wadgi Mary oling'. Nitie gimomiyo Anyang' oling'. Nitie gimomiyo ineno korengo pupni, nitie gimoro. Nitie gimomiyo Oyuga Kong'o pok owuoyo. Nyocha an loka awuoyo gi mama miluongo ni Sarah Eldakin. Nitie gik manokona. Nyocha an gi advisors wa mane moko mane mane Jaramogi mane owene Raila kapenjo kago kodgi mbaka ni un unene nang'o. Koro weche ng'eny, weche ng'eny, nitie mok wadwa donje. Weche ng'eny. Kata kamano sama bende wadong' godo aneno ka sa tin. Seche mane wachako twak mari iwacho ni in weche mag ODM ok ida mulo ahinya, ida ng'iyo gigo ma joluo nyalo timo. Ahinya to sani ma koro bang' tho mano mar Raila Amolo Odinga waseneno ka ok wabedo kuma ber ahinya. Owinjo bed ni ang'o mitimo adiera mar mondo mi wane ni wasudo mbele e yo makare mheshimiwa. Ing'e gimomiyo ne ok adwa wuoyo e weche ODM nikech an asewacho ni abro dhi kumachielo. Ibro wach ni ago ODM nikech aloso mara cha. Tiseyango chung' mari. Emomiyo ok adwa ga wuoye. An adwa na wuoye kaka community marwa mar Luo. Mano e gima adwa nawachi. Emomiyo nachako kamano. But gimo be madwa koni, ing'e ni ka wadhi mbele, ne nitiere 10 point plan. 10 point plan ni manondiki ondiki ondiki cha. Noket group moro mar Zani nodhi otim audit gi Makau Mutua. Pok gimiyowa kata report. Pok gikelo kata duoko mar audit margi. To wato waseng'ado kauli ni wadhi mbele. Wakia kata ni 10 point cha nobedo implemented mochopo kanye. E 10 point ni nitie gik mane owuok e NADCO ma are not constitutionally right. To gin e report ni ma asewuoyo e gige bunge and abro nyisi gin gik moko adek. Ei 10 point plan wani nitie gimoro ni wadhi keto position mar leader of opposition. Ok unyal keto position mar leader of opposition e presidential system of government kaka katiba ma wan go sani. Nikech wan gi 3 branches, executive, parliament to gi judiciary. Maru mar leader of opposition udhi kete e which branch of government? Mago ni kacha, mago illegalities iwuondo wago ni dhi bedo implemented to court dhi goye piny. Nitie moro mar gender, 2/3. Giwacho ni mondo wa achieve 2/3 gender, warito ni kosetim yiero koka watimo nomination. Manyiso ni size of parliament mar Kenya ji ok bi ng'eyo. Ni ka koro mon ok oyier moromo kata vijana to wamedo seats ma mondo namba gi koro rom. Manyiso ni wabiro bedo gi parliament ma wakia ni ochakre gi kanye to rumo gi kanye. Mano court ok bi yie. Eh? Mar adek, NADCO report ni wacho ni wadwaro keto commission mar political parties. Commission e piny ma sani onge pesa matergo nyithindo e grade 10. Pod idwa ket commission jomoko kia abich ni idhi ket ni idhi ng'iyo weche mag political parties kar mondo wabed abeda gi register mantie. Court dhi chungo gino nikech en wastage of public funds. Kata mana chulo jo ng'anyo manohinyore e ng'anyo. Nwakono gi ni keto that committee machielo is illegal ne gidagi. Sani committee cha court osego piny donge. To jogewa manyo owacho ni gin koro gidhi negotiate coalition agreement ni. To 10 point ni ok gimiwa report ni ochopo kure. Nikech kata compensation cha pok otimore. Why do we look satisfied to gika pok otim? Gima de ber ka gitimo, ka de gin joma ong'e negotiations, ne giwacho niya, 10 compensation cha, court osewacho ni Kenya National Human Rights Commission ema owinjore time. Gin kaka jo ODM ne gisekawo list gi, ma gitero ne Kenya National Human Rights Commission, ma giwacho ni magi e jogewa manotho, manotur, manohinyore, kama e kaka nwatime ndalo machon. Wan ka Kofi Annan nobiro ka, gima nakwongo miye en report mar election gi joma nonegi, gi pictures mag mochari. Mago gik ma dene gisetero kuro, giwach ni court oseng'ado, miwauru pesa. Donge wan ema wa chair budget committee, to wan ema gi jo finance iwacho ni wan e weg pesa, gi bunde morite. Sani de gisedhi gi proposal e supplementary budget michulo go jogo, ma de gisetimo calculation. Ma giwacho ni jogi wadwa nochul pesa maromo kama, e proposal wa. Mago onge. Koro 10 point plan cha en kure, to mano e gima Raila nowacho ni kotim magi, we may consider negotiating koni. To wan wasedhi ma gika wiwa owil go ni onge. Surely. Joyce. Aya, ote mar Unwritten Laws wacho kae ni Karoli wuoyo maber nikech kaka sani ODM itayo ok mora. An pok baneno nyaka chakre ka Raila ema sayore ir josiasa kod chama moko. Sani walombore ir Ruto makata ndhath ODM koro ok nen. Ogola Siala bende wacho kae noyawre Joyce, akwayo josiasa mapod tindo ei ODM mondo oform a political party mondo giwuog godo oko. Wawe kuru galore kama wadhiye gi jodongo mamoko momako telo i ODM onge. Ayie gi Karoli dine migolo ok bi konyowa. Frederick Osuru bende ng'isa ka en oyawre Joyce, mosna mheshimiwa e studio. Pach mheshimiwa mar kelo partners mag Azimio kanyakla to en paro maber. Penjona ka Kalonzo ema ne oseng'ado pap ma odhi Kawamunyoro to Martha Karua to ema be ne okwongo wuok e Azimio ka baba pod ngima. Koro odwaro ni ODM odong' gi jomage. Mheshimiwa omiwa solution, owe siko gi lawama. An kaka jahera mar ODM, kapo ni ODM odhi e mesa gi UDA to ber ka imiyo ODM lemo mar jalup ker. ODM en chama kubwa. Wacho kanyo ni Azimio bende nitiere kaka iwacho ni winjo bed ni poro wach kod jo Azimio. Okelo a very good point. Ma duoko hapa ni nyaka wamiye. Number 1, Kalonzo nokowuok e Azimio. Number 2, Kalonzo nokodhi manyo Gachagua. Gachagua nobiro manyo Kalonzo e Azimio. Martha Karua emosewuok e Azimio. En emosewuok. Vyama mamoko ka pok owuok e Azimio. Wan ema ne wawuok e Azimio wadhi e broad based. Ema ema nakoni ni siasa moro iketo ka ma gik moko iwacho ma upside down. Kaeto ji paro ni gin adieri. I challenge him, onyisa kuma Kalonzo nowuok e Azimio. Onyisa kuma Kalonzo nodhi manyo Wamunyoro. Wamunyoro ng'ama ne okwongo manyo ne en Raila. Raila ema nodagi. En ma ka koro Raila otame, odhi omanyo Kalonzo. Ni un e opposition, an be koro abiri ang'owa? Opposition. Correct. Kalonzo nokowewa. Wan ema waringo waweye. Wan ema waringo wawe Baluya. Wan ema waringo wawe jo Mombasa. Wawe wuondore uru. Milruok gi walo ni koro nyaka rum. Wawach the truth. Wan ema waringo wadhi. Ng'ama osewuok e Azimio en Martha Karua. Omiwa evidence kama Kalonzo nowacho ni owuok e Azimio. Kata chieng' mane Kalonzo owuok ni dhi manyo Wamunyoro. Ng'acho owuok kucho to dhi manye. Omiyo sani, ji nyaka engage. Uhuru Kenyatta nyocha aneno kigoyo. Huh? Wan wasewuotho wuodhe mang'eny gi Uhuru sama wawinjore, sama walero, sama ji kwedore. Uhuru Kenyatta ji maybe ok ong'eyo. 2013 nwaseloso plan nodhi bedo running mate mar Jakom. Mano wasechako twe wach. To wach ICC ema nopogowa. Mano gima ji owinjore ng'e. Ne waseloso ma wawinjore in terms of our strategy. Ni kobiro to gini donjo mayot. Mano oyie. To weche ICC nobiro e kindwa mokethowa. Ka koro wan wadhiro koni, gimbe giywa kocha. Mano e gima nokelonwa problem makanyo. Uhuru Kenyatta yiero ma nyokadho ni. Uhuru Kenyatta nyotimo gimoro amora mane inyalo tim mondo oket jakom president. Problem manyo nitie. Uhuru ndalo mane gilero gi Raila cha, nodhi owacho awacha sum kuom Raila. Makoro mondo nodogi oloki. Kane odhi tipenje ni to kare ang'o manyocha inyisowa cha. Makoro dhoge notame kaka owuo. Koro campaign deliberately nowach ni en koro kik odhi nikech jogi ne nigi mirima. Donge inya paro? Koro nok odhi. To obed minyonge, obed jogene, mago to nogolo te. Jomineno mawuoyo, manyo yanyo Uhuru gi. Ka records ogol pesa mane gikawo kuom Uhuru gi Matiang'i. Kech wan wan gi records, gi gik mane ging'iewo go nyaka loche gang'o. Chieng' moro ji biro nyisore adieri Kenya ka. Jomong'iyo gi yanyo ji gi, wabiro nyisogi adieri. Yes, nikech wan wa keep records. Yes, we know. Wadong' gi dakika 4 kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Aneno ka ng'ato penja kae, ang'e ni ok wanyal tieko ka ok walose wach ma kamae. Owacho kae ni let him talk about the bursary for Suba South. Most vulnerable students are suffering. Mheshimiwa. Mano miriambo tupu. Bursary ma Suba, bing'e kaka ipogo? Chon kana donje bunge bursary nimiyo nyithindo 3,000 secondary. University 5,000. Sani wamiyo ji 10,000 mag secondary. Wamiyo university 20,000. Bursary wagolo 11 million to watero 46 million. 46 million wapogo gi population per polling station. Kae titero the number. Tilando ne ji manyocha oselandi. Ma bursary nyocha ji oseyudo. Suba South is the only constituency e Luoland ka. Ma bursary iyiero gi jopiny. Kobiro e polling station u, inyiso ni un gi 60 slots. 60 slots mag tertiary kama, mag gine kama, affirmative action nyaka umi PWD, joma nyiri balance kama. Iyiero e polling station. Kiyudo this year, ok iyud next year. Gitimo, kendo ne gisetieko 46 million, ma osemigi, ma indiko checks sani. Ok adhi kata dala. An onge ng'ama biro dala na kwaya bursary. Jopiny ema yiero bursary kendgi e polling station, kama giaye. Chon, ng'ato achiel ne miyo 100,000, ng'ato achiel imiyo 3,000. Chon, ji ne kia kata ni ng'ama yudo. Wan kosemiyi bursary, list no, ikete dhoot kanyo ji neno, ki in gi question, joma ng'eny osegochona, ago sime, akawo ni, nutimo kanyo nang'o? Amiyo jogo thuolo gi jopiny mar deal gi bursary. Mano e gima timre Suba South. Ma ng'ama wacho, mago opponent, to odhi openj, odhi ochung' e nyim Suba. Be komiyowa nyinge, minyisa kuma oaye, tago sime sani, tinyisa jodala gi moseyudo. Kata kamano ok oyango nyinge, en mana penjo wapenjo. Wadong' gi dakika 2 kende. Mano e kaka wa deal kode. Wadong' gi dakika 2 kende to watieko twak marwa. Ok wanyal tieko twak ma kama koka penji penjo ni. Ne ipado Junet Mohamed. Weche Junet Ka watieko. Weche Junet kik wadonje. Kaachiel kod wachni mogik. Weche Junet kik waketh go show ni. Ang'o manotimore? Weche Junet ok adwa keto show ni en about Junet. Wawacho weche Joluo. Emomiyo akele mogik ka watieko nikech wadong' mag dakika 2 iluonga kende. separately mondo apimni. Kaka nwachako gi Junet, wakete councillor, wakete mayor, akele Nairobi, akete o endorse Raila, andiko ne script mosomo, ma wadhi adhiya nyaka kuma koro wantie. Anyalo pimo ni story no. To ne ipade koso ok ipade? In weche wa gi Junet we donje. Kik waketh show ni gi weche Junet. Wachni mogik kotieko. An adwa wacho kama. Ni Joluo opar kabisa. Joluo oket wigi piny. Joluo ogo kwandgi. Siasa lokre. Gimuneno sani ni, Ok gimoro mabiro bedo kata dwe mar aboro. To e siasa ka, ng'ama osewuotho kodi, mosechung' kodi, kik ilok ne ng'eye. Kata ku disagree, eh? Kik uyanyru. An minena ni, ne wa disagree gi jakom e gik mang'eny. ICC ne wa disagree. Ne ji ok nyal ng'eyo. Kata sama ne ituona certificate ne wa disagree. To noluonga motemo explain na. Eh? Kaka mar Senate, ka koro apenje ni jakom, in mikona nadhi achung' taseyombo, umaya nang'o? To okona ni ni wuod unyisa ni jawagasi. Kane wadwa wacho gima serious to oluonga ni jawagasi to aluonge ni wuo Nyalego. Koni wuo Nyalego itimona kama nang'o? To okona ni Karoli, gini ne gir joka Kajwang'. To jaduong' ogochona wenegi gitieki. Anyise ni onge problem. Koro I understand. To ne ok owinjore iweya adhi atimra nade? Adhi achung' to ayombo to umaya. Kata ka nwa disagree, nok iwinj ni gigewago wuok oko kata nang'o. To marwa masani ni, ma gimoro amora kidhi to en praise and worship. Eh, ochok ji okel e bas ni gin gipako jomoko, tigone jomoko koko. Eh, titimo ang'o? Siasa ma kaluo, nyaka wadog piny wachak ng'iyo ni to MPs ma wan go kata sani, kwa compare gi mane kata Jaramogi owewago 1992, ere mane standards ni malo? Nikech joluo nyaka dhi gi renewal, wan kama tek, to ok wabi dhi mbele gi walo gi milruok. Yeah, mano to I'm telling you, it will not work. Yeah. Erokamano. Erokamano ahinya Mheshimiwa Karoli Omondi, jaod bura ma Suba South kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi ibed kodwa e twak. Nyakwar Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Rupiny. Wakawo mana yueyo madindo gi sani, chenro mabiro bang' ma en pok opogore gi Sharon Ong'awo. Kik idhi mabor. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Ni kae, donge ni tidhi bedo gi nyathi? Kosebedo gi nyathi wabiro timo nade? Koro biro bedo maber kono wacho ne Dani adiera mar gimoro amora. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa aboro odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Nyakwar Mgajwang' okinyi ma jaber mar rwakini machiegni e chenro mar pok opogore. Pod amenyo pok mopogore mantiere e gwengegi mag Nyanza. Omiyo okinyi ma kawuono antiere e gwenge mag Wathoregu, Kajulu e kaunti mano ma Kisumu. Nyakwar Mgajwang', ang'e ni penjori ni to en pok mane ma bedone mana piny to ineno ka background toka kanyo bende ochacho gi mwandu mopogore opogore. Achiel kuom gigi bende ineno ka, bende ing'e ni kom ma kama olos kod pien rech. To bende nitiere wuoch kacha nyakwar Mgajwang' molos gi pien rech. Mwandu mopogore opogore, silk worms, kudni mong'ere kaka silk ma bende golo ranyisi kaka pamba. Duto te wadhi lose mwandu ma bende iloso e gwenge gi mag Wathorego. Antiere kambi mong'ere kaka Alisama Products and Development. Antiere gi jata chenro mare ma bende biro bedo ka nyisowa mwandu mopogore opogore ma bende oluongo gi dho ngere ni unique. Ok wajathoro neno gi kinde ka kinde. Omiyo Mr. Newton, arwakni machiegni e chenro marwa. Mano kaka ikawo thuolo mar lero ne nyikwa Ramogi Ajwang', Newton en ng'a? Nyinga to iluongo ni Newton Owino, an an ajagem kamoro ni Kanyikwaya, a e village moro miluongo ni Po Village. Koro Newton en ng'ama nosomo timo somo mag kudni mwaluongo ni insect science. To Newton bende ochako somo gimoro miluongo ni leather chemistry. Matiende ni en ok ang'e kaka chemistry iloko gi dholuo, lakini en somo mag piende to kod somo mar kudni. Mano e gima natimo to Newton osetiyo kuonde mang'eny katiyo mana tijno. Nadonjo e kambi miluongo ni ICIPE, International Center for Insects Physiology and Ecology, chon 1992. To atiye kuom higni madhi 20 katiyo tij kudni. To seche mitiyo tij kudni ok obor kod tij piende nikech piende bende otudre mana kod weche mag kudni nikech gima towo pien en kudni. Koro mano ema kelo gigi riwre kamoro achiel. Koro tok tich higni mang'eny naneno ni research nasemana bet katiye research organizations sana sana international research organizations ma global. Yeah, koro natiyo ICIPE higni mang'eny kendo toke nadhi achako atiyo e kambi miluongo ni CABI, Center for Agriculture and Bioscience International. Magi kambe mane asebet katiye ma omiyo bende amedra gi experience sana. Koro nawacho ni a mondo mi koro gigi odhi adhiya to waste, aduogi mondo mi achak biashara ma bende anyalo time gimoro miluongo ni technology transfer mapogo knowledge ma bende an godo ne ji. To bende nokonya seche mane koro awuok e kambegi mabiro chako tiyo tija, nomiyo koro an thuolo, anyalo train ng'ato kian, anyalo timo gimoro amora, to bende an a boss of my own. Ma koro onge ni ng'ato koro nochako ndika. Ng'ama ondika sani en customer na ma uso ne cha. Mano e ng'ama ondika. Mano e Newton. Mana ka sani to niwach ni ka bang' Newton koro tiyo thuolo mar higni mohewo 20, sani nitiere koda Alisam Product Development and Designs. Gin ang'o gini matimore ka? Alisam Products Development and Design nene achake a register in 2012. To gimomiyo na register e nikech mokwongo an register kaka private researcher, scientific researcher. Koro gik matime research apart from keta keta ni publish gi, onego bed ni keto gi in action mondo mi gigi owuog product manyalo donjo e kiosk oko kachande. Koro kar kaendie nwachako kod research mar pien, kaka inyalo loso pien malokre gimiluongo ni leather. To research minwatime ok en gino lokre aloka leather. Ne en research ni to bende wanyalo tiyo kod gimiluongo ni non-conventional. Ok loso pien kinyasani mitiyo kod chemicals ma bende kendo chak duogo kelo sida ne ji. Koro nwatimo research mwayudo ni okay, chemicals mitiyo godo e loso pien gi wanyalo yudo gi kuom plants, kuom oboke mwan go ka. Koro nomiyo nene wachako puro gik muogo ma it muogo miyo gima iluongo ni sanin, ma sanin golo tik manie pien. Aeto kendo bende wan kod rabolo magolonwa gimoro miluongo ni phenolic acid. Phenolic acid ni magi gik ma strength ma miyo koro pien bet motegno. Aeto wan kod gik miluongo ni papain. Papain en chag poi. Chag poi kendo bende golo arufu to kendo bende omiyo koro pien ok bed motop. Koro gigi kwariwogi kamoro achiel to nwayudo ni kara koro wanyalo timo biashara mok keth alwora. Nikech e piny ngima iyudo ka loso pien ema ing'iyo kaka tich mochido malich machido alwora kaluwore kod chemicals mitiyo godo. Sani nitiere chemical miluongo ni chromium oxide ma en e gima rach saidi mitiyo godo e loso pien. To en gima kirwako wuoche ma pien nobedo tanned kod chemical no, to chances ni nyalo yudo cancer gin gik mwaluongo ni carcinogenic. Chances ni nyalo yudo cancer ni malo sana. Koro mano emomiyo nwaneno ni wamany yo mwanyalo yudo godo gimoro manyalo loso pien mok dhi kelo cancer. Ma magi duto te ne nigi pok ma bende nisomo. Yes. Nikech mar mondo mi inyisa ni it apoyo, cha apoyo, it marieba, jomoko bende luonge ni omuogo inyalo tiyogo to adier adier aneno ka compound ni ka bende intiere gomuogo, intiere gi rabolo e kind mamoko. En gimoro mane isomo nikech dyes wan wang'iyo godo mwanyiewo mantiere gi kwiri, mantiere koda chemicals. Wakia ni plant based dyes bende nyalo bedo. Yeah, kaka nyisi ni nitiere somo manasomo miluongo ni leather chemistry. Seche mitimo leather chemistry, opogore kod leather technology. Leather technology en mana ni idhi kamoro to ng'ato puonji kaka idhingo pien to pien lokre leather. To leather chemistry en research. En nyaka ing'e ni to gimisebet kitiyo godo pile pile cha. Bende inyalo manyo gimachielo minyalo tiyo godo kokowe mana mano. Koro magi gik mane wang'iyo te ma watime research to ok en ga research marumo, research ok rum ga. Yes, mano mineno ka an kod muogo. Kowe mano to bende ineno ga seche moko pien biro gi kala opogore opogore. Inya wanda nang'o omiyo dhiang' ma yiere rateng' to pien duogo golo wuoche makwar. Wuoche makwar no ok en ni dhiano ne kwar. Tiende ni pien kanosetimne kanoseloke obet leather to koro oginene odhi oloke gi gima iluongo ni dye. Dye kata iluongo ni rangi. To rangi gi bende nitie moko ma tijgi tek, nitie moko ma nigi sum kabisa. Waluongo gi ni azo dyes. Azo dyes gin man kod sulfur, gin kod gi chemicals ma teko gi ng'eny mahinyo ji. Koro wan wang'iyo ni nitiere yien moko ma bende nyalo golonwa dyes. Machiel kuom iluongo ni ober, wan kod yien miluongo ni ombasa. Ombasa gi kikunyo tiende to dhi goloni dye. Wan kod fruits moko, wan kod moro miluongo ni roselle. Wan kata kod moro bende wapidho kar kende miluongo ni indigo, blue indigo, mamiyowa blue dyes. To wan kod otodo moko ma bende golonwa dyes. Otodo wan kaka Kajulu ka wan kod aina 3 mar otodo. Moro magolonwa green dye mwaluongo ni chlorophyta. Wan kod moro magolonwa red dye mwaluongo ni phaeophyta, to wan kod magolonwa brown dye mwaluongo ni rhodophyta. Koro magi te gik ma wa make sure ni watimo negi research ka mwa keto gi into practice, gima waluongo ni application. Mae gikone to koro wauso gi oko. To kata mana kopogore gi mano, nikech ka bende ang'e ni injalo weche mag pien. Pien bende aneno ka aneno pien rech mopogore opogore, pien rech bende iloso godo mwandu mopogore opogore, jacket aneno, aneno nyaka bags. Kilo kinyiso kotenore kod mano. Yeah, gima ng'eyo ni pien moro amora inyalo dhingo milokre leather. To luwore ni en pien manowuok e lee mane, to kod technology mabende idwa tiyogo mondo mi pien owuogi. Omiyo kar kaendie, Kisumo kar kaendie kana abire, nayudo ni waonge kod ginene slaughterhouses mang'eny manyalo sustain gima miluongo ni tannery. To kuma ninyalo yude pien mang'eny en filleting industries mayang'o rech. Koro kinde manachako gini ne wan kod filleting industries 9 kae, Kisumo kae, mane golo roughly 150,000 metric tons mar fish waste. To piendegi nipuko giga kane idhi kamoro Nobunga chon kane pok oger bypass, ibo nwang'o kopuk piende kanyo ne gitow malich to gitop to gikelo harufu. To ka koth ochwe to gigi piendegi kendo ne dog aora moro Naywaya, Nawaya to chak donje Lake Victoria. Koro iyudo ka Lake Victoria opong' gi gik motop. Koro ema nwaneno ni gima wanyalo timo kar mondo mi ang'ang'ana namanyo pinde diek, namanyo pien ang'o, wa makaw pien rech mantie ka mayudo mok anyiewo. Koro mane omiyo nachako donje pien mar rech. Piend rech nwadhi mwawinjre ka tudra kod department mar fisheries. Kinde manachako ne onge counties, ne pod en aena one national government. Koro nadhi atudra kod jo fisheries department ma wawinjrego motuda kod wainde mayang'o rech Sabuni Road ma Kisumo kani. Nikech gibe ne gin kod tabu kuma ne gitere piendegi ne onge. Koro nwabet piny mwawinjre ni okay, ka giseyang'o rech ma gikawo fillets gi to pien to koro abi akaw mondo atigo. Koro piendego nakawo tabiro godo ka to koro alokogi gibet leather. To alokogi katiyo kod technology mane anyisi mwaluongo ni green chemistry. Tiende ni en chemistry moro ma deal kod oboke kod plants mok ne aomo chemicals. natiyo godo. To kowe mano, wan nyaka kod chiro moro kar ka ni chiro Mbero. Chiro Mbero ni e kuma iyang'e gwen mang'eny. To Kisumo ka wang'eny kod otende mag Wahindi. To Wahindi, an nasomo India, to ang'eyo gima Wahindi timoga. Ok gihero chamo gweno mani kod pien. Koro nang'eyo ni chiro Mbero kuma gidhi omoga ring'o ni, nyaka migi ring gweno maonge kod pien. Koro chuno ni nyaka ilony pien ni igol oko mondo. Pien timo gi nade? Koro pien ni kelo gima miluongo ni cholesterol. Yeah, pien gweno ni kod gima miluongo ni cholesterol. To ing'e gima cholesterol timo e del. Ok ober ahinya e del. Koro piendegi giwalo ga to ni ipuko. Koro the cost mar puko piendegi nodhi malo kabisa nikech gi block the sewer line. Pa ni ridho gweno gi yiere cha te. Koro yudo the cost ne bedo tabu. Koro an tija en nang'i kuma problem nitie, kuma tabu nitie, ae taketo solution. To koro solution en ni akawo piendego mondo abi aloki obed leather e piende mag gweno mineno kagi. Kowe mano an wan nyaka kod jopur mapidho apuoyo. Ka giyang'o apuoyo, pien apuoyo cha waluonge ni fur, kuma gitere ga onge. Koro mago bende achako akawo, kendo bende achako aloko bet leather. Mano e kaka koro stocha mar leather osegabet. To kowe mano, ne nitiere demand ni okay, iloso piendegi, but where are the products? Products ni kanye? Koro products nochuna nyaka a partner kod organization miluongo ni Kenya Leather Development Council mondo mi wakonyre, nikech nadwa mondo alos wuoch madhi outside for export, nikech magi gin high end products. Ne gikonya ma gikelo United Nations under the program moluongo ni Switch Africa Green. Moneno wachoko a team mar 17 persons mar living mar disabled. Nikech ing'e ni ndalo mang'eny ji ong'ega ni joma disabled ni tijgi en ga mana tij kuoch. Koro nakawo gi ma gibedo trend kabisa. Mi koro sama wuoye kodi ni wan kod a team mar jo ji 17 ma are physical challenge ma sasa man kod order mar wuochnagi, To gin ready losonwa wuoch, gin ready losonwa jacket minenogi. An kod another team ma kendo bende loso gik moko kaka kombe minenogi, ineno, magi mag pien rech te. To kowe mano, pien rech cha bende, seche michamo rech manumu motedi, to kiwale kama tibiro nwang'o ka en kod gam moko. Gam ni waluonge ni collagen. To collagen ni, nayudo ni collagen ni en gima ber, inya tiyo kode mondo obed gam miriwo godo wuoche. Kar mondo mi iti gi gam moko mineno ma street families ka. Ng'weyo ga ka. Aeto gam mar rech ni en otegno nikech en bende ok evaporate. Iwinja? Moko ka waluongo ni volatile gi kisungu. To mar pien rech ni to ok en volatile. Aeto obudho sana, nitie gima waluongo ni tensile strength mare. Otegno molo gam ma kawaida ma funde mag wuoche gi tiyo godo. Koro mago are the few products mwasegolo so far kuom pien rech. Akini ji orwako gi nade nikech ing'e ni en gima wende, ing'e ni wan kwang'iyo gi pien kata mana ka ji rwako, ji ong'iyo gi pien miloso ahinya ahinya mar dhiang', mar jamni. Awacho awacha jamni nikech jamni to koro ng'eny. Mar rech nyalo bedo wendo e gik mitimo gi. Piende to ng'eny ma samoro iserwako kata na pien molos gi wuoche molos gi pien dhano. To ok inyal ng'eyo nikech seche ma ng'ato uso wuoche, samoro bende okia kuma ogole pien. Ema ni ji ka wan gi. Ema koro wan to wang'eyo ni pien wuoche mirwako to en pien ma. To ng'ato ang'ata kata na funde maloso wuoche ok obi ng'eyo ni pien ma koro dwa tiyogo en pien ang'o. Nyaka inyise nikech piende kapod onumu to kinyalo ng'eyo ni ma pien rech kata ma endie pien dhiang' kata ma endie pien nang'o. To kise convert molokre leather nikech seche mag oselokgi ma gilokre leather to gin gi nying achiel ni gin leather. Iwinjo? Koro mar rech ni mokwongo nene ji ofwenyo ni ma pien mopogore. Koro ji ok norwake ahinya nikech ing'e ni ng'ato wacho ni donge karwako wuoche ni to guok biro luwa. Bosadho tiende. Yeah. Koro omiyo quickly nwadonjo e export nikech export kucho gidwaro gik ma unique mokwongo, to kendo bende gidwaro gik mwaluongo ni environmentally friendly. Iwinja? Nikech pien rech kar kaendi ne ketho alwora. Koro kaka ifwenyo ni nitiere ng'at manyalo add value, manyalo miyo koro alwora miketho mar Lake Victoria cha. Nikech remember ni rech ma gichamo Europe wuok ka. To ok gidwa chamo rech mopidhi e nam e pi molil. Iwinja? Koro ka gite, koro nyaka gitem mondo mi alwora chande bed maler. Koro ne wachako gi export. Gima noduogo timre seche mwatero gi for export ni, gigi chako gondre chak duogo e local market. Koro duogo e local market ka beche ni malo saidi. Mano wafwenyo ni nikech jok mane wamiyoga piendegi ema oduogo wafwenyo ni kendo chak duogo uso gigi Kenya ka. Mano nwang'o ni kara gini onego bed ni wa create awareness. Koro several media houses kaka Ramogi nochako promote my products. Iwinjo? Mochopo koro kuma koro sani wan e local market. Makoro orwaku e chirni ma pacho ka gi maoko. Wacho ni kotenore kod mich, nikech mich bende naneno trophies ma koni kod kocha ma bende isebedo kiyudo e rito alwora. Ya, mich mogik mayudo ayudo dwe achiel mokalo, mano miya mich miluongo ni cross border, Cross Border Innovation Award. Mano miya gi jo KEPSA, Kenya Private Sector Alliance. Mano en mich manyiso ni an ema maber mogik e East Africa e gik mitimo, gik miluongo ni innovation. Yeah, koro en ema though nobiro nyaka kod some cash anyway. Yeah. To ni ok en mich ma obiro e trophy kende. Ok obiro trophy kende, obiro ne en competitive award nikech jogi ne dig deep into gik mwaluongo ni innovation mari chal nade. Yes, e kaka na win that trophy. Ase win nyaka moro ni be miluongo ni excellence in SME Innovation Award. Ma ndiye bende nabedo awarded kod the president, the former president Uhuru Kenyatta. Yeah, obende it was highly competitive. Yeah, koro bende na scoop as the best. Ok ma kende, an kod several of them. An kod mo miluongo ni African Best Scientific Innovation Award. Ma bende aseyudo. To an kod nyaka Nile Basin Best Innovation Award. Magi gin awards tete ma asewin e innovation. Mano to mar Nile Basin to nomiya Paris, France. Yeah. Nikech nabedo the best in scientific innovation. Puoch gi pak. To bende kwang'iyo kata mana weche motenore kod innovation, waneno ka gik moko duto te itimo kari ka, mano Alisam Products kae. To bende aneno kibiro gi machielo ma to nawach ni nyalo bedo manyien e wang' oganda, nitiere kudni mong'ere kaka silk. To kinyiswa bende aneno ka pamba moro bende un godo ka mang'eny. An kaka nanyisi ni gimoro amora manasomo ok awe chien, nikech pinyni aketo ga ni kik ikaw gimoro ni mandi nasomo ok bi konya. Gimoro amora misomo, chieng' moro niyud ka nitiere space mare. Natimo gimiluongo ni insect science. Be manotera tiyo kambe moko miwinjo mag research mag kudni gi. To nang'iyo ga ni to e research mitimogi, ere manyalo commercialize, ere manyalo tere market oko. Nikech ng'eny research itimoga to ji write, ji ndiko papers, to papers gi dong' e shelf. Kidhi e these research institutions, ibo nwang'o papers mang'eny mobedo published. To gin papers mobedo published, ma da bed ni ng'ato okawo papers go to koro ket ni koro ma adwa timo go business. To obiro mana dhi maber. Koro, kanene watimo this research, naneno niya, kudni nyalo timo maber sana sana e Luo Nyanza ka. Luo Nyanza kar kendi kudni time maber saidi. Kaluwore gi lwasi koso? Kaluwore gi weather. To gima kendo nyaka ing'e ni ng'eny research samoro ok ing'eyo, ng'eny research mitime kute, kata obed mana kute mag dhano, ibo nwang'o ka ng'enyne nitiere e Luo Nyanza ka. Nikech weather ma ka ber saidi. Nikech kar kaendie seche moko wan ga to the extreme. Ka koth chwe to en koth mas terrible. Ka chieng' rieny to en chieng' ma terrible. To seche moko condition bilano bet ni beyo gi kute. Mano omiyo nawacho ni maendi bende en kudni ma nyaka wapidhi. To napidhe kaluwore ni textile industry bet nene dok chien nikech pamba onge. To seche ma pamba onge ni, pamba mobiro iluongo ni, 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 iluongo gi ni, pamba masani obiro manyien ma synthetic. To magi nwang'o ka ng'eny industries ok dwa tiyogo. Koro nitie sources of fibers, textile fibers. Machiel kuomgi en silk. To silk no nyalo timo ber kar kaendi. Koro en wapidhe to en pur mamiyi nweng'o dwe ka dwe. Pur mar silk en pur mamiyi nweng'o dwe ka dwe nikech maendie kende e pur michako pidho kudni kawuono to bang' ndalo 18 to kudno osechako lokre gimiluongo ni cocoon to cocoon ni tayari lokre gimiluongo ni wool kaka mineno mopong'o kanyogo aeto wool ni koro inyalo kete olokre usi to koselokre usi tikete e weaving machine to olokre law iwinja? Yeah. Ma bende wacho ni nengo gi ni malo ki compare kata kipimo gi pamba mamoko. Nengo silk ni malo kabisa nikech en law en material mok wang'. Silk, natural silk ok wang'. To kendo bende ok en gima chido alwora nikech ok en gima wang' ipur ni wang' ikete chemicals, wang' igoye dawa mara sijui ni kudni invade a. En gima kisepidho nunga tisetieko wach. Koro kudni gin gichamo mana it onunga kende. Yeah, to en gima dwe ka dwe to kelo ni nweng'o. Mamiyo sani aneno kintiere koda besen mopong'. Mano to bende nitiere koda chiro mare? Yeah, maendi tayari nosechul. Yeah, maendi nosechul. Sana sana kudni seche mwapidhe to nitie gik mawuoke michulo immediately. Namba achiel, seche mipidhe kapok ogolo kokuni, ogolo opielo, ogolo chieth ma kisungu waluongo ni frass. To frass ni wan kod kambe mapidho rech makawe kar kendie. Kata sani an gi moko kar kendie mang'eny, moko nyocha nosekaw ma jopidh rech kawego. Frass no bende beche nitie. Seche ma koro osechopo ni koro oseloso kokuni, kokuni endi wool gi, magi bende bechgi nitie. Aeto seche mwaloso wool ni, wan ga moro mawuok miluongo ni pupi. Pupi ni bende jopidh gwen. Wan kod kambe mang'eny Nairobi ma bende kawo cocoon kuomwa madhi riwo godo chiemb gwen aeto uso ne jopur. Yeah. Koro en gima ni kod nweng'o pile pile. Ma koro karike iwacho ni it's all under one roof. Nikech aneno kopogore gi mano, akia ni nyithindo, jopuonjre ma somo tiegruok mopogore bende yudo thuolo mar lemo ka mar mondo mi gipuonjre. Be itiego ji? Yes, kar kaendie kanwachake nitiere ji mang'eny mano ofwenyo ni kare wan kod gima onego bed ni nyithindo yudo. Koro wan kod university kaka Moi University matimo textile engineering. Gikelo nyithindgi kar kaendie ma sana sana watiego gi e yor loso gimiluongo ni natural dye. Rangi ma anyisi cha mwagole plants. Koro nyithind Moi University biro ka e mano. Aya, wan kod nyithind Nairobi University mabiro kar kaendie e leather, pien mineno no. To pien nogo nogo no nitiere nyaka nyithindo mawuok e University of Estonia. Estonia nitiere Eastern Europe ma bende biro kar kaendie. Higa ka higa wan kod team mabiro kar kende from University of Estonia. Koro gibiro kende wa train gi to gin wa train gi e leather tanning kaka iloko pien lokre leather. Lakini kitiyo kod plants gi. Yeah, to wan kod small small institutions, wan kod Kisumu Polytechnic ma bende kelonwa nyithindo kar kende sana sana matimo diploma gibiro kar kende attachment. Wan kod Ahiti Kabete ma bende timo leather ma bende kelo ji kar kaendie. To ka gibiro chuli? Ng'enyne ok wadwar ga chudo nikech gikone to nyithindo gi kwa tiego maber. Ng'eny joma tiyo na kagi gin nyithindo mana train mowuok e those institutions. Mane kaka bende a build up my staff capacity. Koro maneno kodhi maber tachaka duogo ka tachaka ndiko tich. Mane kaka wadil kodgi. Yeah. To Newton kotenore kod tije lwedo, ahinya ahinya tije ma samoro jomoko nyalo chayo kaka pien rech kineno ka ng'ato owito, ng'ato neno ni magi gin waste. To aneno ka in kata mana chok rech, nitiere mwandu miloso godo kae. Akia ni en paro mane madichiw, to bende mar mondo bi ji ng'e ni Alisam product nitiere yo Kajulu kae. Akia ni how do you market yourself kaka jata chenro ma kae? Sani nitiere organizations mang'eny ma konyowa e marketing. To kapok adhi e marketing, choke rech wasebet kwatiyo godo kuom ndalo mang'eny. To choke rech nitiere waloso godo gik moko miluongo ni artifacts, gik mwaluongo ni ear necklaces, bracelets, magi te waloso kod choke rech. Though process bet opogre nikech ing'e ni seche ma ikawo chok rech, e chuny chok rech chande nitiere ga gik moko manyalo tow. Koro nyaka wa subject to gimo miluongo ni sterilization. Yeah, to sterilization bende kwatimo to watemo watime kod plant based. Mano mineno kacha wapidho moringa, aloe vera. Moringa ni wa extract compounds mage to wasok pien rech e moringa. Seche mwasok ginene chok rech e moringa. Seche mwasok chok rech e moringa, iyudo ka o sterilize nyaka, nyaka ginene gima waluongo ni living tissues manende ntiere e chuny chogo madinende okelo top cha, eh? Koro dhi tho. Koro iyudo ka chogo no odong' ni en chogo ma kata kiloso kode bracelets, iloso kode necklace, to en gima dwa dak higni gi higni. Ber gi ni gin ok gikol gikel gima iluongo ni allergy. Yeah. Ok ne ka sani seche moko iti irwako earring, to irwako earring mikia ni that metal minogo no, eh? En composition mane. Koro gikone chieng' moro ipo ka koro ichako react. To kichako react to mano is just a symptom. Ikia ni gini compounds mage manene obedo coated go to ose penetrate, waluonge ni systemic. Ikia ni ose penetrate e your bloodstream to the level machal nade. Ma mano to chok rech koro kendo onge go. To chok rech gi bende utreat mana maber? Yes. To nengo gi akia ni uuso gi ka koso uuso gi kanye? Ng'enyne wan to watimo export. To kowe chok rech no bende watimo earrings kod tong wang' rech. Wa solidify nikech tong wang' nitie gi pi moro ma special. Koro mar rech koro wa solidify to obet kaka study to waluonge ni dancing earrings. Koro magi gik mwatero oko. An kod chiro moko miluongo ni Amazon stores. An kod ma Amazon stores New York, an kod Amazon stores Australia, to an kod Amazon stores London. Koro order gi dongo ga kabisa. Omiyo ok en ga order ma kata kwatero to watero didek e higa. To kowaduogo wayoyo nikech ok en order ma marathon. To jolwedo bende intiere godo moromo? Jolwedo an go mabet ng'eny. To ng'enyne akawo ga nyithindo ma manie skul ma madwaro kaka oyud fees. Sana sana mantie high school kinde ma giloro. Lakini nitie joga ma bende andiko kar kaendi. Sani an kod ji 7 mandiko kar kaendi on a permanent basis. But kat seche ma tich ng'eny to wamanyo jok ma jolwedo manyalo bugowa to konyowa. To ng'eny jolwedo ahero mondo akaw jok moa e alwora ma kae mar Kajulu kae. Ya nikech gin e joma ohosta kaka anyisi ni an to aja Gem Siaya. Yeah. To koro kaka innovator, ka achiel kuom innovators ma pacho ka ahinya ahinya mowuok e county man ma Kisumo, gin achiedh nade kaka innovators mage mujakadhe ma samoro duher mar mondo mi piny owacho omak godo badu? Nitiere ok ine ka an mara ni odonje gimoro ma kisungu luongo ni circular economy. Tiende ni ng'enyne watiyo kod yugi ma ji oseweyo. Ema watimo godo innovation to wabet godo kod products. Koro in terms of publicity, marketing, to challenge mwan ga go en ni competition. Iyudo ka for example ka koro wuoch mwauso mwaloso gi to wuoch moko bende biro moa oko sana sana ok adwa luongo nying country moro. To nitiere wuoch mag mtumba mabiro seche ma wuoch gi obiro tiyudo ka koro bechgi bet yot. Mano namba achiel. Namba ariyo mwa kendo wayudo kaka innovators, ing'e ni seche mi come up gi innovation to iyudo ka nitiere resources ma samoro ionge go. Cost mar stima bet ni malo. Koro seche ma wang' idwa ga loso ga product miuse e chiro midwa compete godo gi maa e pinje ma awachogo. Bet tek. Labor cost Kenya kar kaendi labor cost bet ni malo. Iwinja? Koro iyudo ka mondo mi iyud ng'ato mabed ndiki kuom ndalo, iyudo ka bet biro chandi. Aeto wan kod ushuru. Ma maendi to ok adwa wuondi. Ushuru kar kaendi kaka an ng'ama timo export, wan kod gima iluongo ni double taxation. Nikech utero mwandu oko. Yes, nikech watero mwandu oko. Seche moko iwinjo ka ni oh, nodok piny kidogo to kodok piny to nitiere part machielo miyudo ka kendo osedhi malo. Koro bet tek, omiyo challenges mwakale to ng'eny kaka innovators. Namba adek en ni kaka wan SMEs, wan ok ine ka ikawowa ga ni oketwa e level mar kambe madongo dongo. Koro kaka KRA iyudo mana kaka gichajo kambi madongo e kaka wabe gidwa ni gichajwa. Iwinjo? Aeto iyudo ka nitiere gima waluongo ni double licensing. Jowa ma jo county dwa kaka an kod ma jo county, license ma jo county. To iyudo ka national government bende wan gi mare. Iwinja? Yeah, mar jo leather. Koro da bed ni gigi nitiere kamoro achiel, wan kod gima iluongo ni single window system ma obedo license dichiel. Iwinja? To koro konyi mok ni kawuono jo KRA obiro, kiny jo leather obiro, orwecha jomkama obiro, iyudo jo county obiro. Koro iyudo nitie so many government agencies ma manyo SME achiel cha. Iwinja? Koro gikone to iyudo ni samoro dongruok mari bet ni tek. Nikech iseloso makare ji oseng'eyo Alisam Product Development and Designs gima utimo. Ema ni thoth mwandu muloso ok gin thoth mwandu ma ng'ato nyalo loso kata mana ng'ato nyalo rwako e odiochieng' kodiochieng'. Lerna ni mwandu gi samoro kirwako gi inyiso gi kanye gi wachni mogik watieko chenro ma kama. Wan kod jok makonyowa yor uso kaka Mombasa kidhi Malindi, wan kod an outlet. Wan kod jok moko Masai Market Nairobi ma bende kepo kuomwa, to ng'enyne to wan wa deal kod an jakanyo mar organization miluongo ni World Fair Trade Organization. Koro ng'enyne watero giwa oko ne members wa. Yes, to gi make gimiluongo ni commitments. To kata mana yie ka bende wantiere koda drama festival, waseneno ka yawa joskunde rwakore kido mopogore opogore. Dibed ni mago bende gin moko kuom clients magu? Ya, mago biro ga, wan kod nyithindo mabiro kar kaendi kata schools mabiro kar kaendi, walos negi headgears gi pien rech, walos negi jacket gi pien rech, magi dhi perform godo. Mago nitie. To as an innovator, jal mosebedo ka loso gik moko koda lwete, pok opogore bende en tij lwedo. Kineno wach mane madinyis innovators oko kacha ma samoro ng'ato aspire to be one, gimoko mosebedo ka loso mwandu mopogore opogore. Pesa nitie tij lwedo. Mane kuma pesa nitie. Ya, seche moko ajawacho nega ji ni capital, ji wacho ga ni aonge kod capital. To anyiso ga ji ni winja. Capital en a word manowuok kuom a Greek word miluongo ni kapas. To kapas tiende ni head. Koro ng'ama onge capital en mana ng'ama otho. Mano e ng'ama onge kod capital. To gimoro amora e pinyni, Nyasaye kanene chwe gik moko, nochwe gik moko ni I believe ga ni ot ka ot nitiere 1 million shillings. En na ni in ema nyaka igol wang'i, Nyasaye noketo 1 million e ot ka ot. Nyaka igol wang'i mi imany ni to 1 million ni kanye. Gol antenna ni oko, tim connections, open up. Iwinja? Open up to bende make sure ni itudi gi mentors, wan giri gi wan mentors. Koro ka ibiro kar kaendi dhoodwa ni bende oyaw, wanyalo guide. Nitie ji mwase guide ka, wan kod mon mwase guide ka ma kata sani oko ka iyudo ka giloso earrings mag chok rech gi to ne gia mana ka. Wan tijwa kaka wasetimo research en ni koro moko bende ok wanyal timo te, koro wapogo ne jowadwa moko bende dhi go mbele. Newton, wagoni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok ma bende itimo. Mwandu ma iloso iwacho ni gin innovation adiera nikech kata mana kiwuotho ok gin mwandu ma bende wajathoro yudo ahuyaye kamano. Kok mana Korongo Jwang', mano na Newton Owino. Jal ma bende osebedo ka loso mwandu mopogore opogore gi paro ma bende obiro godo. Somo bosomo timo weche motenore kod science. Kineno rech odiochieng' ma kawuono kichamo, par ni chok rech Newton nyalo tiyo godo e loso mwandu mopogore opogore. Study en achiel kuom gi. Kom nitiere toka kanyo. Makeni Newton mana kinyalo nyisowa kom ni botegno moromo. Kom ni otegno sana to ng'e ni oonge musmal. Okay. Musmal onge gini. En yien man wan go ka, watweyo gi the same pien rech to pien nogo no bende emibetie. Kinene kamano to yom malich to kendo is a sleeping chair. Inyalo ninde kamaendi. Erokamano ahinya. Mana kwanya koro Ngwajwang', onge mang'eny madamede. Geno mara ni yudo puonj achiel ariyo adek ma bende inyalo kawo e chenro marwa okinyi ma kawuono. Pok opogore, pod wantiere gwenge mago mag Nyanza. Okinyi ma kawuono nantiere gwenge gi mag Wathorego ei Kajulu e kaunti ma Kisumu. Orituru masani, nyinga Sharon Ong'awo. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Kitwa, kitimbewa. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelonu ng'eyo madier mar joluo. Ne nitie chik mar nam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimoro miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera, adiera mabuogo ji. Ndalono be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge, ne onge adier. Iolo ni mana ang'owa? Kuoyo. Kuoyo miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo wan wan, jokato gin gin. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala, mana e Ramogi TV. Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Ukitaka kupata huu wimbo kama sikiza tune yako, bonyeza star 860 star 280 hash na utabarikiwa. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Before the emails pile up, before traffic becomes routine, before the year start asking for more from you, January is not a continuation of December. It's a reset. It's quiet mornings along the Kenyan coast, stillness in the savannah, open air in Zanzibar, open skies in Cape Town, places where beaches feel slower, where safaris feel grounding, where travel restores, not rushes. This isn't about doing more. It's about starting gently. Start somewhere quiet. Reset through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwara Moge Jwang' en saa 3 osekalo dakika 10 mar okinyi ma kawuono kae chenro mar mbaka oromo chako kawuono ka wantiere kae twak achiel kachiel kod wuod Luo ma bende osenyiso dwaro mare mar chung' kolaro kom mar tend piny Kenya e yiero mabiro. An ka gi Wuo Asembo, an ka kod Eliud Owalo, jal ma osebedo ka ka sumo paro mago mag rieko ma bende osebedo e apis kaka jatend migawo e bwo sirkal mar Kenya Kwanza. Wantiere kode ka e thuolo mokwongo higani to ahinya e thuolo mokwongo tok lando ni odhi chung' kolaro kom tend piny Kenya e yiero mabiro bende tok gwe tawo kowuok e sirkal mar William Samoei Ruto. Wantiere kodi kar ka Eliud Owalo oyawre kendo machiegni koso wach ni the sixth. Erokamano. Ichiewo nade? Achiewo makare. Asembo wacho nade? Asembo piny maber, ber kabisa. Yes. Kaw thuolo ni mosi oganda okinyi ma kawuono e hawi mar higa manyien. Amoso nyikwa Ramogi Ajwang' noyawre uru kendo amor kabisa mar mondo abi ka mondo watwagi kwa wacho weche mag siasa to kendo weche mag dongruok kaluwore gi gik matimre e Kenya sani. E gik matimre e Kenya ka mokwongo mantiere kar kae, Yes. iwacho ni idhi chung' kilaro kom mar tend piny Kenya. Yes. Paro ni owuok kanye? Ichung' nang'o? Paro ni owuok nikech adwa golo jo Kenya dhier ma nyaka nene ma gisike. Yeah? Kenya ka wasebedo gi ukombozi ariyo. Ukombozi mokwongo nogolowa e lwet wabeberu mwayudo independence. Ukombozi mar ariyo en mogolowa e single party dictatorship mwabet gi multi party. Adwa telo ni ukombozi mar adek mar Kenya ma en golo jo Kenya e dhier gimiluongo ni economic emancipation. Nikech Kenya ka iyudo ni tabu ma wan go sani, iyudo ni mwandu ma Kenya ni e lwet ji mathin. Mwandu ma Kenya ng'enyne ni e lwet ji 125. Jo Kenya mang'eny gi ma milion 50 ka ni piny kucha ka chandre. Adwa ni mondo agol mwandu e lwet joma thin mondo ater mwandu e lwet joma ng'eny nikech mwandu en mar jopiny ok en mar jotelo. Agolo mwandu e lwet joma otelo, joma thin 125 ka ater lwet mwandu e lwet ji milion 50. Ma biro mana timre kwa kawo pesa mwatero piny kuma jopiny time ohala, kuma jopur nitie, kuma joma timo ohala mar rech nitie, kuma kijende nitie, kuma joma mine nitie katimo ang'owa katimo ohala. Ok ka pesa ni malo ku e lwet joma thin. En ang'o motimore gigi duto ne gin lek mane jatend piny Kenya William Ruto nitiere godo bwo bottom up Yes. Economic transformation agenda Yes. kama ne nitie kawacho ni better. Yes. En ang'o duogo timore ma kae in e paro mane nitiere kama ne sumo rieko ne jatend piny Kenya. Ineno Yes. ka gima jatend piny Kenya William Ruto ok nyal chopo gi kare thuolo machielo miwacho ni en two term e kinde mabiro. Ing'eyo, en adier ni ne an achiel kuom joma nondiko agenda marwa mane wabetgo e campaign higa mar 2022 mar beta no, bottom up no. To nitie pogruok e kind plan ma in go to gi kaka plan no bedo implemented. Inyalo bet gi plan maber tiyudo ka koro chopo sach implementation be nitie tabu moko ma mathindo thindo. Ma jatend piny Kenya ponono pok ochope kare. Madwa timo kata madwa timo ka ok anyal timo ka an e sirikal. Mokwongo kuomgi en kuo. Kuo mar pesa. Kwalo mwandu mar jopiny. Iyudo ni kuo ng'eny e sirikal. Koro iyudo ni pesa monego bed ni dhi e projects ok chop e projects monego bed ni timo ang'owa ni timo. Mano mokwongo. Mar ariyo, conflict of interest. Iyudo ni ei sirikal ka sama koro implement gik moko, iyudo ni joma ni office, iyudo ni ng'ato procurement officer, ng'ato PS, ng'ato finance officer, tiyudo ni gin ema gimire giloso kembe gi oko kucha. Ma ka nitiere service monego bed provided e sirikal kata project monego tim, gin giwegi ema gimire tich. Procurement officer chiwo ka miyo tich kambigi ma gin ema gin directors through proxy. Finance officer oketo pesa e project no, accountant chulo. Gichulre pesa gin giwegi. Seche moko iyudo ni gichulre pesa to project ok dhi mbele. Mar adek en political interference. Josiasa iyudo ni ng'ato wacho ni an ema bunge ma kama, project ma kama an ema golo contractor. Koro political meddling bende mono implementation of projects. Iyudo ka pesa wuok jasiasa moro moyiero oyiero mkandarasi. Pesa wuok ichulo mar project cha to pesa no iyudo ka kendo ilodho idhi timgo tije ma moko mopogore gi tich gi ang'owa gi project cha. Koro project chung'. To e kinde gi bende nikech ka isiayo josiasa mantiere lemo mopogore opogore mantiere kama donjre e weche gi duto. Yes. Dimake e yo machal nade nikech kae ne intiere kaka jatend migawo. To kama Ne intie antie jatend kae. migawo ni Yes. bende ija siasa koro mantiere kar kar. Pono un ema nukelo timbe machalo kamagi e sirkal. An ing'e ni track record mara ong'ere. Kane an e private sector, yeah? Natiyo matek mabet one of the best strategies in Africa. Yeah? Kadonje ministry mar ICT, nadhi ayudo ministry manosetho maonge ng'ama ong'eyo. Makawe madhi akete e chuny sirikal ma gimoro amora e sirikal ne revolve around ICT. Iwinja? Ma achako process gik mane atimo kane an Ministry of ICT oneno. Nyaka nyocha wuog kuno tiwinjo ministry mar ICT no nodhi otho. Sani koro ok owinjre. Kochako kawa otera office president kucha. Nabi abed deputy chief of staff taloso weche mag performance. Achako adhi ayudo performance management framework manosetho madhi atimo ang'owa madhi achiero. Koro my track record speaks for itself. Kane an e Ministry of ICT, jo EACC, Ethics and Anti-Corruption Commission, notimo uchunguzi mong'e kaka ministries duto tiyo gi pes raia. Mano oyud ni ministry minatele no, under my leadership, en e the least corrupt, Ministry of ICT. Koro track record mara kaka a performer, a practical person, results oriented person, ng'ama nigi nia ma ng'ama ok oket e tich moro amora to timo kaka dwarre is loud and clear. Yeah. Iwacho ni kinde ma gigi duto timre nikech ok adwa ni ilos ewi jatend piny ma sani pod nitiere, imiwa mana mari kama intiere kar kae. Yes. Midhiero maduong' ahinya makwako piny Kenya en weche mag mibadhi. Yes. Ichane e yo machal nade? Mibadhi ni adwa seal corruption kata adwa facilitate zero tolerance to corruption. Gima abiro timo, abiro make sure ni a digitalize everything. Gimoro amora itimo gi computer ma e sirikal. Ma gima nasechako kane an e Ministry of ICT. Mane an adonjo e ministry no, iyudo ka pesa mane ichoko e odiochieng' achiel en mana milion 60 kende. Kenya mangima. Mane domestic revenue. Nadhi matimo digitalization ma koro sani iyudo ni odiochieng' kodiochieng' sirikal nyalo choko milion 900 kata mana bilion 1 in a day. Ma gima koro adwa timo digitalization nikech aseneno benefits mage. Adwa make sure ni government services duto obedo digitalized. Gimoro ni ng'ato ang' rito ni dhi kawo pesa ni dhi miyo ng'ato asoya ni ka ng'ato dwaro service moro e sirikal to nyaka okuong gol asoya. Mano wabiro timo ang'owa? Wabiro tieko complete nikech everything will be digitalized. Adwaro ni ministry ka ministry nyaka bed gi strategic plan maber mong'e ni ministry ni kaluwore gi mandate mae, mae gimo plan nonego tim, mae kaka ibiro time, pesa mare en kama, mae time frame ibiro bede implemented, ng'ama responsible for results en ng'ama kama e ministry no, kata parastatal no. Kwasetimo mano to wadonjo e implementation. Implementation ka adwa ni entire procurement process bende wa digitalize. Mwang'eyo ni ka tender nitie, terms of reference mar tender ni en ang'o, ma ji duto ng'eyo. Obedo posted, ng'ato ng'ato nene, ma enie terms of reference. To magi dong' nitiere e bwo EGP ma bende sirkal ma intie ma koro isewuoke ni. En moro mosebed kata kimiyo pek ahinya. Ida time yo manade mopogore gi ma mano osechak e sirkal? Adwa enhance nikech sani pod ok oti maber be. Sani be pod ok oti maber. Kamano osetimre, nyaka wang'e ni to jomage mobid ni tender ni. Kosebid ni tender ni, wang'eyo ni magi e jomobid ni tender ni, magi e prices magi kuot, to ji ng'ato ka ng'ato neno. Ka tender obedo awarded, ji duto neno ni ng'ani ni to miye tender ni, to en haki mari adier onego yud tender ni. Bang' mano kak luwre koro be wadhi e monitoring and implementation. Yeah? Implementation, monitoring and evaluation. Nyaka wabed gi tracking system ma koro wang'iyo go ni contractor ni nomi tich ma kama. Ma en status mar ang'owa implementation with clear indicators and time frame ma gigo bede ang'owa implemented. Ka watimo full digitalization ma ja Kenya ema ka ja Kenya biro yudo value for money mondo watiek kuo e sirikal. Then ng'amu kwelo wan gi chike. Wa make sure ni onge political interference. CID oti tijgi. EACC oti tijgi. Ng'amu kwelo iyudo ni sani wan gi system process moro ma culture moro ma ni ng'ato kwelo e sirikal, kosekwalo pesa e sirikal to wuok kiny odwa dhi chung' governor, kiny odwa dhi chung' MP. Ng'ama kwelo timako titero kamiti, iyalo titero kamiti titimo ang'owa? Titweyo. Ok wadwa bedo gi jokuoge mawuok e national government to gitiyo gi pesa go ni dhi yiergi ni koro kendo gidhi e county government. Kata ni gidhi bedo members of the National Assembly. Ng'ama kwelo kama onego bed nodake en kanye? En kamiti. Adwa tieko kuo e sirikal. Mar adek, weche mag tich mag kijende. Wan gi tabu maduong'. Adwa tieko tabu mar tich mar kijende mokwongo e weche mag digital space ka nitie tije mang'eny e digital economy. Kanyo ero adwa yudo nigi e tije to gi sports korka tuke. Asekonyo clubs mang'eny, obed mag adhula, mag mpira, obed mag basketball, obed mag rugby. Kaendi bende nitiere opportunity mwanyalo konye kijende mondo exploit their potential. Adwa sort out weche mag taxation. Wan gi punitive taxation system miyudo ni iyudo musara to ng'eny musara dhi mana e ang'owa? Osuru. Kwasetiyo gi digitalization cha, adwa ni mondo wakel jo Kenya mang'eny mondo pesa obede obed mitimo go ohala piny kucha. Jo Kenya mang'eny mosebet ka onge gima timo, mondo wakel into gainful economic activity mondo gibed e tax bracket. Ka gisebet e tax bracket, gima biro timre, ibiro yudo ni ok wabi tero osuru malo. Osuru nyalo bet e level ma entie kata wanyalo duoke piny to pod wa collect the same level of revenue. Koro adwaro sort out weche mag taxation. Then access to credit. Access credit kaeni nyaka wa come up with mechanisms mwabo yudo go pesa ma mine nyalo timo go ohala, kijende nyalo chako go ang'owa ohala. Bank rates nyaka dog piny. To magi bet mana ka wan gi prudent monetary and fiscal policies. Yeah. E wechego mag bedo chenro mag omenda kendo kaka itiyo kod omenda pacho kae. Yes. Losa ni kotenore kod weche gi mag gope ma piny Kenya nitiere godo. En gino mosebedo ka idho malo, siling ni imedo mana kimede e od bura kinde ka kinde kama entiere. En gowi mathung'o piny Kenya to bende keto ngima jok moko bedo kamoro matek ma lose weche mag pek mar ngima. Chenro mage mantiere e wiye ka? Ing'eyo gowi mwaholo mana mang'eny gi timre nikech waonge pesa kae Kenya kar kae. To pesa wan godo Kenya ka to kuo ng'eny. Nyaka watiek kuo mokwongo. Ka bed ni onge kuo e sirikal, ya, inyalo yudo ni seche moko bei level mar gowi dhi timo ang'o? Dhi piny. To mar ariyo, nyaka wa enhance level mar domestic revenue. Ka domestic revenue ok nyal sustain economy marwa, ok wanyal finance godo expenditure, recurrent expenditure gi development expenditure, onge way out. Chuno ni nyaka wadhi watim ang'owa? Wadhi wakop pesa oko. To kwanyalo enhance level mar domestic revenue, nitiere virgin sectors monego wa enhance revenue mawuoke. Kuonde machalo kaka mining. Mining kanyo wanyalo gole pesa mang'eny. Kuonde machalo kaka tourism. Starting with domestic tourism. Kanyo wanyalo gole pesa mang'eny. Jua kali sector ka, jua kali sector ka ini kwanyalo harness gi, mwayud nigi pesa, magi bet, magi operate at optimal capacity utilization, mwakel gi e tax bracket. Kanyo kendo nitiere space mwanyalo generate go domestic revenue. Ma kotimre ma level mar domestic revenue, matiende ni pesa ma e mwandu ma ei Kenya ka ini odhi mbele. Wabiro bet gi pesa mwanyalo timo godo, chulo godo osara, to wabet gi pesa mwanyalo timo go ang'o? Development expenditure. Owalo, kiyudo thuolo mar bedo the sixth. Yes. Wasembo. Yes. Iwacho ni telo ber ka nitie dala. Yes. Devolution en telo mar loch gwenge. Yes. Mabiro e kor gwenge mopogore opogore. Yes. Chenro mage mantiere nikech en plan moro machal ka gima oganda moko ok ong'eyo. Iwacho ni county okel mondo mi oyaki. To en mana yeko matimore nyaka e level mar MCA piny kucho. En ng'ama dhi bedo kae kamako badi motegno mar mondo mi devolution oti kaka dwarore e piny Kenya. Nitiere three things we need to do. One, nitiere nyaka wa make sure ni most of the functions monego bed devolved are truly devolved. Functions monego bed ni itimo gi county government nyaka tim gi county government. Tang' otim gi mana gi county government ka resources be watero kanyo. Dho wagunda wacho ni resources follow functions. Ka agriculture obedo devolved, pesa odhi kuno. Iwinja? Ka health obedo devolved, pesa odhi kuno. To ok onego water pesa e county mondo odhi oyaki. Kanyo be wan gi problem and ka to nyaka wati together kaka jo Kenya. Mondo wayier leaders mabeyo, leaders ma bo facilitate good governance. Problem ma wan godo en governance. Sana sana ma timre nikech wayiero josiasa, traditional politicians, ni dhi bet ang'o? Governor. Quality of leadership nyaka wa interrogate. En ng'ama nyalo bedo governor, en ng'ama nyalo bedo MP, en ng'ama nyalo bedo MCA. To ma biro mana timre be ka wan gi competition. Nyaka wabed gi parties, wami jo thurwa thuolo ma wanyalo bet go gi parties mopogore opogre. Ma ka ng'ato nie party A kober to jopiny nyalo gone kura. Ka ng'ato nie party B kober to jopiny gone kura. Party C kamano kamano. To ka wan mana gi party achiel ni ma ka ok iyudo ticket e party no, ni kata kaka omiyi ticket to ni ji ikwamo. Mano ema miyo wabet gi problem mar bad governance ni nikech iyudo ka ng'ato en ok odhi kacha nodhi tiyo ni jopiny, en omanyo ticket mar party cha, koseyudo party ma, ticket mar party cha, odhi e county kucha, okwelo, jopiny ok nene, ochako oduogo mana gi pesa manokwalogo e yiero machielo bang' higni ang'o? Higni 5. Koro nyaka wa, jopiny nyaka watigo mondo wayier good leaders. To mondo wami jopiny thuolo mar yiero good leaders, nyaka wabed gi ang'owa? Gi many parties also. Political parties. Mondo wami jowa the freedom of choice. Siasa chalo chiro, mondo siasa otimre maber, ochalo chiro, nyaka obed like a perfect market economy. Chiro idhiye ni idhi ng'iewo alot. To kidhi e chiro ni idhi ng'iewo alot, to supplier mar alot en mana alot achiel. Mano chalo ng'ama otwe e jela nikech nyaka ing'iew mana alot no kuom ng'at achiel no. Nyaka wabed gi mine 3 kata 4 e chiro ka ma uso alot. Koro kiyiero alot bitimo ang'owa? Idwaro. Kiyudo ka ng'ato nigi alot mar sukuma wiki, Emidwaro ting'iewo. Kiyudo ka ng'ato nigi alot mar bo, Emikawo. emidwaro temikawo. Kiyudo ka alot mar atipa emidwaro, ting'iewo alot atipa. To ka in idhi mana e chiro to na alot manitie en mana sukuma wiki. Koro ochuni gi chulo chamo sukuma wiki pile. Omiyo nyaka wabed gi a free political market economy. Mondo wabed gi parties mang'eny, mondo jopiny obed gi thuolo mar yiero jotelo ma gitimo ang'o gidwaro. And akwayo jopiny, jo-Kenya mangima, ni higa mwadhiye 2027 ni, wayier jotelo ma development conscious mondo okony Eliud Owalo kaka president deliver on third liberation ma awacho cha. Kaka loso ka kod President Eliud Owalo. Yes. Depo ni in project mar William Samoei Ruto, ma en jatend piny Kenya, Yes. mantiere kar kae, mbele Yes. kae. En chenro mupako kode koso gino wuok awuoka kuomi kendi kama intiere ka? Ing'e ni an kadwa tiyo ni Ruto, onge tiende mondo ni mondo awuog oko mar sirikal. Ing'e ni ka nadwa tiyo ni Ruto 2019, environment ne hostile nikech ng'eny ji nong'e ni jakom ne dhi kawo telo, yeah? Gi jo Azimio, and ne ong'e ni jo system gi deep state, yeah? Ne ni kode, donge? To mane ma an kaka Eliud Owalo as a strategy nago kwanda mesa mawacho ni no, an adhi tiyo gi wuod chakni. Kendo awuok e lela madhi achung' kode. Ka onge ng'ato mane ni oganda wa mane nyalo wuok mane nyalo timo mano. Against a background of a very hostile environment. Yeah? An ajachir to kendo aja adiera. Ka adwa tiyo gi jasiasa moro tatiyo kode. Asetiyo gi josiasa mang'eny. Ka adwa tiyo gi Ruto kwadhi mbele tabet e sirikande ni. Yeah? To watiyo nyaka watieki to kendo adhi a support e 2020 2027. Onge tiende mondo awuogi. Asetiyo gi josiasa mang'eny. 2013 natelo e presidential campaign mar Raila. Mana atiyo gi ni Raila, atiyo ni Kalonzo, atiyo ni Wetangula. Bang' mano awuok adhi e NC, be atiyo gang'o? Gi Musalia Mudavadi mathin. Yeah? Bang' mano awuok adhi ka Ruto. I was a key cog in that presidential campaign mar Ruto no. Yeah? Mwa tayo Ruto manyaka wa deliver ema obedo ang'o? Mobedo president. Iwinja? Asetiyo gi josiasa madongo manyalo bet president gi te. Aol. Iwinja maber? Iol tiyo kodgi. Aol gi tiyo gi individual politicians. Idwaro ti kodi koro. Adwa tiyo ni jo-Kenya koro. Adwa tiyo ni jo-Kenya. Higa mabiro ni ok adhi tiyo ni jasiasa moro ni Owalo. Asetiyo ni ji using my brains. Using my brain. Ing'e ni jo-Kenya gin milion 50 gi wiye. Ang'o momiyo josiasa gi duto te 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 osedwaro mana tiyo gi Eliud Owalo? Ok nikech obuongona. Awacho adier koso awacho miriambo? Nitie jasiasa manyalo tiyo kodi ka onge value mimedo. Wang'ni obuongona ni atiyogo ni jo-Kenya. Ok atigo ni jasiasa. Atiyogo ni jo-Kenya mondo wakomboa jo-Kenya kuom dhier mawachoni. Nikech ma en yiero madhi biro kendo jopiny dhi yudo thuolo mar bedo gi wacho ni report form Yes. kata Scorecard. performance scorecard mari Yes. kama dhi bedo kata kisebedo. Yeah. Iparo ni goli e apis kaka jatend migawo mochung' ne weche mag ICT ma pacho kae Yes. en gimoro ma ng'ato dhi wacho ni nokitiyo ka intiere e migawo no mano miyo jatend piny Kenya ogoli. Koso idhi tiyo gi thuolo malach mar nyiso jopiny Yeah. gimomiyo nogoli to nitiyo. Ing'eyo katiba wacho maber ni it is the prerogative of the president to appoint his cabinet. Ng'ama nigi nguvu kaluwore gi katiba mar appoint cabinet en ng'awa? Jatend En piny. president. An komiya tich tatiyo. Notera ICT ayudo ka en ministry manosetho maonge kata ng'ama winjo. Achiere mobedo an integral cog in our government's framework. Ne en the author center of everything in government. Makata mana president iwinjo ka wer awera ICT e dhoge kamoro amora. Sani be tiwinje? Nodhi motho nyaka ne gola kuro. ICT hubs nolor. No, iwinjogi. Ema penji. An ok adwa wacho ni an ema wacho. In ema penji kata jopiny. Be giwinjo wach ICT? Nodhi motho. Japiny Ogola kanyo. Gibo nyisowa. Otera koro adhi ahead performance and delivery. Achako adhi ayudo performance management framework manosetho. Adhi achiero ma strengthen performance management framework. Obed performance appraisal, yeah? Kata mana performance contracting. Adhi a strengthen ma kendo achako aduogo into the center of everything in what? In government. And also delivery. Sani enie jo Kenya nyocha nyalo winjo projects madhi mbele. Onge ng'ama ne winjo. An nawuotho Kenya mangima kang'iyo kaka projects obedo implemented. Kama nitie problem bende I intervene mondo wa sort out mondo gibed ang'o implemented. Koro track record mara as a performer ok ochakre mana e sirikal. Ochakre kane an e private sector. Atiyo matek for 23 years as a consultant ma I developed a niche in the market. A competitive edge man abedo regarded as one of the best strategists in Africa. Everybody knew that and my record is there for everybody to see. Kenya ka e strategic plans mang'eny gi ma Kenya ka obed mag ministries gi parastatals Eliud Owalo motimo. Okay? So my track record as a former is as a performer is there for everybody to see. Mane ane Ministry of ICT no. EACC, Ethics and Anti-Corruption Commission. Ochunguza ministry te mong'iyo kaka ministries gi tiyo gi pesa mag sirikal. Oyud ni ministry mar ICT mane Eliud Owalo otele ni en e the least corrupt. En e kama ne kuo onge. Ministries moko ni kwele te. Kamano. Yeah. Weche gi thoth ahinya. Yeah. Support base mari en ng'a? Jomage mantiere kar Support kae base kata mara en jo Kenya modhier machandre gi. Magi e jo Kenya madwa tiyogo. Mano e narrative ma bende jatend piny Kenya William Ruto notiyo godo koluongo gi ni hustlers. Ema Mari opogore nyisi gi mano. ni an jo Kenya modhier gi ema adwa tiyogo kadhigo mbele. Nikech ok adwa timo siasa ma retrogressive ni kawo kabila ni nimanyo jatelo moro e kabila ni tiriwo gi jatelo moro e kabila ni kendo idhi iriwo gi jatelo moro e kabila cha tikwedo ikwedo kabinde mamoko to bang' mano koro ifomo party kata ni ifomo coalition. Mano ema kelo gimoro ni ka ang' kisebet gi jogi to ni udhi bet e mesa kupogo ang'o? Kupogo lemo. An ok adwar kom e mesa. An adwa mesa te. Mondo mesa te ni ane kaka akonyogo jo Kenya. Iyude gi party mane? Party an go wabro launch next month. Next month. Yeah. Tarik iseyudo? Tarik abro wacho. Kwa kwaseikre nitiere logistical issues mwa sort out. Kamano, achopo kama adwa tieke twak mae kendo wadani warange e okang' moro machielo. Ka nigwe tawo. Yes. Barupi mar gwe tawo. Yes. Bende ne oyudi to ng'ama noyude nokawe e yo machal nade nyaka sani tir jatend piny Kenya William Ruto Yes. nokawo gwe tawo mari e yo machal nade to nyaka sani pod un Yes. osiep. Ing'e ni siasa ka e asebedo e siasa ka for a long time now this space. Siasa ka ok imak ni ng'ato wach. It is about what you want to do at a given point in time. Yo mane itime mane itime siasa 2022 ok e yo minyalo time siasa kendo 2027 nikech operational environment otimo ang'owa? Opogre. Nitiere factors mo emerge, gik manyien odonjo e that environment. Circumstances olokre. Koro strategy mitiyogo 2022 ok e strategy mitiyogo 2027. Na resign and I made the announcement and I followed it up with a letter, a formal letter. That is the process. Yeah. You have not resigned until you do an official what? Letter. Nyocha nasendiko barua ma submit. Yeah. Oseyude? As to whether or not mano ing'e ni koro kipenja mano ipenjo the appointing authority kaka otim ang'o kaka take the resignation. I'm not, I don't want to speak on behalf of someone. Jatend piny Kenya William Ruto en osiepi. Yes, en osiepi. Nyaka sani pod uloso arene Ing'eyo. arene oboke no bedi miloso achiel kachiel ka intiere dala. Ing'eyo ni an ok amak ga sige siasa ka. Nitie josiasa masegwenyrago on principle. Emomiyo ineno kata josiasa masegwenyrago kata katiyo gi ng'ato kawuok kanyo ok iwinj ka wuoyo kuome marach. Macha orumo gi kanyo adhi mbele gi agenda mara manyien. Iwinja? So I believe ni ng'ama usetiyo godo together nyaka bed some mutual respect between you. Yeah? Differences could be in ideology, differences could be on an opinion, differences could be in approach moving forward. To ng'ato ka ng'ato koro dhi mbele gi, gi agenda mare, to ok ji ubet jowasigu. Nikech siasa ka be dynamic chieng' moro ichak ipo kendo kuromo gi ng'ato kama chielo. An kaka Eliud Owalo, I decide ni adwa lead third and final liberation mar jo Kenya mondo wagol jo Kenya e dhier. Mae agenda mara. Kamano nyakwara Mogi Jwang' nowako ni kata mar mondo mi bende imiwa paro mopogore opogore ma entiere godo ok adwa lore sani oduok penjo ariyo kata adek mawuok kuom jopiny ma bende osebedo ka ikaoro gi achiel kachiel. Dan Charity owacho ni Cleophas penjna wuod Asembo ni Owalo Foundation cha to opango keto lokruok mage mano e kar kaka ker mabiro mondo mi okonye ji te nikech nyaka sani koro ne foundation mar chal ka gima en foundation mar ng'eruok ma ka ionge connection to kony onge. Erokamano kuom ote mare. Francis Obwaba erokamano ahinya wacho ni mar Siaya County Jua Kali Umbrella Association wakwayo Honorable Owalo mondo mi oromie kod jo Jua Kali sector ma Siaya. Erokamano ahinya. Nitie machielo mantiere ka wiki oduor Owalo Tano Fresh owacho ni oyuda kakare Owalo ni kare wiye ler kabisa. Reagan Limpopo wacho ni trust politics on your own pace. Aya, erokamano ahinya. Jagor moro nitiere kar ka mowacho ni mae Jagor Jasembo Siger Kapatroba Amala. Honorable Owalo wacho ni nitiere kar ka kendo e weche magi pache ler kendo onyalo kelo lokruok. Wan wabiro miye support kendo jorarieda kata Siaya County at large omor. Erokamano ahinya kuom ote magi ma bende ikelo kar ka achiel kachiel. Nitiere moro ma owacho kae akia kiserado kodgi iluongo ni George Siambe. Owalo Walo Kanyinge. Akia kama gintiere kanyo achiel kachiel tiwinjo mano. Janeno Bernard Otieno jatelo Owalo owacho ni ero weg pimowa nikech wang'eyo maber ni in project mar government but ne waheri to we pimowa gik ma wawacho go te gik miwacho gi ne gichakre chon ok sani. Erokamano kuom ote mari kod mathoth githoth ahinya kama kaka Aya, sani koro aduoki. ok anyal tieko inyalo duoko Owalo magi kod Foundation tieko. biro dhi mbele gi programs mage. Programs mage en education mwapuonjo godo nyithindo mariek to okoso karo mar school fees wachulo negi fees. Yeah? Program machielo en weche mag women empowerment, wakonyo mine gi pesa ma ginyalo, waketogi, wapuonjogi on basic skills mag timo ohala, entrepreneurship skills, kendo wamanyo negi pesa ma ginyalo timo go ohala. Program mar adek en youth empowerment. Waneno kaka wanyalo konyo kijende korka programs machalo kaka ICT hubs, yeah, to giyudo pesa mar ohala. Program mar ang'wen en water and sanitation. Koro programs mag Eliud Owalo Foundation go biro dhi mbele. Jua Kali sector abiro romogo. Chiambi owacho ni Owalo walo ka nyinge, yeah? An akwayo Chiambi ni mondo obi mondo owal koda ka mondo wagol jo Kenya e diere. Konyalo yie, eh? Then projects nigi osechak. Ing'e ni project kaka Koru Soin Dam, eh? Ma wacho. Ing'e ni nitie projects manochak mosebet kachakre chon to pok gibedo implemented. Magi e projects mawacho ni ka an president nyaka tim, especially Nyanza kum thurwa kucha. Koru Soin Dam nyaka tim, Kisumu Airport nyaka bed, nyaka upgrade, yeah? Sugar sector nyaka revive, cotton sector nyaka revive, rice sector nyaka revive, Lake Region Ring Road nyaka losi, nyaka lok chike mag goldi kaka mondo pesa mang'eny kama okunye goldi ng'eny pesa odong' kanyo, nyaka ket Abata Migori kucha gi Hides and Skin Factory Migori, nyaka ket potato processing factory Kuria, nyaka ket soapstone factory Kisii, gi tea factory, gi avocado factory, yeah? Yeah? Magi projects ma nyaka tim ang'o? Nyaka tim, nyaka ket fish processing plants factories e dho nam. Magi agenda maga. Ok mana Nyanza kende, maga abo timo Nyanza, to county ka county, kaka an ng'ama nondiko kata economic charters e campaign mar moka, county ka county Kenya ka, kuom 47 counties, ang'e projects monego tim in each and every county, mabo bedo e plan mara, kaka President of the Republic of Kenya. Erokamano ahinya. Oganda oro ote magi mathoth ahinya. Tom Duko wacho kar ka ni Owalo is a good man, but his personality can be a test. Owacho ni it's either better always walking out. Nitie machielo mantiere kar ka mar Janyabola. Ang'e ni magi motieko kar ka kayudo wach mari mogik ne oganda Luo kod jogo duto manenowa kaachiel kachiel. Owalo pache ler, lakini oduok mirima gi ODM party piny nikech kata en achiel kuom jok ma ODM bende osekonyo. Bende owe ng'awore ahinya. Mano e wach mantiere kar ka jami thuolo gi wach mogik. An aonge tabu gi ODM. Gima wacho ni ODM obed abeda, en party monagi osebete mang'eny. Joma dwa chung' e ODM obed abeda, ka jopiny oyie ni joma ochung' e ODM mabeyo gigonegi kura. Joma dwa chung' e party machielo bende jopiny obed gi thuolo mar gonegi kura. Joma dwa chung' e party manyien Mowalo biro nyiso jopiny ni bende jopiny obed gi thuolo mar gonegi kura mondo wabed gi competition mondo wa choose the best leaders. ODM go aonge gi problem. In fact, kaluwore gi agenda mara, ing'e ni Dr. Oburu sani motelo ni ODM. Kaluwore gi agenda mara gi pacha maliw gi economic agenda man godo ni, at an appropriate time abo wuoyo gi Dr. Oburu mondo jo ODM ochung achunga candidates e kombe mapiny go, to kom mamalo ni to jo ODM oungo Eliud Owalo lwedo. Mano twak madhi biro. Kendo ang'e ni kijana moburuno, en owinjo wach piyo kijana. Kipimo ne gimoro to owinjo piyo chap chap. Miwacho ni mane ma pod odhi belo kacha pre-coalition talk gi. Pre-election coalition pact. Mago wanyalo wacho Mano nyalo bedo kodgi at an e twak bende at an biro. appropriate time. Wawinjre ni okay, party mar Owalo ni ochung candidates piny ka, party mar ODM ni be ochung candidates piny ka, jopiny oyier ang'o? Oyier jotelo mabeyo ma gidwaro, to presidential candidate mar jo ODM to gi party manyien ni to en Eliud Owalo. Erokamano. Kendo abo wuoyo gi jo ODM go. Akawo mano kaka wach mari mogik. Erokamano. Agoni erokamano ahinya Eliud Owalo kuom yudo thuolo mar twak kodwa kaachiel kachiel e Ramogi TV. An wachaki nyaka sani ma pod koro mbaka oromo ka wadachopo e akere kiki mari mar waduogo twak kaka waloso e siasa kod telo. Jok mooro ote margi e twak moyudo thuolo matin kama Eliud Owalo pod bedo thuolo mar duogo e Ramogi TV ka odiochieng' mabiro mbele ka kapod higa ni lach, higa manyien bende koko odhi bedo kacha e akere kiki mag weche mag siasa. Happy New Year mosna Gor Mahia patron ma Jaro Soja. Jaro Soja. Mano wacho ni Green Army Chief Yes. Gor Mahia 001 Jaro no osiepna. ka entiere kar kae. Kaachiel koda Erokamano. ka oganda mathoth mantiere kar ka mondikonwa twak dhi nyime. Gipenjo penjo e mbui mar Ramogi TV, ang' iduokgi piny kacha. Gidogi Erokamano. penjo thoth ahinya mantiere kar kanyo. Nyakwar Ramogi Jwang' anyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Sango aduogo kod twak machielo e mbaka oromo gi welo mabedo osedonjo e studio kar kae. Kik dhi mabor. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho wa moyo. Rutĩrĩria ũhoro wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Machiegni kae, donge nyocha idhi bedo gi nyathi? Kosebedo gi nyathi wabiro timo nade? Koro biro bedo maber kono wacho ne Dani adiera mar gimoro amora. Dana, adani mondo isingrina ni gima dawacho ni iyi ok bi wang' koda kata gi joma nie odni. Eve, in wuog ane kae. Kapo ni pari biro wacho adier to en duoko mane mana biro miyo Dana? Koro biro bedo maber ka wuoyo kode bang'e ka wan kendwa. To mama to Dana noromo gi pari karang'o? Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae, to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Nyakora moge jwang' machiegni kendo wasekawo yueyono masani dakika osekalo 44 tok saa 3 mar okinyi ma kawuono. Weche thoth ahinya mantiere kar kae, mano moting'o weche mag siasa kod telo ka warango chal mar piny Kenya okinyi ma kawuono kae. Weche ma osebedo kae ka goyo ute fwambo ma opogore opogore mana kama wantiere kodi ka, wayudo thuolo mano mar twak kodi kama intiere kae. Ndiknwa sani nyaka e giko mar chenro SMS line oyaw en 236 00. Facebook wantiere live Ramogi TV, Ramogi TV Kenya, e mbui mar YouTube kaachiel koda kama thoth ma pod wabedo kae ka waluwoni kendo wabedo kod ng'eyo ni to oganda ochung' kama chal nade. Adhi bedo kaka tayo e chenro ni kendo nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo Kanyakwar Mokiewo nyaka Sango, tantiere kae kod welo mosedonjo e studio ma Nairobi kaachiel koda ka studio ma Kisumu. Nairobi ka ang' amiyogi thuolo achiel kachiel mar mondo mi gimoswa gikwanwa hawi maber bende mar higa manyien ni kama en thuolo mokwongo mwabedo kodgi e higani manyien mar 2026. Iwacho ni pod en happy new year. Kian wadhi tieke karang'o? Sharon okona ni nyaka tarik 31. Mano tarik 31 dweni mokwongo dweni ma Januari ka wantiere kodi kaachiel kachiel. Antiere kae kod Kennedy Ondiek ma en janon siasa odhi mosowa okinyi ma kawuono kaachiel kachiel. Oyawre wuo babe kendo machiegni. Oyawre ahinya Cleophas. Happy New Year en happy nyaka chieng' ma ineno ng'ato mokwongo ka higa ochakore. Koro an kaka waromo gi nyikwa Ramogi mokwongo nyaka nyo higa chakre, Happy New Year ne oganda mar Onagi. Kendo aneno ka weche dhi maber. Higa ochakore mochwakore. Ochako gi liet. Ochakore gi liet. Kendo gi ng'wejo nyakwara Ramogi wadhi bedo kae ka warango ni ng'wejni ochomo kanye mane higani wadhi bedo ka warange e yo mane. Antiere ka bende kod jakanyo ma ODM Youth League wan ka kod Kasmuel Mako Ure. Ageno na ayude e yo makare. Kasmuel oyawre kendo machiegni mbaka oromo. Happy New Year. Erokamano, Happy New Year. An bende adwa mana nini wish a happy new year to nyikwa Ramogi. We started the year well. To wadha neno kaka wadhi mbele, especially in matters development mar Onagi. Kamano ahinya, kik ijali. Idhi bedo kisoya soya matin kamano. Kabisa nyaka alan nikech nanyisou last time ma an ka numiya japuonj madhi puonja dholuo to pod ung'iya ang'iya so adhi bagni nyaka umiya japuonj. Wadhi miyi lakini ok wadhi miyi Ondiek. Ondiek en sawa. Wadwa manyo ni Joyce. Mano Joyce, sawa. Joyce omiyi classes. Koro makare. Puonji mana dholuo kende. Dholuo kende. Anything else. Onya puonja gima dwaro. Kamano erokamano Kasmuel kuom yudo thuolo mar chopo e Ramogi TV mbaka oromo kawuono. Kamachielo adhiye studio ma Kisumu antiere kata kod Dr. Agnes Salome Wuor kantiere studio marwa ma Kisumu. Oyawre daktari kendo machiegni ahinya mbaka oromo e thuolo mokwongo e higani. Happy New Year Kisumo koso Siaya, uchiewo e yo machal nade? An Kisumo, erokamano ahinya, wachiewo maber. Happy New Year to all of you. Onagi duto aneno kwa wachako mach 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 mach. Wadhi adhiya nyime. Erokamano ahinya. E mach mwaloseni, ka inononwa siasa sani kama wantiere kar ka achiel kachiel. E higani mosechako, mane ma osemori to mane ma ok omori ahinya kaka itayo weche mag siasa ma pacho kae? Erokamano ahinya Cleophas. Gima mora ni waneno higa manyien. To gimoro kendo mamora ni aneno ka party marwa mar ODM gi jogwa ma jo Onagi be ochako chung'. Kapok wachako ka aneno kowalo be owacho ni obodwa bet president. Tawinje maber kendo awinjo gimowacho. Taneno ka party wa mar ODM be ochako gi liet liet. To mago gik ma nyaka timore e party. If a party is growing, we have to have, nyaka wabed gi joma neno ni kae ber, kae tek. Lakini ang'e ni kaka wadhirore ni wabobiro mwabed kamoro achiel. To mago duto wawe joma riek, jomong'e loch, jomong'e kaka leadership bedie, magi gik ma nyaka timre kore ka light will appear at the end of the tunnel. Erokamano. Erokamano ahinya. Iwacho ni mano e chal mar wach kendo kama wantie kar ka. Kennedy Ondiek, nyaka sani higa chakre. Mane mosemori, mane bende mapok omori kaka itayo weche mag siasa kendo kaka ipogo chenro mag telo? Ya, mokwongo erokamano Cleophas. Nyaka wago erokamano Nyasaye ni wachiwo goodbye ne higa mokalo. Higa mar 2005 ne en higa matek ahinya ne oganda jokanyanam kendo oganda mar Kenya. Higa mar 2025 no iparo ni ema nyo wawite jakom Raila Odinga, kanyo ma nyo wawite jowa madongo, Commissioner Florence gini nwawito sechego. Mano e sama nwawito Dalmas Otieno, Mama Phoebe Asiyo and jowa madongo mwaluoro. Soro higa mar 2025 ne ok en higa maber ahinya kodwa. Kendo walemo ni ka Nyasaye oyie to mondo mi wae hawi maber mar higa mwachako manyien. Aneno ka weche siasa ochakore. Cleophas, amor gi point moro ma Waziri Eliud Owalo, an aluonga ni Waziri Eliud Owalo otieko godo Sami ipenje about koweyo president, mano owacho ni en kama oweyo ok onyal gore kodgi. Mano nyiso jokanyanam kata an iyudo ni samoro jomoko nyicha penjaga ni Ken, to ang'o momiyo nyicha iweyo ODM idhi iriwori go bado e PDP iwuok kanyo ichak ibedo e ODM kasto idhi idonjo e UDA iwinjo nikech politics mana kama waziri otieko godo ni gik moko change kaka environment chalo sani an bende an e ODM amor ni Kasmuel bende wan e ODM in fact sama ne wakwongo romo gi Kasmuel e TV ne Kasmuel ok dwa winjo wach ODM kabisa bende ok odwa winjo wach UDA kabisa gin jok mane iluongo ni independent mind but bang'e to ka circumstance obiro moyudo ni no mondo mi wakel lokruok mwadwaro nyaka wariwre kom oganda wathothie e bende noamua ni mondo obedi kanyo kendo kawo point mar youth no kendo ringo go matek telo ka ok mi ng'ato onge chieng' mibi yiere ng'ato ni youth kia ang'ogo nikech kata jok maluongore ni youth e ODM moko bo ti mohingo kata bedo youth so in kaw kama ikawo no iring aringa abe ndalo mana donjo e UDA nineno ka nakawo South Nyanza coordinator gi Nyanza coordinator be aringo go kande so gigi eki onge Toke iweyo. e to donge koro nikech circumstance o change omiyo nyaka koro i change koro wabi e chama e wach ODM to gi management mar Kenya the president marwa adwa chako go mondo mi jowa ong'e gimomiyo samoro wadhi yalo injili mar two term kabisa kotelnwa gi jotendwa ma kaluo nikech President William Ruto e piny luowa e kama president oselimo nyadinuoya maloyo kamoro amora e Kenya ka kendo osenyiso nodwaro mondo oti kanyakla gi joluo naneno ka jo joma jo central noketo video moro ma marong mane gichalo gima ni president noluongo jowa ni wajinga to machacha ne ging'ado ang'ada president nowacho mana ni jok ma pinge mago one term ok nyal tame wuoyo gi joma nogone kura ok no refer to jo jokanyanam no refer to Gachagua giri mago one term e Mount Kenya ma nyalo paro ni onyalo dhi owuo kodgi to we jo Mount Kenya wigi manogone kura so mano needs to be clarified mondo jo ong'e ni macha caption ma jo central ema ne temo mondo onyiswa mondo wawe kama wasedonje gini wadonje ma ok wadhi weyo the main thing en niya kaka ODM as a party an adwa ng'iyo jokanyanam e wang'e ma wach ni an a life member mar ODM gir ODM ni kata nawachonu ka ni inyalo bedo ni ionge ODM to gut ODM no tigombe agomba kata wan sama niwinjo wago koko oko go wago koko to wagombo mar rwako ogudno kanyocha orwakna godo gi chairperson mar ODM mar Homa Bay County mar Kenya governor ma Homa Bay Gladys an sani koro arwaki with a lot of courage ma wadwa dhiro properly koro on the politics mar ODM ma ne osechako chwako higani chairperson nyocha owacho kata party leader nowacho kata the former party leader Jakom nowacho niya ng'ato nyalo bedo gi pache binafsi Sifuna nigi roles ariyo for example adwa chiwo for example en gi role achiel mar bedo senator ma Nairobi to kendo en gi role mar bedo secretary general mar ang'o mar ODM nitie sama onya chiwo pache as a senator ma Nairobi as an individual Kenyan nitie be sama onyalo speak for the party ibiro yudo ka sama speak for the party to weche party ma party owinjore collectively ema nyaka owachi to seche ma owacho pache owuon magiwacho gi kuonde magiwache mano independent individual opinion To itiyo gi Koro- thuolo mane in kaka Kennedy Ondiek ka Sifuna loso mar mondo mi filter gik moko ariyo igol person mar Sifuna tiket mar party kumoro achiel kama olose ka wang'e maber ni en to en jagoro maduong' mar wang'iyo ODM. context samoro amora moloso wang'iyo context ni en kanye nyaka wang'e bende ma jowa nyaka ng'e ni Sifuna mineno ni bende dwaro ni mondo ochak oyud kombe ma Nairobi county ka ting'e Nairobi county ka oti arietha nitiere kom, kura mang'eny mawuok central nitie kura mang'eny mawuok Ukambani koro nyaka ong'i ka e gima chando kata Babu Owino bende kik wa blame gi ahinya wawegi awa giring wegi go but the main thing kogik e wach chama to wabiro chiko itwa ne party leader Oburu Odinga wabiro chiko itwa ne party chairperson Gladys Wanga wabiro chiko itwa komiyo official statement Sifuna mondo osom mar party but an ok an ok ni ok rach mondo abed tribalist nikech ajaluo in the first place onge ng'ama ndiko barua e Kenya ka mondo onyuole Kikuyu or nyuole jaluo an apok onyuola jaluo biro gik sama koro dhoot ka dhoot biro dhi bedo yalo buchgi kigin gimiwinjo waziri Owalo wacho ka ni ok obi bedo gi jok moko ni kia jogi nyaka ibed gi kumichako go kata an kawuoyo tawuoyo kaka wuod Homa Bay dak iluonga ni jasiaya ok an jasiaya first an jakibiri kara ajaka wadhgoni Kauma. ajaka wadhgoni ajaka uma ajaka rachuonyo aja Homa Bay kamano koka chopo ja Kenya so kwa gik e Kenya ka to ng'ato ka ng'ato koro biro bedo wabiro go kwan gik sama wabiro wacho ni Sifuna ok bi kethonwa winjruok ma wan go gi president makonyo ogandawa Kaka onagi. Nyiso ni biro gik samoro ma weche Sifuna ok wabi nyiso jowa mondo ochike itgi nikech ok owach weche moriwore gi jotendwa. Koburu wachonwa kama, Gladys wacho, Wanga wachonwa kama, wabunge wawachonwa kama. Then Sifuna ma ok kata mbunge wadwa nyisowa gima watim. That one will not be. Makoro kanyo mibiro poge Sifuna ma Sifuna to gi Sifuna ma Secretary General mar ODM. Ang' aduogi iri mondo mi amiyi thuolo bende ikonwa kata niero. ODM en duond bura mano mar dhoot koso mar piny Kenya mangima. Ang' aduogi ire wachno. Kasmuel antiere iri kar kae. Higa ochako nade ka irange weche mag siasa, thuolo mag joma tindo kata rowere e duond buche nyaka sani. Bende duondu iwinjo koso en duol miparo apara ni nitiere? Sani pod wanyagore mondo wayud space e mesa kaka joma tindo. To a lot of those opportunities waneno ka nitie josiasa moko ma da advance political, personal political agenda moko mondo giket youths e basket moro ma gidhi gidwa negotiate go. To wan kaka rowere wawacho niya, we want to be part of that negotiation. There will be nothing for us ka waonge. Emwa watemo in different initiatives, the Youth League ka, Broad-Based Youth Front, wawacho ni wadayalo two term. Wadayalo two term no, nikech a lot of the people in upper management gida kelo some sort of confusion. Kata sani, ineno ka some of the legislators wacho ni gida dhi e negotiation. Negotiation ok rach, but uda negotiate gi a president ma you did not contribute to his victory. To kata kaka broad-based no nobedo formed, nok en through your doing. Ne wadhi e ng'anyo, wan kaka jomatindo, kasto wa create some space for you guys mondo ubi negotiate. So wawacho ni as custodians mar broad-based ni, nikech wan Gen Z, ma emanwa kelo broad-based e Kenya ka. Then it was chaperoned gi Baba Raila Odinga, to sani en under the stewardship mar Dr. Oburu. Wawacho niya, ODM ka, the only authority manya miyowa direction, any direction ma regard presidential ambitions ma party, ma regard anything to do gi direction ma ODM dhi nationally, dhi flow from Dr. Oburu Oginga. All these other politicians ma just want to reinvent themselves, nikech then they were used to Jakom tingo bad gi mondo jopiny, they just used to lie to the people ni oh gidhi Nairobi konyo Jakom. Sani wawacho niya, as youth we want equal and fair representation, nikech mano agenda for a 10-point agenda. 10-point agenda ma gisiko ka gi yalo day in day out. It me onego wabed meaningfully involved a public life in all spheres of life. Mwawacho ka jomatindo ni we will not relent. To sani e party ka, ka officials, ing'e ni party officials moko temo bedo wise nikech ging'e ni they don't have the popularity. So gida align gi voices ma sim ni gi oppose government mondo the public or pay attention. To some of them are very senior politicians. So I think mano en gima shameful kabisa. To kuom wach Secretary General ni nikech useneno ka mano en lweny masebedo kagoyo since last year. Kendo kanyo ma penjo ma da penji mana sani ka intiere kar kae. Imanyo lemo mane e ODM? Ka ng'ato nyalo penji kar kanyo koso en wach ma imedo mana dhir kotenore kod kaka ODM onego bed ni itayo kod siasa. Ing'e ni sani an comfortable where I am as a party member. An a delegate e party to an a youth league. To kata apart from that, an gi a separate initiative mwatimo mar riwo youth e Kenya te. So lweny man go gi Sifuna ni en very duplicitous. Ok onya bedo ni by day owacho gimoro kasto by night owacho gimoro ma different. Lweny ni agoye nikech we have to streamline our party. To politicians gi some top officials owe daktari obedo exposed nikech they fear losing personality, their credibility kuom jopiny. Ging'e ni ka gitemo go Sifuna, the people will rally against them. Lakini an, I have nothing to lose. Nwadhi e ng'anyo wa kelo broad-based. It just shows that the biggest constituency e Kenya ka and the youth constituency. Sifuna, sama odhi e kata funeral man odhi e mogik. Odhi owuoyo gi Rigiji, owacho gima nowacho, to owuoyo kaka katibu, owacho ni oluongo some of the officials washenzi. Onego nyiswa minutes mar meeting mane bura mane gin go mo alawe oluong other leaders washenzi. Onyiswa nikech his role is secretarial. To Sifuna sani en in a very uncomfortable position nikech nowacho kata ka Jakom ni alive ni ka ODM odhi somo anything, lakini ka ODM owacho ni gidhi support rais, Ok odhi to the party line. To what if we enter into a pre-election agreement kasto wa agree ni wadhi support Ruto for two term? So ada atemo mana konye nikech sani is in a very awkward position. Two, nowacho gimoro ma very sensitive. Ing'e ni e politics language ok en innocent. Owacho gimoro ma very sensitive mano hinya kabisa. To ada lero ne ni jopiny. Odhi Central Kenya, owacho ni en mwanaume kamili ma sijui alitairiwa na kisu. Mano e dog whistle ma tribalism, a very bad tribal slur, mano ti disparage the Luo, Joluo. His own people, wanaume kamili ma wanaume kamili kaka en, no reject in his first attempt. Wan jo ODM en mwana wa hold his hand odonjo bunge. So sani he cannot pretend ni or walk around or give his personal opinion as party opinions. He cannot give us any presidential direction. Anything to do with negotiations, Sifuna is just but a secretary. So onego toe the party line. To sani, he's been skipping meetings. So he's refusing to meet the ground. So there's this siasa magitemo ni mondo, it seems as though gin ema giwuoyo kuom the youth. We are saying ni, as young people of Kenya, as young people of ODM, sawa osechopo, kata youth league no, watemo streamline, nikech the current officials are way beyond the youth age. In 2027, kata one, a pre-election negotiation ni, one as the youth, we are going to be there. So ada mano is the position to okadwa bedo secretary general. In National Delegates Convention, ka delegates oamua something else, mano to something tofauti. Lakini sani, ada protect gi preserve the legacy mar Jakom noweyo no. Kamano iwacho ni mano luor mantiere michiwo ne kama ng'ama ne Raila Amolo Odinga en kama walose sani nyakora Mojwang' nitiere duol madani wawinj kar kae. Magi jotelo mawuok kadho wadh nam chumbi ne giloso kae kotelne kanyo kod achiel kuom jood bura Mishi Mboko. Wach molose kar kae waduogo ka mar mondo mi wawinje taduogo iri Dr. Agnes Salome ka in Kisumu mar mondo mi ang' ikonwa ka waduogo mondo mi iwinjwa achiel kachiel ni to gen ang'o gini mantiere kar kae madwarore. Gitemo wacho kanyo ni ero Ali Hassan Joho obed e mesa mano mar loso ng'ama nosegole e mesa koso mesa ni ok onego bed ni entiere. Wakaw yie masani waduogo nyakoro Mogejwang' kik idhi mabor. My dog, G Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely gonna hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial star 811 star 500 hash to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Duto te ka un usiyie gi wachno to an ok abi bet kae kinyuome to kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka an kamoro achiel kode to joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti, sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo, kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. This January, give yourself permission to slow down and reconnect. A pause before the year takes over. A reset that feels calm, not forced. Reset in Diani, where time feels unhurried, the ocean moves softly, and every day invites you to simply be. From 43,000 Kenyan shillings per person sharing, enjoy 3 peaceful nights in Diani. White sands, calm waters, and moments designed to help help you come back to yourself. Because the year doesn't need to start fast, it needs to start right. Start somewhere quiet. Research through our View. View Travel. Dream, explore, discover. Hatutabaki hapa duniani sisi. Be imanyo kit lamo mamulo chuny kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Ating'o bada abiro iri misango boricho onge mo. Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Geno sana kende to eto enoresi. Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa ariyo okinyi. Kik bayi. Ya Kiingereza technocrats, na kuna wale ambao watakuwa ni wanasiasa, wabunge, na hata kama kutakuwa na vitengo vingine, tunasema lazima viongozi wa pwani ama wa pwani wawakilishwe vilivyo. Apart from the discussion of His Excellency the President, any other positions, then the coastal leadership, coastal people should be recognized and awarded what deserves to them, because we are stakeholders and we are seriously going to be stakeholders going forward. The times when tulikuwa tunangojea maembe is long gone. Within ODM, the parties that are going to negotiate for and on behalf of ODM, Ali Hassan Joho must be in that table. And that is not negotiable. The coast has contributed heavily for ODM to be where it is. We negotiate mambo ya 2027, tunataka agenda ya pwani iwakilishe vilivyo. Kwa sababu tunajua most of these big parties wamekuwa na tendency ya kuneglect mambo ya pwani, especially katika meza ya mazungumzo. Aya, wan live kanyo koro Mugejo wang' wantie ka wadhi mbele kendo achiel kachiel ka kirango ni mesa midwa loseni ji adi madhi bedo e mesani. Mesani da ywayo jok machal nade. Dr. Agnes Salome ka intiere e studio ma Kisumu machiegni tielo ni mar ariyo mar mbako romo kendo ka warange in inene yo machal nade. Jogo mawuok ka dho wadh nam chumbi osewacho ni Ali Hassan Joho kik we oko. Sama walose ni jatend migawo mochung'ne weche mag mwandu go mayudore e bwo lowo kod yuto mag nembe, mano mining kod blue economy. Oketowa kama chal nade kaka jopiny marito neno ni twak ma kamae bende otimore to jok madwarore emobedo ei mesani. Erokamano ahinya Cleophas. Awinjo jo coast maler kendo very clear. To adwa wacho niya ni gin gi right mar wacho ni gidwaro ng'atgi e mesa. Lakini kapok adhi kanyo adwa wacho gimoro manende awinjo ka ji ariyo mowuoyo mbele na owacho matin. Kamano. Ahero kaka Ondiek owuoyo ni nyaka ka wang'iyo gimoro nyaka wang'i which situation gi circumstance mane ma ng'ato wuoye. Awinjo ka wuoyi matin ma owacho ni ong'iyo Sifuna. To winjo ka Sifuna chieng' moro noluongo ji ni washenzi. Gima ok oparo ni the same people also called Sifuna group Mamluki. Koro gima adwa kwayo ka wantie studio, adwa kwayo ni let's not dwell on personalities. Let's dwell on issues. Kwa wuoyo gi ODM. To ODM en ok en ot mar joluo. En ot mar ji te ma Kenya. Raila Amolo Odinga, the party leader, maluoro, mamiyo respect, noyawo party ni mondo obed party mar ji te. Again, wawacho ni it's the largest party in the east and west and south of Limpopo. Nikech nwakelo ji te. Ang'en kwang'iyo weche matimore broad-based government, wan dhano, to nyaka wang'en kaka wan kaka onagi. Kwadhi e mesa ni, ang'o ma wanyalo yudo. Lakini kapok waparo mano, Waparie ni ODM en party moriwo ji te. Koro nyaka wabed very accommodative kaka baba nowacho ni party ne people have to be allowed. Kata ka baba ne ngima, Sifuna pod ne wuoyo. Baba nochung' Kakamega mowacho weuru Sifuna owuo, weuru Orengo owuo. Lakini sama Sifuna somo party intention, Sifuna ok som gike, osomo gik jo ODM. To Ondiek owacho maber kabisa ni nyaka be wabed joma joma bet gi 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 luoro moro wami ji nafas. Awinjo ka jokos wacho ni Hassan Joho has to be on the table. Hassan Joho en cabinet secretary. Lakini en symbol of leadership mar jo coast. E gini adwa wuoyo e mesa ni, mwadhi wuoyo go, nyoro nyo aneno ka Ruto giromo gi jogi, ma jogi o endorse talks between ODM gi UDA. Lakini adwa kwayo party kaka en party marwa. I'm a live member of ODM and I love ODM. To kanyal dhi e party moro, abochung ODM. Tabe ahero broad based government. Lakini broad based ni kik wang'ire kendwa. Let's not look on personal gains. Let's look on the wider gain. Mar vijande kaka Kasimule, mar mine, mar jomoti, mar jabiashara, nyar education, mar health. Koro kuwinjo ka jo, jo Coast bo wuoyo, jo Central ma jo ODM be bo wuoyo, jo Kalenjins ma jo ODM be bo wuoyo, jo Luo ma jo ODM be bo wuoyo, Waluya ma nitie ODM bo wuoyo, North Eastern bo wuoyo, Masache bo wuoyo. Koro wang'e ni odwa ni en ot maduong'. To gimonego watim, party leader marwa moburu onego luong jogwa pamoja mo giwach ni koro broad base ni kata kiwacho in ok idware wan to waneno kaka party wadware to wadware nikech A B C D nikech A B C D me waseneno to kwaseneno gigi waneno ni mi Ruto support. I have nothing against Ruto as a president, but I am a person who believes on principles. I'm a person who believes on policies. I'm a person who believes in honesty and truthfulness. Wabedie joma oluorore. Joma nitie gi truthfulness kata kwa wacho ni broad based. Joma wabedie gi justice, a symbol of justice in our spirit. Wabedie joma accommodative. Ni kila ng'ato ok nyal wero kwaya achiel, lakini wan ot achiel. Kata nyithindo ka in go, not all children will agree. We agree to disagree. Lakini ka wanyalo bet piny ma wa iron out our issues. ODM is stronger united than divided. To Kasimule, in nyathi matin manyocha kobire e ODM ka. Adwa kwayi ni sache moko ber ling' nono wach kapok wawuoyo. Very important. Tadwa kwayo ni Cleophas kaka in e studio ni nyaka wang'e ni ODM en ot maduong'. To kila ng'ato sani dwaro mare. Wabe kaka onagi wadwaro marwa. And we have seen development in broad-based government. Raila ok ofuwo, Raila nowewa kama ber. But we have to protect that with all our soul, not negatively, but positively. To ibe kiwacho gimoro, parie chik iti, ni kapok awuoyo, ji adi mawuoyo and other things. Koro akwayo ni ODM, circumcision or not circumcision does not matter here. Mago gik ma ji wacho, wabe wawito weche. Lakini let's look at things that unite more than what divides. Aye. To an adwa wacho niya, ahero broad based. I support broad based. I support the president. Nikech kang'iyo jogi te, akia ng'at manyalo terowa kaka Ruto oseterowa. But let's not be selfish. Let's be open to other people's views. Ineno kaka Ondiek mor noduogo ODM. Nikech mietel, ODM is a powerful house. Lakini kwachako gore, we will be weak and nobody will need us. Erokamano. Erokamano ahinya Daktari Agnes Salome. Antiere ka ir Ondiek. Ondiek, iwinjo duond jo Mombasa, iwinjo gino ma Dr. Agnes Salome bende owacho, gino mantiere kar kanyo. Monya bedo ni support party moro kata riwruok machielo nikech ionge alternative. Jok mineno ok ine ka romni nyaka sani wach mar twak motelo ne yiero. Ineno adwa chako gi kama madam no oweyego nikech nitie a few things en gi time good ni studio wabedo patient ng'ato wacho mare tieko but nitie point moro modwa nyono ma Kasmuel ma papa no ko contextualize gima Kasmuel owacho. Gima Kasmuel owacho ni Sifuna nodhi e function moro gi Gachagua gini. Kasmuel nitiere, ang' oduoke. Moenda no, let me just Nikech be wadhi nuoyo wadhi nuoyo Kasmuel be chak dhi duoke to ibe chak iduoke So sani. the point was simple. Ni Sifuna no refer to other leaders mag ODM as washenzi. And I believe ni samoro at maybe ok oyude maber. But gima adwa koni niya. Amor kaduogo e ODM ok nikech ODM yudore Mombasa. And I want to be very specific on that. An amor naduogo e ODM nikech ODM e kama jowa nitie. Jowa medha modak kuro, modak kure nie ODM. E gin wawacho ni odwa ot achiel. Ineno ka jo Mombasa, Mishi Mboko gini, wacho ni gidwaro ni mambo ya pwani obed e mesa. Wan bende sama waduogo ka kaka oganda, wadwa ni mambo ya joluo, wan ing'e ni koro problem ni ok wan e kamoro achiel, wan kuonde mopogore opogore opogore. Nyiso ni kidhi pwani kuro wan gi joluo, kidhi Central Kenya wan gi joluo, kidhi kamoro amora wan gi joluo. Nyiso ni an I believe kata ka maendi biro miyo abedo ng'ama rach, but I believe mae gimomiyo sama ne awuok mana adonjo e UDA, nawacho ni wadwa ni oganda mar onagi otim ang'o? Oti gi sirikal. Ok nawach ni oganda mar ODM. ODM is a big party, to en party ma big mana kopore niya o front agenda mabiro konyo jothurwa. Ka ok en agenda mabiro konyo nikech kanyo omiwa kombe 4. Ni ineno ka be noketowa gi ladhruok, ni wa end up ni kombe moko watero Western. Koro Paranya mane omiye Western cha, kata Joho, kone ka jo Joho lawo ma jo Joho kigin. Joho timo nwang'o thurwa. To party ni, in as much as a national party, to nyaka wa understand ni wan gi national party leader marwa ma en Oburu Odinga. And wan gi national party chairperson marwa ma en Gladys Wanga. Wami history. Sama ng'ato wacho ni ODM is a big party, nyaka wa understand ni Ford Kenya was also a big party. Ford Kenya ne en a very big party sometime. To ere kuma ne Ford Kenya odhiye? Ford Kenya nowene Wamalwa, ma Wamalwa no end up moringo godo modhi godo Western. Kawuono Ford Kenya ok watangula madang'ni. Bung'e ni macha ne party mar Jaramogi Oginga Odinga. Ka wakawo mwawe thuolo ne Sifuna, Sifuna nya misbehave kae, mochako ringnwa gi marwa mar ODM, ochako dog godo thurgi kucho. So we must be very careful. Ok wabi bedo ni wan jok ma wan wa entertain welo, to kwase entertain welo to wamiyo welo kombe, ma koro welo dwa pangowa. Maendi gima ok wabi yie. An an oko mar ODM ayie, abe aduogo, to ok awendo. An life member mar ODM kendo ajaluo. Ma subscribe to Luo kuma joluo dhiye, adhiye. Ka Sifuna oluongi ni nwendo? Bing'e ndalo moko nasechung' kata secretary general gi Sifuna. Dina yombe no jakombe mano koni aweuru wan gi BBI biro mbele. Dina yombo Sifuna e secretary general mar ODM. So inyalo piem kode, luongwa yiero mar ODM. Mar secretary general mono ng'ato chung' ane kata ang' Sifuna yombi. Sifuna cannot win anything in ODM. He has never won any election in ODM. Mar gine nomiye ka. Si Nairobi County nomiye ka. Ochamo nono. Kandui dong nodhi moyombe, dak noyude kura kuro gi chairman. Noyombe Kandui. So he can, he has no dhok maduong' no en go mana nikech ODM omiye dhok maduong' no. Ababu Namwamba ne dong noting'ore mowe he was a smaller god in ODM ka. Ka nodhi, he went. People come and go. Ok ng'ato nyalo kik Sifuna pano nyalo Oburu is our party leader ma people have selected as a party. NEC noromo. NEC no se decide they are going to have talks with the President William Ruto. Kopo ni Sifuna is not comfortable with that, mano nyiso ni ideology mar party koro opogore, let him resign. Why does he hang on the ODM kiti to kendo gik ma ODM timo bende opingo? Kuma jo ODM dhiye ok odhiye, gika jo ODM wacho. An kata lit na ni sani an e ODM to nyoro nakoso dhi Kibera, nagombo dhi kabisa. To ondiek, Abro dhi. ondiek. Because we must demonstrate. Both party en Article 37, right to associate. Associate means you be where people are. Emomiyo am associating sani go nagi, abedo kama Kasmuel nitie, adwa nabed kama Gladys Wanga nitie, adwa nabed kama Oburu To nitie. Sifuna kodhi Because we kaka have to Gachagua, associate. to Sifuna kodhi kaka Gachagua to litni. Koro dhi ose associate gi Gachagua kendo luongo leaders wa ni washenzi. So let him Koro go. oketho kanye? To donge o associate gi a wrong person. Chik oyie, ok owacho ng'ama right kata ng'ama wrong. Association nitiere mana kama entie cha. To kama entiere kar ka, Gima ogai mar wacho, ODM agombo no nago- Oburu. Agombo no nago winjwa. Ang' iwinj mamondi. Gima Oburu wacho, Oburu wacho ni makosa motim ka malong'o gi jagoro maduong' mar ODM en mane? Nikech en owuon pok owuok apiaya mowacho ni Sifuna okoso kumoro. An ok Momiyo awach- ukawo Panadol e wiye. An ok awach ni Sifuna an aonge organ mar party mar ODM. In fact an mana member. Kendo kaka nadok e ODM ni ok adwa rikni, an ama member. Kendo member no kende madwa bedo a member. Tabedo member mabiro mabedo very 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 vocal nikech gima timore. Onge kaka wan onagi waseling ba wayie bedo bang' Oburu Odinga kaka party leader wa. Then ng'ama luongore secretary general ma bende ok oyier nomiyo amiya kaka omiyo amiya wacho ni en onyalo luongo leaders wagi ni washenzi. Oburu Odinga is only being organized. En ng'ama ng'ama winjo wach, ochiko ite, endo ng'ama organized. But joma kantankaras kuntie giri tibiro winjo kwa ting'o Sifuna wawito oko kaka nwawito Magerela ng'at. Because you see, ok wabi keto niya ni ng'ato dwa chieme e ndopwa ka. To afadhali obed oko kaka ndalo mane ok achiemo e ODM be ninena kuro. Owe chando wa kopo ni ok odwa bedo e ODM odhi. Because the simple position is this. Ka ODM as a party, mani neno ka chairperson mar ODM ne ni ka. Mowacho ni as a party gi agree as the topmost organ ni gidhi bedo gi talks gi William Ruto. William Ruto and his team bende obedo kucho in their topmost organ. Owacho ni gidhi bedo gi talks gi ODM. Then, en owacho ni ok odwa bedo gi talks gi William Ruto. Nyiso ni is contravening the ideology of ODM and the position ma ODM as a party has taken. Sami differ gi ideology of a party means you do what? You resign. Raila Odinga ka no differ gi ideology ma Ford Kenya. No resign modok gi jo Lang'ata modhi oyiere gi party ni. So Sifuna ko feel ni en too strong and odwaro unity mar Kenya moko mar imaginary ma ok onyal yude kata kura. Nyoyudo kura nikech joluo. Noyudo kura nikech Raila noriwo Luya gi joluo moyudo kura Nairobi ka. Odhi ane kaka Sifuna ka donyal. You can't. Emomiyo kata wan be wawacho ni position is simple. Party en ODM. Dhoodwa ni en dhoot achiel. Ka ng'ato dwa pogo dhoot moro dhi ka Sifuna dhi kure. Wan wadong' gi dhoot mar Oburu Odinga ka, kama gine gi Gladys Wanga ni. Iwinjo, e gima Oburu be ni ka. Wan ka. Erokamano So Ondiek. kapo ni ng'ato paro to nyalo pango, wat wabiro pange, wan wabiro ting'e, wabiro wite awita oko because after all ne en kanyo by mercy mar Raila Odinga. Erokamano Ondiek. Kendo wacho ni mercy ma kamano extend ne ji mathoth ahinya. Mano Raila Odinga kendo omako lwet ji mathoth ahinya. Achiel kuom jogo mano omako lwetgi an godo e studio kae. To antiere ka kod Kasmuel. Kasmuel isebedo, awacho ni in beneficiary mar first hand mano mar Raila Odinga. Ineno kama chama ochomo sani. Ng'ato ng'ato dwa ni obed e mesa ni mar loso. Jo Coast iwinjo kacha gidwa ni Joho obed e mesa ni. Ji mathoth nitiere ka. Joma tindo dwa donjo e mesa ni. Owinj duondu kama untiere nyaka sani kama party ni ochomo. Ji te dwa ni obed kar ka. Ahinya mwalose sani ka jagoro maduong' obalo kod chama. Bende obalo adier koso ok omiye mana thuolo mar winjo? To ng'a jomage monego winje? Nok omiye thuolo nade? Nikech en thuolo speaking in all party functions and usually the MC, so onya advance anything. Ok wanya wacho ni sijui ok omiye thuolo e chama. Part of the allegations to sometimes, and I'm saying this very respectfully, Jomadongo cannot continue to insult the intelligence ma rowere nikech joma wacho nini wach demokrasia ni sijui ka e piny Luo ka. Democracy no gidwa mana extended to everyone, but consolidating the base around Dr. Oburu Oginga. Party leader ma wan go sani, the constitution mar ODM wacho niya, the only person who's allowed to be the presidential flag bearer and the current party leader. To sani, you will find leaders from Luoland. Gi te, gi chung, gi chiwa chiwa statements right, left and center as if ginya negotiate for presidency. Ok ginyal. Gida wuoyo kuom democracy, oh, sijui gida excuse Sifuna, gida, you don't hear them opposing gima happen e Coast kanyo. Kata an ok oppose nikech, Waziri Joho and the voice of the people from the coast. So Kenya paro maber, when Raila Odinga was alive, he used to consolidate interests mak jopiny te. So now, jo Coast feel ni we need someone who will represent us at the table. Nikech Waziri Joho osebedo deputy party leader. To Kasani obete executive, so he's closer to the president. Jo Coast wacha wacha niya, as our regional leader, the person who's been bringing us together, wada Joho nidi, on behalf of Jopwani. To Eluoland ka, a lot of these leaders, a lot of the leaders we have are giving lip service to Dr. Oburu Oginga's leadership. Jogi Riambo, they do not want to consolidate support. Gineno Dr. Oburu Odinga as a transitional leader. That is where I disagree with all these people who are trying to peddle this nonsense, mad democracy nikech. Sani, gida wacho ni siju gida the NDC. Ngama no yiere NDC ka, amongst all these party officials. Why is it that when it's about the party leaders, sani tudwa the NDC? To NDC no, an delegate ODM. Wadhi. Giluong NDC no to party leader, we, all of us as delegates have decided one sure who is going to be the party leader. Wane ka any of these officials can survive. Nikech all the regions have consolidated support along the leaders who have always mobilized on the best of interest mag community. To kaluoka sijui you find one leader wants to see as if they will speak for the people, to wan gi Dr. Oburu Oginga and na an a first hand beneficiary mar Raila Odinga's mentorship. There's several times mane anaromo gi baba Kisumu, Bondo, they were together with Dr. Oburu. I met them severally at Sovereign Hotel. There's one time my baba nowhere and Gichopa from Homa Bay, March. So I was dropped at Dr. Oburu Oginga's house. Dr. Oburu Oginga opuonja siasa, napenja a lot of questions. Wabedo kode in very many instances. To he was the brain behind Baba's decisions. Mano to wang'eyo en an open secret. To sani ji dwa paint Dr. Oburu Oginga as a transitional leader. This would not have happened ka Baba ne alive. Sani to already wan gi party leader to wuoyo sijui kuom democracy. When some people are insulting leaders ma Luo Nyanza, Sifuna no owacho ni nitie certain leaders ma from small tribes, sijui small communities ginyuolore so onya ginya nini elections. Tida winj such a person. Sifuna no ochung embele remember owuoyo e funeral mag Gachagua nitie owacho ni Junet nochamo pes mar agents. To Office of the Registrar of Political Parties oclear saying that we are an upstanding party, to no, there's been no malpractice mal finances. To Sifuna jagoro maduong' e ODM, he is the lead liaison between party gi ORPP, so it means he lied to ORPP noriambo. To ochung many years later, kapok after we've just healed from that election loss, odoa bring back nini wound. So mano emowacho wan kaka young people, ODM has to find a room for us nikech ok nyal bedo ni gimuda timo, the best you can give us is en mana advice. To wan, and I insist, wan an kaka Gen Z, to ni winjo kaka party leader ni sani it is important mondo wadonje negotiations ma pre-election coalition nikech government ni ODM nodonje through back door. Nodonje through back door nikech Gen Z no yungo piny. I'm saying this kaka Gen Z, na the lead Gen Z. To sani anyiso piny ni we are the ones man who caused this thing. We are saying now we've thrown it behind Dr. Oburu Oginga and the party organs. All these things which would that nyisowa kanu advice nuna en valuable kabisa. Mbona mkujua kaka unya donje serikali. Wan kaka joma tindo wacho nia. All support will be consolidated behind Dr. Oburu Oginga and the party organs. Anyone who's at variance, kata Sifuna no, ati constitution katibu wacho ni onya decision more made osebedo made gi neck, 2/3 mar neck. He cannot veto or have any opinion from decisions go. To sani, all these other people have consolidated their bases. The only leader, the only Luhya leader ni winjo Sifuna ka criticize en atuoli. Oko criticize anyone of theirs in government. To Nyanza, osika sika ko biro o insult, obayo wacho insult leaders, kasto ungiso amano democracy. So when it's time, we when it's time for development okowuo kaji otho Nairobi ka building o collapse okowuo to udwa wa preserve democracy, lakini we un some ungeni nitie interest moro ukanyo mota mo nikech ungeni Dr. Oburu okena push over. When it is time to mar Dr. Oburu wuoyo usiku keto ni Dr. Oburu respond to things monego wan as jopiny waloso kuom. We've said going forward we do not care who you are, one family behind Dr. Oburu Oginga. In kida bedo party leader ji chak chama kapo yena push paket gimo matine joka nyana monge ingeni history mar Sifuna, and in fact wabro deal kode skidhingly as a people nikech ok obi undermine our leaders. In fact, Sifuna tich ne en pingo Mbadi. Every time tich ne en pingo Wandai. Every time en pingo our leaders. Ok iwinj kopingo Paranya. Pok awinjo kopingo Paranya. Pok awinjo kopingo Fernandez giri magitiyogo kocha. He will not misbehave on our feeding table. Ok obi lilo mesa. Nikech awacho ni gima medo kanyo is it. Sifuna, ka mi kaka Sifuna odonjo ODM. Osiepna moro iluongo ni Kale Collins ma wuod Ndhiwa. Ema noting'o Sifuna chieng' moro odonjo godo e meeting Serena. And kaendi ema ne youth, young people, ndalo manya paro ne wan gi ji an ne antie kanyo mano kwaselawo Magerela ng'a ne an o David Ochola mawuok Nyakach, Ochola Nyabola. Ne wan gi ji mopogore opogore. Ema ne ji insist ni sawa koro Sifuna no jakom kaw Sifuna no koro wuo. Te kanyo mane Sifuna ochako bedo secretary general. An mane mano miyo niwinjo ka nafeel na nyapiem kode mayombe because ang'e kaka nodonjo. Yes, pok oyombo ng'ato ang'ata, pok oyiere kamoro amora, pok koro adwa wacho niya, ok wabi yie ka tek the young people. Wan young, an koka an gi higa 39. Erokamano. Young people wabiro dhi to wanyiso jaduong' Oburu Odinga I ni need kopo ni Nitiere- Sifuna ochako wuoyo marach kuom party to wabiro lawe mbele ni kata obedo buche. Nitie wach ma Kisumu nikech warango chal mar piny Kenya weche gi thoth ahinya Dr. Agnes Salome. Cleophas, Eh. aneno ka gima wiyi owil koda ni abe an e studio. Wan kodi ka kendo wabiro iri mana bang' ondiek. I wanted to say that kik wamiye a lot of attention to Sifuna. Nikech ng'ato kimiye a lot of attention, mano nyiso ng'atno ohingi. So we need to discuss about issues. One, onego wa discuss kaka wa strengthen the party. My party marwa, my party mar baba, my party mane baba sacrifice for. So why are we making noise about Sifuna left hand and center? Why are we making mileage? Oburu nosewacho ni onge shida gi Sifuna. Gladys Wanga nyoro nyowacho ni there is nowhere Sifuna is going. So why are we making noise in studio? We should ask ourselves, how are we strengthening Dr. Oburu Masani and party leader Marwa? Mondo Oburu obed strong. Oburu is a very intelligent guy, and I want to tell you. And Oburu had Baba's ear. And Oburu is a very reflective leader. Koro right left no Oburu ken party leader mago neither here or there. Gima ang'e kaka life member mar ODM, Oburu is the party leader for now. And that should be end of discussion. Ng'at ma wuoyo mopogore mano margi. And then the next thing that we should talk about en kaka wan kaka onagi. Ka wadhi e mesa mar discussion, what is our agenda? E gini asewacho na agenda marwa should not be selfish. Agenda marwa should be nyathi kaka wuoyi marawere kaka Kasmul. How can we lift up our young people? Mondo nyithindwa kik bed ni tijgi sani en mana riembo apiko. I'm in the university. I know what it feels. University marwa kaka mar Bondo. Nyithind joluo onge mang'eny. Gin nyithindo moa kuonde kuonde, joluo is in a small number. Nyocha dhi e technical college mar Ukwala. Joluo onge kanyo. What are we doing? So as leaders, we stop thinking and giving a lot of time on Aken Sifuna, Aken Wadwa Riembo. It's neither here nor there. Let's talk of what we want as Joluo. Ka wadhi e discussion table. Wang'in ndache mane olosonwa ka. Bodhi mbele koso ok bidhi mbele. Weche education dhi nadi. Weche ndeche dhi nadi. Nikech wang'eyo ni wan gi two leaders. We have the party leader who is Oburu. We have the chairperson who is Gladys Wanga. To kombe moko ka baba nomiyo jomoko. So let's not talk too much. Nikech kwa wuoyo ahinya ji bowacho ne kaka joluo gore. Ne kaka joluo timore. Kamano. Wan kaka onagi kaka joluo wabed e mesa achiel, wawuo, wan e broad based be ok wawuog, wabed kanyo, wamak kanyo motegno. Kamano. But wabed joma riek. Nikech kwa wuoyo ahinya ji dharawa. Let's be principled men and women. Kik aneno kumiyo mileage Sifuna ahinya, makoro Sifuna mor. That's nonsense. Let's Come on. be people who stand on principle. Let's look at what is going to help us. Towing party line, ji ong'eyo, channels mar discipline. Nitie NDC, ji ogo nyalo timo gigo. So agenda marwa ondiek gi Kasmule. Wang'i kaka broad based nyalo konyo joluo. Erokamano. Under party mar ODM. Nikech kwa we nafas, ji mang'eny mobiro gi party matindo tindo gi. Aya. Bodhi e sirikal to bowewa oko. Koro, Erokamano. weche gi thoth ahinya Dr. Agnes Salome. Ang'e ni Kasmuel kaachiel koda ka Kennedy Ondiek nie studio kar kae. Simbe moko bende pod donjo. Ang'e ni ang' wamakgi mana bang'e kama wantiere kaachiel kachiel. Taka duog iri bende daktari mar mondo mi okonwa maler bang' wiyo makawo sani ni ero. Tabu maduong' mantiere ka. Kata kiwacho ni kik walos ahinya ewi jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna, wach mantiere iye ka maduong' en mane? Ni kama entiere ka en ema oloso e lo chama, e loe kose lo oganda Luo. Pogruok mantiere ka dipo ni en mane? Kanya kama pogruok bende bire nyakura mogi jong'a ka oyweyo ni aduogo ka kod mathoth to achiel mapenjo maduogo penjo Kasmuel kod Ondiek kod Dr. Agnes, chama mar Raila ikethe nang'o? To jomage makethe? Pogruok masani ni owuok kanye to rodni inyalo dine nade? Wakaw yie nyakura mogi jwang' kik idhi mabor. every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial star 487 star 5 hash. Shop, pay, and pick up your products at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Ah, look, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakochia, go koko. Oh, nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi, ilewo chunya, nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar kochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakora mogi jwang' machiegni kendo wantiere kar kae achiel kachiel wadong' ka gi thuolo matin kabisa ne dakika 12 kata watieko atieka chenro mantiere kar ka. Ng'e adhi e kaunti ma Kisumu gi studio kar ka mara mondo mi giduok penjo mantiere kar kae. Ote ni en mar Arap Okebe wacho ni Ondiek wacho ni ODM e kama jogi nitiere to penj nage niya to mane odhi e UDA cha to ne ok ong'eyo mano koso rieko ni oa kanye. Mano ote mar Arap Okebe ang' iduoke kanyo achiel kachiel. Ote mar David ma David Janyabola, David Ochola. Janyabola Central Nyakach Ward owacho kar ka ni Cleophas Mosna Kasmuel kod Ondiek ma osiepe ka e studio kanyo kaachiel koda ka Agnes mantie Kisumu. Now e ODM kae next move aparo ni Baba left us somewhere and the journey must continue. Gimoro achiel ma nyaka wabed go ready kae en ni kik wadogi e ndara kendo kama wantiere. Machielo odhi mbele kowacho ni kanyo ne wasewuok. Mar ariyo ODM en party wa kendo wabro timo gimoro amora mar mondo mi warite maonge apology. Mogik wayudo mana direction kawuok kuom one party leader to mano en party leader Honorable Oburu Oginga. Sani ka, so kapo ni jomoko are not ready to respect that, owacho ni kae gin at liberty to exit. Mogik jok ma ODM osekonyo nyaka koro wek ketonwa conditions mano on who to sit on negotiation talks. ODM nigi structures mage monego bed ni luwo. Owacho kanyo ni Cleo nyisna Kasmuel mondo mi oket energy mare ni te mar youth mondo mi ignite youth league mar ODM. He can do better e youth league ka entie kacha kod support base mare. Owacho kanyo ni you will go far. Mano mara ote mar David Ochola Janyabola. Erokamano ahinya. Nitie ote machielo kar kae mawuok e kaunti mar Nairobi ka en mara Eddie Kanyanga. Owacho kar ka ni ero ayie gi paro maliw mayudo kawuok e studio ma Kisumu. Mor ahinya gi pach Dr. Agnes Salome. Omed mana jiwe kanyo mane kama oganda onego bede kod onagi duto kamoro amora ma gintiere konde mag piny Kenya. Erokamano ahinya kuom ote mari. Nitie ote machielo madonjo kar ka ni Cleo Mosna Ondiek kanyo kod Mako Ure gi Dr. Agnes. Amor ahinya ka Dr. Agnes orwako kalas mag party mara mar UDA. Aya. Akia kamane pa noloko rangi koso mago jo UDA kama gintie kanyo achiel kachiel. Iwinjo kanyo kowacho ni anyiso jomo, ne anyiso jomoko ni ODM gi UDA biro wuotho kanyachiel, to wan duto wabiro mana lando injili mar Ruto nyaka 2032. Erokamano ahinya, ote mari ochopo kae yo makare. Ne wakawo yueyo ka wapenjo kani kaka iwache giramolo ni mong'ere kaka ODM ng'omiyo oganda dakethe sani kama entiere ka ODM tok Raila Odinga bende odhi chopo 2027 komakore motegno masani ywaye kuonde duto. Achako di Kasmuel kata winyo mar Ondiek. Ing'e ni odwa ma ODM ni pod otegno, and that's why the only reason ma rais nya da timo discussions gi ODM. Nitie mana few elements mada ketho ODM to ok wamigi attention nikech gin more important than the party. Wamiyogi mana attention nikech wanegwa expose their conmanship kuom jopiny. One of those elements include Secretary General Jagoro ma nie kom sani. Sifuna no ok inyal winje ko criticize any leader from dini his community. Ok inyal winjo, pok iwinjo ko owuoyo kuom issues mag Nairobi kuma en senator. Building moro no collapse juzi, nok owuoyo kuome. Nitie fire mano break out Luthuli, nok owuoyo kuome. Lakini ka rais oketo statement moro ma political, odhi oko ondiko statements to owuoyo kuom gigo. Recently, one example, then rais no wacho kuom Kalonzo ni Kalonzo nosebedo e sirikal higa 50 to kata yo ma kadho Tseikuru no noko fix. Sifuna ochung' e another gathering owacho ni oh, rais ok nya criticize Kalonzo nikech roads are not the priority of the road that goes to your house ok en priority and service delivery. Kanodhi en another funeral owacho ni Mbadi ma finance minister, nikech ing'e ni Sifuna's biggest role noda bedo e cabinet, lakini he missed it, so o made it his personal agenda to criticize Germany government. Owacho ni ne en stuck in a road ma ni outside Mbadi's place to or sijui the road is not fixed. Otimo atima the exact same thing. So gimoda timo, he's trying to establish a new constituency for himself. To wamiye attention mondo wa expose this political chicanery mondo jopiny ong'e exactly gima happen, gima dhi ka chopa mano nini tere from that function dong ne en Uhuru's chopper. So when we hear some of our leaders saying these things, we want all we want as young people wawacho ni one behind Dr. Oburu Oginga, but we will not relent. Yes, our support, we have the time to both support Dr. Oburu Oginga, but also time to call out all the errant people. And even if we see any leader, be it from Luoland, kata Kanye, we'll call them out with the exact same thing. The reason why I Mako Lwengi Sifuna ni and the spokesperson of the party Okonya roam Kenya making irresponsible, reckless statements manya jeopardize our party. Obiro e party functions gi t-shirt ma pink. Obiro e party functions very casually. Kata oversight no. O walk out koyudo chance. Mago the small issues ma we will not tolerate as young people. So wawacho niya, we can do both, support our party leader who is not a stopgap leader. Nonsense ma PG wacho ni sijui for now. Dr. Oburu Oginga is a party leader until he vacates that office. Onge for now. So mano we can do both that and call out these errant characters. Erokamano ahinya kineno ndiek party ni nyaka sani kama entiere mar ODM e kind gik mathoth ahinya ochomo twak kod UDA to bende odhi chopo kacha. Awinjo ka ng'ato chako ka penja ni ni ka ODM ber to nadhi e UDA nikech ang'o? Rieko ne nodonjo karang'o? UDA wan ne wadhi mondo wagwel jowa mondo odonj e sirikal. Ni neno ka Kasmuel gi nokelo ng'anyo kidogo to jowa ni e sirikal. Emomiyo asiko awacho ni President William Ruto e president kende mosenyiso noyie tiyo gi oganda Luo. An ok adwa donjo e wach ODM mar jo Coast. An ODM mar jo Western ok awuoye. ODM mar jo Kure ok an awuoyo ODM bwa madalawa mar jo Onagi. Nikech gima owacho maler ni Sifuna en secretary general mar ODM. En ema owuoyo e lo ODM. Sama odhi owacho weche maricho richo ma ok otenore gi ODM tiwacho ni owuoyo e lowa. Mano ok wabi yie. Ka tek to wabiro bedo gi spokesperson mar joluo ma wuoyonwa e ODM ka mondo Sifuna sama owacho wechege owach wechege mag Abandu kocha. Because ing'eyo sani koro nyathi ka nyathi biro tugo e dhoodgi because ok wabi yie ni ka sama ominwa Mbadi minister mar finance ogo Mbadi. Kominwa Wandayi minister mar energy ogo Wandayi. Jowa me sirikal ok odwa. Then idwa ni wan kaka onagi wapake. Ipako nade ng'ama dwa ketho golo chiemo e dhogi? Ni wan matin mwayudo ma koro ilosonwa go ndara mathin ni, migeronwa go pige mathin ni, ni mondo ja Abandu odhi ochu, gidhi gibed kucho, giyal weche gi kucho cho. Nikech kata odhi mana ka ndui gi tur kucho, onge ng'ama biro winje. Obiro mana e liete ma thurwa ema ogoye koko. Wabiro chunge ma kata lietewa ma kaluo ok obi bire. Wan ni ng'ato paro ni wan oko mar ODM. An life member mar ODM, abiro chiwo namba na ka mar ODM. And gima wadwa wacho ni wan, samoro nawuok e ODM, an Raila osekonya moloyo ji te. Title mar honorable ni ng'ama omiya, ok Raila ema omiya abedogo. And I said it, kata sama ne an e UDA nawacho ni jakom omiya title ma honorable, adang' ni go kuondegi, kendo agogo chombo. But the truth en niya, ng'ama bo kawo title no miya miya, ok bi interfere kodwa. Wan gi jakom mar chama Gladys Wanga. Obiro wuoyo kogik ni kare nyaka owuo. Ka sama party leader pok owuoyo, then wan gi overall party leader ma Oburu Odinga manyocha oyier ayanga monyiswa. Ka nitie party leader mo machielo mar ODM ma Sifuna report to, ma is not Oburu, be we need to know. Ka nitie another party leader, but as we speak, and adwa ng'iyo joka Nyanam, ang'e ni thuolo rumo. Adwa ng'iyo joka Nyanam e wang'gi mowach ni joka ma onge ng'ama ok lok pache en mana ng'ama ofuwo kata ng'ama otho. An kaloko pacha aduogo e ODM ka gi tekona gi riekona gi wiya duto te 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 te. Wadwa ensure ni wa solidify mondo kwabedo gi Ruto piny to wayalo weche madhi konyo nagi nikech wadwaro jowa mondo obed e sirikal. Mano e gima nyocha wacho ka ni UDA nakwau ni mondo jowa obi wabed e sirikal. Sani wan e sirikal ok wawuogi. Erokamano Nyaka Ondiek. chieng' moro wakaw sirikal ma marwa Kadhi e bang' 2032. Kadhi e studio mar Kisumu, aduogo iru ka mondo mi watieke wach mogik adhi yudo kuomu duto. Kar kae adhi ir Dr. Agnes Salome ka entie e studio mar Kisumu. Daktari nyaka sani ochal nade? ODM tok Raila Odinga sani kama entiere kar ka dani lose mano to wach mari mogik ka ang' imulo chung' mar Eliud Owalo wacho ni odhi chung' kolaro kom mar tend piny Kenya. Ikawe yo machal nade mokwongo ma en thuolo mari mar rango demokrasia mar kaluo mar pinywa mar Kenya en gino ma inyalo ket e tim kata inyalo ket e tem e yo mane? Erokamano ahinya Cleophas. Somo ber to an ok agoga koko. I'm a person who looks at issues. Owalo en gi right ne mar chung' kaka president. En ema ong'e gimomiyo odwa chung' kaka president. To we ochung', obo bet gi joma luwe. To ok wanyal tamo ng'ato chung'. An adwa wuoyo kuom party mar ODM. Kaka nene awacho ni an life member mar ODM, kendo party ni, because of the principle gi mar Raila Amolo Odinga, masebet go piny, masewuoyo go, asechiemo go e mesa achiel in his own house, outside his house, and a very good friend to the family. Adwa wacho ni ODM, kaka Oburu nyoro nyowacho, we want to negotiate from a point of strength. Koko ma ji goyo mek Sifuna gi, I say you are giving too much mileage to Sifuna. But Sifuna is the Wang'iuru secretary gima general of the gerowa. party. In bende we miss And we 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 are- cannot go to the. Please, Ondiek, can you keep quiet? Sifuna I was is not the talking when you were talking. Ibende we bedo We ka cannot nikech go idwa to kik the wagu kuom negotiation secretary table general. Ang wawe when we are divided. Ibe kochom and agenda ni ibe iwuoyo kuome. Let's concentrate, work In together. theoretical, you know, keep Waweuru political. weche Sifuna Kata go yie kando, ni watimuru gima gerowa kaka party. Kaka Oburu wacho ni we go for consultative rallies, watimuru consultative rallies mondo wabed gi pre-election agreement which is fundamental to any stable government and democracy. Kamano. Koro we move forward from where Raila left us. Baba owewa go buru. To buru nyoro nyowacho very well. We have no intention of kicking anyone out of the party. Ng'at madwa wuok, bo wuok. Bo wuok. Bo wuok mos. Koro kik wamiye too much airtime. Wabed gi airtime ni mar wuoyo gi jo onagi mondo waluru broad based. Kamano. Wamak gi lwetwa kaka jomoko bo omako gi lwetgi mondo wa move forward. Wantie gi party leader maonge shida, onge ng'ama ng'ang'ana go Oburu. Oburu is our party leader and I said he's a very intelligent man and he doesn't make noise. Oburu wuoyo mos, he's very reflective. Egini owadgi Raila Amolo Odinga entrusted him with a lot of his life and secrets. Koro wabeduru joma riek nikech wuoyo mang'eny bok kony. Erokamano daktari. Watieke gi kanyo. Kaka Ondiek Koro ka owachono, wabeduru e negotiation table kaka jonagi mwawacho ni kwadhi e broad base ni mae mwadwaro ni mondo otimnwa kaka jonagi. To Ruto bo orwakowa kaka onagi. He has been more here than in any county, lakini koneno wakwago koko kon gi koni bowacho ni hawa hawana msimamo. Wabed gi msimamo kaka jokos nitie gi msimamo margi, giwacho ni Joho. Jo Central nitie gi magi, Jo Luya nitie gi margi. Let's not look at those other people. Wang'i marwa. Aye. What is coming in. Wabed gi Mbadi giri wamorgo, wabed gi Wandai wamorgo, wabed gi jowa mantie sirikal Oluga giri wamorgo, wakwakgi, wa consolidate mondo gikonywa kaka onagi. To ODM en party. Arwako UDA nikech ang'e ni kiny ODM gi UDA korwakore mae rangi miborwako. Aye. To ineno antie nyaka gi badge mar Raila. Mane leader marwa. Erokamano Dr. I'm Agnes. already in. Sawa. Those who are making noise, if Sawa. you are out, an Kamano. asedonjo. Sawa. Erokamano uru. Ong'adowa gi kanyo koro Ramogi Jwang' kendo kanyo mano wach medo mogik kawuok kuom Dr. Agnes Salome. Kasmuel, in gi seconds 30 ka. Mar wacho ni mana kaka o embrace jotelo mamoko kama intiere o declare ni Dr. Oburu chung' kama chal nade. Obed wach mari mogik ka watieko kar kae kaachiel koda Party ni wadhi only consolidate around Dr. Oburu Oginga. All these other things are null and void. To sani, these consultations maji timo, all those are estuaries gi tributes madhi lead Dr. Oburu Oginga. Ka other regions ose declare, wan kaka party, ok onego wabed afraid. Sani Dr. Oburu Oginga is not a stopgap leader. En emodhi tayowa e broad based ni to anyone who will, you know, in diplomatic one kaka rowere, we will chase anybody mada tugo gi Dr. Oburu Oginga. The party is aligned firmly. Onge gima this vocabulary man sijui en the party leader for now. Dr. Oburu Oginga is the party leader, full stop. Wabo consolidate behind Dr. Oburu Oginga. Wacho ni for now no delete. Yeah, delete for now. Mano en Ondiek, nonsense. watieko. An anyalo ng'iyo jokanyanam e wang'gi makon-gi ni namba achiel ka wadwa wuotho gi ker William Ruto kaluwore gi dongruok kaachiel kod thuolo ma ker William Ruto osemiyowa kaka oganda nyaka wabed bang' Oburu mo president osewacho dhi bedo godo piny ok odhi bedo Oburu gi president kende nitie delegation makata jogo gini miwacho go biro bedo ma kuondego wan gi leadership biro bedo to ng'ama pingo president to ok wabi bedo godo nikech odhi kethonwa chu odhi kethonwa chiro ing'e niya nitie ng'ato ma kodhigo wuoth to ketho wuodhno so Kopo ni Sifuna en tich ne pingo president, wan ok wadwa pingo president. Opingo president nikech president konyowa, opingo president nikech president gejo thurwa. Then wadwa wacho ni odwa wuoyo e lo ODM. Owuoyo e ODM ma Western kare nikech weche ineno ka Mishi Mboko bo wuoyo e lo ODM ma Coast. Owuoyo e ODM, wabe wabed gi ng'ama wuoyo e ODM wa maluo nikech ok wabi sugar coat joma badhore to e tok gik moko to badhore kaka madam ma Kisumo no. Mago jok ma ok wabi yiego. Wawacho gik moko te. Sifuna rach full stop. Ok opingo buru to wawuotho kode. Ok obi pingo ODM to iwuotho kode. Wan ok waduogo e ODM Ondiek, mondo wamis erokamano wajoke ahinya. around. We want ODM ma strong. Ma William Ruto biro miyo luor to miyo luor ma nikech joluo. Joluo ema dhi ga ndara, jabandu go dhi ga ndara. Wan ema wadhi ga ndara to ok wabi dok wang'ni. Wang'ni wan e sirikal kendo wan e sirikal e bwo Oburu Odinga gi chambwa mar ODM. Erokamano Kennedy Ondiek kaachiel koda ka Kasmuel Makoure kod Dr. Agnes Salome e studio ma Kisumu. Mane makelo e giko mar twak nyakwara Ramogi Jwang' agonu erokamano ahinya kubedo kodwa. Twak ma sani ka dipo ni iwinjo ka oremi, wadhi bedo kode juma manyien kendo nyakwara Ramogi Jwang'. Wanyalo luongogi e kidienje mopogore opogore. Kasmuel obi wuok tich, Ondiek obi tich ariyo, Dr. Agnes obi tich ang'wen. To wariw parogi duto ka warango kama chal mar piny Kenya nitiere. Ukete mana kar ka, twak ma kamagi pod bobiro ni ma en mana chakruok mar higa, pod wantiere kod higa mangima. Nantiere ka kod jowetewa Sharon Ong'awo kaachiel koda ka Joyce Oduor gi jogo duto mantie kiro machielo mokonyowa iko wechegi. Welo bende wabedo godo okinyi ma kawuono mangima, wagonu erokamano ahinya. Anyinga Cleophas Oluoch, jakisumu ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango, oriti masani med neno Ramogi TV. Unajionanga hapa hivi peremende, unafikiria wewe ni peremende ya kila mtu eh? Sema shida yako kitambo ni mbaya. Viusasa brings you a new and exciting series, Monica. I'm Monica. Pleasure to meet you, Monica. Monica.